Mwaluongo ni Global North, sama gichidonwa lwasi kabisa, nyaka ging'e ni sama lwasi gichidonwa kabisa to oro biro bedo makech, wabiro bedo gik machalo kaka floods Kenya kae ama e Afrika kae. Omiyo koro nyaka giyud ni to gikonyo e yo machalo nade. Sana sana romo ni nyo ywak kabisa ni the West ama the Global North nyaka to koro ng'e ni gidwa fund chido mar kor lwasi ma gisemiyowa e higni mokalo e yo machalo nade. Kwang'iyo it gazet mar adek kanyo, owacho ni gazet mar Daily Nation omiyo it gazet mathoth kotudore kod romo mar lok mar pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi. E it gazet mar adek kae, nyaka sani koro wanyalo wacho ni jotelo ma bende nobiro e pacho kae mowuok e pinje maoko, mano moriwo jotend pinje mohewo 20 ma bende oriwore e romo e kar romo mar KICC buore Nairobi kae. Nyaka sani koro gipuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom, wanyalo wacho ni, bago romo ma bende nodhi mbele e yo makare, kaluwore ni jatend piny William Ruto nyaka sani kokalo e gigo magin Nairobi Declaration kod romo ma bende okelo jotend pinje mopogore opogore mag Afrika e pacho kae. Wanyalo wacho ni pinje mag Afrika koro dwa wuoyo kod duol achiel, ahinya ahinya kotudore kod weche mag kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Waneno kanyo ka nitiere jotelo mopogore opogore ma bende ne obiro kae. Kwang'iyo kanyo, wantiere kanyo kod jagoro mar Commonwealth, mano Patricia Scotland, wantiere kanyo kod Vice President Esperanza Da Costa, kaachiel kod Chad Transitional President, mano Mohamed Mohamat, mano Idris, ma bende duto ne gintiere e pacho kae mar mondo mi gitwagi e wi yore makare mag konyo Afrika e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Nyaka sani wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto notimo gino makare ahinya mar luongo kata yie mar mondo mi romo ma kamano obi e pacho kae. Kwadhi mana mapiyo piyo, it gazet mar ang'wen. Nyaka sani koro nitiere singo ma bende sani koro oketi. Iwacho ni climate talks close with big financial pledges for Africa. Penjo en ni omenda ma kamagi kosemi pinje mag Afrika, bende gibiro bedo ka gitiyo kodgi e yo makare? Wantiere kanyo kod omenda madirom bilion 9 ma bende iwacho kanyo ni en omenda ma pinyno mar Ingereza osingo mar chwalo mar mondo mi okony e wechego mag lokruok mar kor lwasi. Ka bende wach ma kamae nowach kod minister mano mochung' ne develop, mano Minister for Development and Africa, mano Andrew Michel, nowacho ni omenda ma kamano ibiro bed kichiwo ne pinje mag Afrika. Wageno ni pesa maduto ma nyo Kenya oyudo ka conference ni rumo en bilion 23 US dollars. Pinje mopogore opogore nyomiyowa pesa ama nyo pledge. Magi pesa ma jogi pledge ni gibiro miyi over, for example, muda machopo kaka maybe higni 2, higni 5. So gima nyo gitimo en ni nyo gimiyowa gima iluongo ni pledge. Wageno ni pesa gi biro biro kendo gibiro konyowa tackle climate change ama effects mag climate change mosebedo ka chandowa pacho kae, sana sana kaka Kenya North Eastern kacha waseneno gik mosetimore. Jo watabiri wa hali ya hewa be wacho ni very soon wadhi bedo kod gima iluongo ni El Nino. Koro wageno ni pesa gi biro biro kendo gibiro konyowa. Adwa duoki chien kacha matin. Iwacho ni jotelo gi nyo pako kabisa migosi William Ruto kuom losonwa conference maduong' maber kabisa. But at the same time nyaka ing'e ni nitie jok manyo pingo. Joma ne seyo romo ma joma ne seyo romo machalo kamae. For example, giwacho ni to the Global North gi gin to interest margi en ang'o e wach climate change matimore e Afrika ka? Nyo gipenjo gik machalo kamago kendo kata civil society neno ka nyo ywak kabisa kendo giwacho ni involvement margi nyok oketgie e kuku mar discussion manyo dhi mbele kacha. Omiyo at the same time, in as much as jogi pako moluor Bwana William Ruto, president marwa, kuom kelonwa Africa Climate Summit Kenya kae, nyaka ing'e ni nitie jok manyo ywak at the same time. Yeah. Kodhi mana mapiyo piyo, it gazet mar ang'wen kanyo bende aneno ka jatend romono mar COP28 ma bende biro bedo ka timore e pinyno mar UAE, mano Dr. Sultan Al Jaber, nyaka sani koro wacho ni higani mano gisingo mar chwalo omenda madirom bilion dollars 4.5 ma bende ibiro ti godo mar mondo mi giket weche makare mag Afrika mago motudore kod clean energy kaachiel kod wachno. mar keto omenda maderom dollars milion 450 ma bende ibiro ti godo e wechego mawach kae ni gin investment in carbon credits ma bende okalo kokalo e African Carbon Market Initiative. Magi mana moko kuom omenda ma bende nyaka sani koro osingne pinje mag Afrika mano tok romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi ma bende norumo odiochieng' manyoro e kar romo mar KICC bore Nairobi kae. It gazet mar 5 Boniface bende nyaka sani koro nitiere jolony ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni gikwedo gino miluongo kanyo ni Carbon Markets Initiative. Carbon Market Initiative en nitie jok mapingo wach machalo kamae in the sense ni seche ma jok ma pollute environment, carbon market kisungu wacho ni en jogo manyiewo sama pollute the environment, at the same time nitie jok ma dwaro ni onyiew, anyalo luongo nango gi dho kisungu, jogo madwaro ni inyalo konya kata matin. Seche ma u pollute the environment, nitie ogendni ma samoro dwaro ni gibed compensated for the emission motimore. Ochulgi. Ochulgi. Omiyo expert wacho ni ok en gima ber kama e timore nikech gima romo ni nyo osingo kabisa en ni jogo ma pollute environment ma waluongo gi dho kisungu ni the global west dware ni gin ma giket gipump pesa mang'eny mondo omi jok mabedo affected kaka, for example, sama drought otimore ama sama floods otimore, iyudo ni jok mang'eny bedo swept away gi floods. Koro gima jogi nya wacho en ni what we need seche machalo kamae en ni the global west mamiyowa shida gin ma gipollute kor lwasi, to seche ma mae otimore wabedo gi effects mag climate change machalo kaka gik masewachogo. Omiyo gima gi root for ama gima giwacho en ni miwauru pesa mang'eny mondo watackle go shida ma wan go. To bende kinde ma giwacho nomigi pesa mang'eny, e kinde ma koro wanyalo wacho ni pinje mag Afrika dwaro nomigi pesa mang'eny mar mondo mi giked godo kod lokruok mar chal mar kor lwasi, ok onyiso ni koro pinje mago mag global north ma kinde duto ketho kor lwasi onego bed ni koro dhi nyime kod ketho kor lwasi, kaluwore ni owach ni kata obedo ni giyudo pesa kata gichiwo pesa mang'eny, ok onego bed ni obedo kaka ni koro imiyo Afrika pesa mang'eny, koro ichalo joma nyiewo jo Afrika ni donge koro wamiu pesa mang'eny Koro wanyalo koro shido. waweya walketh chal mar kor lwasi. Yes. Magi achiel kuom gigo ma koro ikwedo ka. Adwa ni wadhi e it gazet mar 6. Nyaka sani wang'eyo ni odiochieng' manyoro bende ne nitiere romo mar jood bura mag Afrika, mago jood bura mawuok e pinje mopogore opogore ma bende ne ochopo mar romo e pacho kae e kinde ma bende romo mar lokruok chal kor lwasi bende ne dhi nyime ka. Nyaka sani koro jo od bura mag Afrika sani koro gin bende gidwaro mana omenda. Wanyalo wacho ni bottom line mar romo mar lokruok chal kor lwasi ni, bottom line en mana pesa. Nikech en aena pesa tung' nyaka tung', mano e wach manego e mbaka. Lawmakers ama MPs ma Afrika kae kanyo giromo gin nyo gikwayo ni gidwaro 1.3 trillion US dollars. Mana kaka isewacho ni romo ni jogi nyo sana sana ka giwuoyo ama ka gitwak, at the end of the day gima nyo timore en ni gikwayo mondo omedgi omenda mang'eny mondo gitackle go impacts mag climate change. An gi kokora anyalo wacho ni to aparo ni be wase discuss e chien kacha matin. Anyalo mana kwayo ni seche ma pesa gi obiro to waketgi e tich in the appropriate way, nikech waseneno kata chien kacha seche ma donors gi ama the global north ma wa claim ni ma pollute no environment kabisa omiyowa kony mondo tackle go effects mag climate change, inyalo yudo ni seche moko pesa gi ok tigo e yo madwarore. Iyudo ka, for example, pesa gi ogol ama oteri projects moko mopogore opogore. Gima nyaka wang'e ni Kenya kae osechopo kama koro wan matek kabisa nikech seche pile ka pile wan ema wahinyore. Asewacho chien kacha ni e dweche moko mabiro mbele kae watabiri wa hali ya hewa nyosewacho ni wadhi bedo kod gino miluongo ni El Nino. El Nino en koth machwe mapek kabisa kendo ketho gikwa kabisa, cham mwapidho, vegetables mwapidho. Iyudo ka kuonde mantie kaka Kano Plains kacha, iyudo ka koro pi tich tek kabisa. Omiyo sama mae timore en ni jogwa ema hinyore, to kendo pesa kobiro mondo mi okony jogi e weche machalo kamae, nyaka wa make sure ni wa hold our leaders accountable mondo mi giket pesa ama giti gi pesa ni e yo madwarore. Adwa ni wadhi mapiyo piyo. It gazet mar 7, okete tenge wechego motudore kod lokruok chal kor lwasi. It gazet mar 7 kanyo, duond bura mar ODM odiochieng' manyoro wanyalo wacho ni no crack whip margi, kaluwore ni nitiere jood bura moko ma bende ne koro idwa gol nying-gi e register mar ODM. Nitiere mago ma bende nogo fai kata fine. Ka bende moko kuom jood bura ma bende nyaka sani koro owach ni onego bed ni igolo nying-gi e register mar ODM. Mano tok ka ODM nosebedo kod romo margi mano mar National Executive Committee odiochieng' manyoro. Moko kuom jood bura ma nyaka sani koro idwa ni ogol e register mar duond bura mar ODM oting'o jaod bura ma Gem mano Elisha Odhiambo, jaod bura ma Suba South Caroli Omondi, jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda, jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor, kaachiel kod seneta e kaunti ma Kisumu mano Tom Ojienda. Bende nitiere jood bura ma bende ne ogo fai. Jood bura go mogo fai kaluwore kod jakom mar ODM John Mbadi. Giwacho ni gin ne gichopo e nyima, wanyalo wacho ni en disciplinary committee mano mar ODM mar mondo mi ponono gi giler wach margi kata giler bura mane omaknegi e yo makare. Gino momiyo gin koro ok golgi e register no, omigi mana fine monego bed ni gichulo. To en fine wanyalo wacho Esther Passaris shillings 250,000. Wantiere kanyo kod jood bura mamoko mano Mark Nyamita, mano Mauriri, kaachiel kod Paul Abuor mano Marongo. Gin to onego bed ni gichiwo fine mar 1 million. MCAs moko Kisumu bende ne ogoli e listi mar bedo jood bura, MCAs mogwel e kaunti ma Kisumu. Nyalo bedo ni ODM timo mana kama ne jood bura ma joluo kende, koso onego bed ni ging'iyo ang'iya ji duto manitiere ODM mapono notiyo kod sirikal, nikech ang'e ni mano e ketho maduong' miseyo godo jood burago. Boniface. Adwa wacho ni pile ka pile gima nyaka ing'e ni dala ka dala nitie kod rules mage. Omiyo for example, let's say ni dala na kacha awacho ni by saa 2 ama saa 3 adwaro ni nyithinda duto nyaka jaoda yudo ka sechego osechopo dala na kacha. Mano is one of the rules mantie dala na kacha. Nyaka giluw aluwa mano. An amor sana kod gima duond party ma ODM otimo, nikech onge kaka wabunge gi ginyalo wacho ni gin jo ODM to ok gi subscribe to party ideologies. Anyalo wacho ni koro they have gin gi options. For example, ginyalo dhi e doho mondo giping, but the law will take its own course. Abro duoko penjo mipenja kacha, ipenja ni dibed ni ODM timo mana mae ni MPs ma joluo kende ma obalo kodgi. Anyalo wacho ni ooyo. I hope ni party mar ODM kaka idwaro ni gigo hatua mbele, nyaka to koro gibed abeda firm, nyaka to koro gi expel rebels. Wan waluongo gi ni rebels. Magi rebels nikech onge kaka ginyalo wacho ni gin gi party mar ODM to at the same time giluro so otieno, gichomo State House kacha, gikuodho achiel, ariyo, adek. You never know, samoro jogi dwa weaken party mar ODM, to strategy margi en ni wachak mana gi e bedroom mar baba chien kacha. Omiyo an amor ahinya gima party mar ODM otimo, kendo oh, I can't wait to see. Ang'eno ni mae to dwa bedo mae dwa gwere kaka sa dhi. Kata kamano, ango bedo kod twak kod John Mbadi. Yes. Kago chopo e studio kae, ango duok moko kuom penjo. Yes. Kaluwore kod whip ma sani koro gi crack e duond bura mar ODM. Bathe kanyo, it gazet mar 4 nyaka sani koro wantiere kanyo kod Worldcoin. Koro sani koro wach jotelo mag Worldcoin kata jotelo mag Worldcoin nyaka sani koro ging'iso jood bura ni gin e kinde ma bende ne gi wanyalo wacho ni gi defend kata gidok ne gigo ma gisebedo ka gitimo e pacho kae, ka bende giwacho ni ne gitiyo e yor chik, onge chik moro amora mar Kenya mane giketho e kinde ma bende ne gikawo nonro mag ji kokalo e wang'gi. Nitiere joma ne dhi to ngoro wang'e gi kacha, kosengoro wang'e to no Worldcoin kawo nonro margi. Wantiere kod jogo ma bende nochiwo neno ni tok ka ne gisengoro wang'gi e mashin no mar Worldcoin to wangegi ochako bedo kod shida. Kata kamano jotelo mag Worldcoin nokwedo weche ma kamago, giwacho ni gin gionge tudruok moro amora kod ponono jal moro amora ma oyudo midhiero mar wang'e. Weche ma kamagi ne giwacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne gichopo e nyim kamiti ma bende man kamiti mochung' ne timo nonro ewi kambi mar Worldcoin ma bende mano kamiti mar od bura. Adwaro ni wadhi mapiyo piyo wang'i ane weche mag somo mantiere it gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation kapok wang'iye mapiyo piyo gazet mar The Standard. It gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation gin weche mag somo. Nyaka sani koro jatend migawo mar somo e pacho kae Ezekiel Machogo ochwalo osoro nyime thuolo mar loro applications mag jopuonjre monego bed ni donjo e mbalariany mopogore opogore. Wang'eyo ni chenro ma kamano onego bed ni rumo odiochieng' ma kawuono, mano tarik 7. Kata kamano ochwale kendo nyaka thuolo mar dwe achiel. Kaluwore ni nitiere kwan jopuonjre mathoth ahinya mapok ochwalo kwayo margi mar yudo HELB kata mar yudo scholarship manyalo siro sombgi. Wach ma kamae kinene Boniface, en okang' makare kose ponono sirikal noruyo ahinya chenro ma kamano? En okang' makare. Sirikal otimo gima ber kendo nyaka wapuogi sama gitimo gima chalo kamae. Gichuolo, gimedo, gitimo extension ama gimedo thuolo mar nyithindo timo application mar government funding nikech jogo manyos, nyithindo manyose apply tin kabisa. Iwachonwa ni nyithindo 156,000 kende manyose apply. Seche manyo sirikal geno ni by sama deadline nyochopo nyithindo 265,000 nyosebedo nyori bed ni ose apply for government funding. Anyalo wacho ni en gima kare kendo wageno ni in the next 30 days makoro omiwa thuolo ni nyithindo mang'eny biro apply. Anyalo encourage nyithindo mang'eny mondo apply for government scholarship kod bursaries nikech mae ok en mabiro konyogi. Gima nyaka gigen ni jonyuol nigi tich matek kabisa, gin gi obligations mang'eny kabisa. Omiyo seche ma government nyalo miyogi yot e yo machalo kamae, robe ni giwuok oko kendo gi apply mang'eny kabisa. Ywak osebetie, application process tek kabisa kendo kata an personally I experienced this and nochuna mana mondo I engage jalony e weche machalo kamae mano konya kabisa. The process mar application, I wish ni government nyo nyalo make the process mar application ni obed mayot kabisa nikech nyithindo mang'eny, for example, kata North Eastern kacha, gima nyaka ing'e ni gik machalo kaka internet mwayudo Nairobi kae machip gi kucha is a problem. Devices mwan go kae gi kucha is a problem. Omiyo an anyalo kwayo sirikal ni ka ginyalo make the application process obed mayot ni nyithindo, to ageno ni nyithindo mang'eny biro apply kendo kochopo deadline time en dwe manyien tarik machalo 7 kacha, to nyithindo ma gidwaro biro yudo kose apply. To bende ne okang' makare ahinya ma bende sirikal ma pacho kae nokawo mar nyiso mbalariany mar mondo mi oyie ahinya nyithindogo kata obedo ni pok gichulo omenda moro amora to gidhi adhiya e skul kacha, kaluwore ni universities ma kamago kata mbalariany ma kamago nyaka sani ka in japuonjre to pok ichopo e mbalariany, mbalariany duto noyiene ni kawuru akawa nyithindogi, omenda mar scholarship gi HELB kosebiro to gibiro bedo ka gichulo fees margi. Mita nitiere wach momako wang'i e gazetni mar Daily Nation kapok wakete tenge wamulane mar The Standard mapiyo piyo. Ok apar ni nitie wach maduong' ahinya momako wang'a e gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono. Mana kamedo mana siro matin e wach moro aneno e gazet mar Daily Nation kae, we aweye, anyalo mana medo siro matin wach miwacho chien kacha mar jo Worldcoin cha. E kampuni nobiro Kenya ka to wachore ni ne gipimo, ne giluongo sana sana nyithindo matindo gi jowere matindo gi to gipimo wang'gi kendo nyoro nyo giyudo thuolo mar jitetea chien kacha. Gima anyalo wacho ni wabed jomotang' kabisa kendo ka jonyuol wabed kwa wuoyo gi nyithindwa mondo wa encourage gi ka ginyalo weyo ama ginyalo epuka e gik machalo kamagi to giwerego nikech nitiere ywak ni jok manodhi pim wang'gi ka Worldcoin kucha ni wang'egi koro osekethore. An anyalo mana encourage jonyuol ni watem wuoyo gi nyithindwa, sana sana ma teenagers go, mondo giwe donjore e gik machalo kamae. Erokamano. Adwa ni wamul ane gazet mar The Standard mana mapiyo piyo okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni to gazet mar The Standard ochiwo wach mane ma bende gimiyo pek okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard wach ma gimiyo pek okinyi ma kawuono En kotudore kod wechego, asewacho ni wechego mag lokruok chal mar kor lwasi ema gazede duto odiochieng' ma kawuono omiyo pek. Kwang'iyo gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, nyaka sani koro nitiere omenda madirom trilion 3.9 ma bende iwacho kanyo ni oseketi. Iwacho kanyo ni on the table for climate work. Mano omenda ma bende iwacho ni ibiro bed kitiyo godo ma bende iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro ne kwanyalo mana dok malo matin. Kata kamano kwanyalo mana ng'eyo jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro oyudo singo mar omenda madirom bilion 26 e kinde romo mar lokruok chal kor lwasi ma bende norumo ayanga odiochieng' ma nyoro, ka bende mano e omenda midwaro ni omi pinje mag Afrika mar mondo mi kata singo ma bende nochwali mar mondo mi okony pinje mag Afrika e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Gazetni mar The Standard bende aneno komiye pek e it gazet mathoth ahinya, 2, 3, 4, 6 kaachiel kod 7. Weche mag siasa ma bende wasemulo bende aneno ka nitiere e gazetni mar Daily, mar The Standard bende gimiyo pek. Adwa ni wang'i it gazet mar 3 mar gazetni mar The Standard okinyi ma kawuono. Nitiere rawera moro matin ma bende iwacho kae ni teenager with cool robotic invention steals show at summit. Kaluwore ni nobiro koda, wanyalo wacho ni rieko kata lony manyasani makare ahinya ma bende ne omako wang' ji e summit ma bende norumo ayanga odiochieng' manyoro. E kinde summit ma kamano rowere ni jiwo mar mondo mi obi kod innovations mopogore opogore kata gibi kod riekni mag lony manyasani mopogore opogore manyalo konyo e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Waneno ka nitiere rawera kanyo, iluonge kanyo ni Patrick Njoroge Wachira ma bende ne ochwalo invention mare e kar romo mar KICC e kinde ma bende summit ma kamano ne dhi nyime. Mano summit mar climate change. Mae wach maber kabisa, kendo ochiwo mijing'o kabisa ni nyithindo ma rowere ama teenagers matimo inventions ama matimo courses kaka machalo kaka engineering. Rawera ni obiro kod invention moro ka iluongo ni Inspector Robot ma konyo weche mag management, water management challenges. Mae en gima ber kabisa kendo an amor kabisa kaneno ka nyithindo matindo biro kod weche machalo kamae. En mijing'o kabisa kata nyithindo ma kata mosiepene kata matimo courses mag science, en, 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 ochiwo mijing'o kabisa ni nyithindo mana at his level. Kendo an anyalo wacho ni wamed mana jiwo nyithindwa mwaseneno ka nitie kod yot ama capability mar timo courses mag machalo kaka magie, wamed terogi kata nyithindwa manyiri manyan gi uwezo manyalo timo courses machalo kaka magie, wamed mana jiwogi, wamed mana terogi e colleges kata kata mbalariany mondo gimed tiegore, nikech at the end of the day ka gitiegore ba gitieko to gidhi konyowa, gidhi bedo, gidhi vumbua ama gidhi kelo solutions manyien mabiro konyowa yore mopogore opogore. Omiyo mae wach maber kabisa. Aneno ka wachni mar weche mag lokruok chal kor lwasi ema bende omi pek e it gazet mopogore opogore mag gazetni mar The Standard. Kwang'iyo it gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro owach kae gino momiyo romo mano mar Climate Summit, gino ma onyiso ne wanyalo wacho ni gin communities kata oganda dhoudi matindo mago ma bende iluongo kanyo ni marginalized, ka bende iwacho kae ni weche makama kata tribes makamago gin gikawo atamalo 6 kende mar pe, mar wanyalo wacho mag oganda duto manitiere e pacho kae. Ka bende iwacho kae ni kata kamano gin ema gidak e dhier matamra gi nono, kata gin ema joma yuto gi ni piny matamra gi nono. To wang'eyo ni gwenge mag apono ni iluongo ni marginalized communities gin gwenge ka wang'iyo kata e pinywa mar Kenya kae, county mar Marsabit kono kure ma ka oro okwako to wayudo ka jopiny e gwengego winjo matek ahinya. Climate Change Summit onego bed ni konyo gi e yo machalo nade koro, Boniface? Ineno ka wach mawachre e Climate Summit kacha maduong' kabisa en ni funding mondo obi, nikech sama kethruok mar kor lwasi otimore to wan mwaumia kabisa. Pinje machalo kaka North Eastern, kaka kuonde kaka Marsabit, Isiolo, Mandera, iyudo ni gin ma gihinyore kabisa, gin ma gihinyore kabisa seche ma let's say ni oro nitie pacho kae. Omiyo magi areas ma ama magi regions ma seche ma pesa cho biro to nyaka wane ni to watimo ngi ang'o. Kuonde machalo kaka Marsabit gi Isiolo no, an ing'e nonyuola awinjo ka jogi gin gisafa ga pile ka pile. Gisafa drought, gisafa flood, seche ma koth ochwe kabisa, gin ma gisafa kabisa. Omiyo ageno ni pesa ma Global North opledge nwa ka seche ma gibiro, ageno ni kuonde machalo kaka magie gibiro benefit. Kendo nadhi e aparo ni malo yo Mandera kocha, kendo namor sana gi gima naneno. Jogi osedonjo gima iluongo ni modern farming, kendo gitiyo kod irrigation. Jomoko pidho kal, jomoko pidho bel. Iyudo ka gikonyre kabisa. Giweyo pastoral, waluongo nang'o, pidho dhok mang'eny kaka ne gipidho dhok cha, kaka ne gipidho chien kacha cha, kendo gidonjo e gima waluongo ni modern farming. Kendo naneno ka ne en gima nomora kabisa. Ageno ni gibro nufaika ma gibro benefit e pesa mabro biro mondo mi okonygi ka wadhi mbele. Adwa ni wawe tenge wechego motudore kod lokruok chal mar kor lwasi. Wantiere kod wechego mag Worldcoin ne waseng'iyo e gazet mar Daily Nation. Raila's move to rein in errant ODM members, wechego mag duond bura mar ODM riembo andhoke e duond bura. Nadwa ni wadhi it gazet mar 12 kaachiel kod it gazet mar 13 mar gazet mar The Standard. Kwachako kod it gazet mar 12 kanyo, wanyalo wacho ni gin mana weche ma wanyalo wacho ni mulo ngima dhano. Nyaka sani koro nitiere miyo moro. Miyo wacho ni en miyo matin, nyaka sani koro ne onyuolo nyithindo adek, ma bende iwacho kanyo ni triplets. Oket ka e yo makare ni joy after second set of triplets delivered. Nyaka sani koro miyo matin ni en jahigni 35, iluonge ni Mercy Meto. Onyuolo nyithindo triplets. En second set of triplets, matiende ni koro sani entiere kod nyithindo auchiel. Wanyalo wacho ni en miyo mogwedhi. Kaluwore ni nyaka sani kinde ka kinde iwacho ni wanyalo wacho ni kaluwore kod nonro nyaka sani jogo ma wanyalo wacho ni nitiere kod nyalo mar nyuol e pacho kae kinde duto dok piny. Wanyalo wacho ni miyo ni en to Nyasaye ogwedhe. Mae miyo ma Nyasaye ogwedho, kendo wagone mana Nyasaye erokamano kuom gweth makende moketo e lwet miyo ni. Pile ka pile wang'eyo ni magi mwaluongo ni gi kisungu ni miracles. Nikech ok en gima yot kabisa mondo miyo oyud nyithindo adek dichiel kendo chak oyud nyithindo adek dichiel. Omiyo mae wach maber kabisa, kendo ageno ni kata wedene ama jogo machiegni kode nyalo miye sir makende mondo mi oyud kaka onyalo konyore gi nyithindo gi. Seche duto seche ma mae otimore, samoro pek jabet ga, in the sense ni iyudo ka, for example, kaka okonyre bedo shida. Inyalo yudo, for example, ni kata yuto mare piny, ni piny kabisa, koro nyithindo samoro nyalo bedo gi maisha moro matek sana. Seche machalo kamagi ema jogo man machiegni kode nyalo yuore, jogo man kata gi lewni, jogo manyalo kata medo sire kacha kod weche mag osuptal, nikech nyithindo gi pod tindo kabisa to gidwaro check up malong'o. Ageno ni mae seche ma jogo oripo bed ni nyiedhore e lela mondo mi okonye. Otherwise mae en wach maber kabisa, kendo wanyalo wacho ni mae miyo ma Nyasaye ogwedho. Kapod wantiere it gazet mar 12 bathe kanyo, wantiere kod piny, wantiere kod weche matimore e kaunti ma Kisumu. Wang'eyo ni nitiere, wanyalo wacho ni gin akia ni waluongi ni jomaundu ma bende osebedo, wanyalo wacho ni ka gilogo mo mane kaunti e kar dak e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani koro obila ne oyudo ringre ariyo mag jogo ma bende noyud e wanyalo wacho ni ne en septic tank, kata kamano nok en septic tank, ne en bugo ma bende itiyo godo e logo mo. Mano kowuok e pipe mano mar kambi mar logo mo, mano mar Kenya Pipeline Company, mano line kata odundu margi mar mo mano ma Mombasa nyaka Kisumu, mano mar mayudore KPC depot. Nyaka sani koro kaluwore kod komanda mar obila e kaunti ma Kisumu, mano Alphonse Kimanthi, ne giyudo ringre ariyo e septic tank ma kamano. To kata kamano pok giyango ni gin jomage ma bende noyud ka nyaka sani onge jal moro amora mosemaki kotudore kod maundu ma kamano. Wacho ni ma en gima rach ahinya, kaluwore ni en gima wanyalo wacho ni en gima keto kata jodak e alworano kama ng'aw, kaluwore ni mo ma bende nilogo kanyo ne en mano mar super petrol ma po nono ka ne nyalo kata mako mach to ne nyalo kata nego joma thoth ahinya e kar dak ma kono. Boniface. En wach ma rach kabisa, kendo anyalo wacho ni jomaundu gi mae maundu mana kaka isewache cha. Kendo seche ma magi e timore, gima nyaka ging'e ni seche ma gitimo kamae to Jodak mantie e area no magiketo maisha gi e yo matek nikech mae gima nyalo muoch, for example, bawang' kata mier mantie around kanyo. Ageno ni police bro swing into action kendo jok machalo kamagi, magi jok moripo mak batwe mondo obed example ni jok mako matimo gik machalo kamae. Anyalo wacho ni shida nitie sana, sana sana gi e gwengewa kocha, kendo osechopo kama kata mana pith mar jamni kata pith mar kata gik moko machalo kaka matunda gi alode biro bedo matek kabisa, nikech wan mana gi dhog jok moko dala kucha ma ok gidwa tiyo matek, kendo gigo ma samoro jomoko oseloso maber ema gidwa ni gikwal. Ageno ni joma chalo kamae to community koro bedo oripo wuog oko motegno kabisa mondo mi omak jok machalo kamae, mondo mi oter e doho, mondo mi doho omigi punishment mowinjore. Seche duto ma, for example, kaka ng'at malodho moni ka nyalo yud ka inyalo make ba kata tere ba tweye, ting'e biro bedo mfwano ni jogo duto matimo mahunda ma weche matimore kamae e kor gwengewa kucha. Geno ni ibiro yude ama ibiro yudgi mondo mi tergi e doho, omakgi kendo gibed charged. E it gazet mar 13 kanyo bende wantiere kod weche ma atimore mano e pacho kae, kaunti ma Nairobi kae. Nyaka sani nitiere jotije ariyo ma bende ne iwacho ni nyaka sani ibiro bed ka ing'ado negi bura tok kane itudogi kod maundu mar uso nyithindo. Ka bende iwacho ni the two social workers matiyo e od thieth mano mar Mama Lucy Kibaki Hospital nyaka sani koro gibiro bedo ka gichulo ahinya kata ibiro kawnegi okang' mager ka noseyudgi kod ketho mar uso nyithindo ariyo kata nyithindo ma bende ne owe kata ojwang' e od thieth mar Mama Lucy Kibaki Hospital mano buore Nairobi kae. Nyaka sani koro iwacho ni nyaka sani koro bura ma kamano kata kamano ibiro ng'adnegi tarik 26 dwe mar 9 mano ma higani. En wach marach ahinya, en maundu maduong' ahinya kaluwore ne gidwaro uso nyithindogo e nengo mar shillings 300,000 kende. Mano omenda matin kiuso godo kata ng'ato. Kose nang'o, Boniface? Ang'e ni dhano ok onego bed ni iuso. To kendo seche ma, for example, jogi kwalo nyithindo e osuptal, gima nyaka wapenjre ni to management mar osuptal ni ang'o marach go? Nikech cases machalo kamagie ok osetimre Mama Lucy kende, gigi osetimre nyaka kata Kenyatta kae, osuptande mopogore opogore. To seche ma gigi timore nyaka wapenjre ni to management mar osuptal gin to gitimo ang'o? Nikech ere kaka ikwalo dhano idhi uso siling 300,000, pesa mathin kabisa. Ang'o marach kodi? Iuso dhano, dhano en mich mowuok kuom Nyasaye. Ma Nyasaye ema chiwo to Nyasaye ema biro kawe seche mochopore, seche ma Nyasaye dwaro kawe. Omiyo mae wach marach kabisa, kendo kaka Mama Lucy to nyaka koro wasiem wang'gi kabisa. Nikech cases machalo kamagi osebedo rampant Mama Lucy Hospital. Mama Lucy, gik maricho richo osetimre e hospital mar Mama Lucy. Omiyo wanyalo wacho ni nyaka to koro jotend hospital mar Mama Lucy nyaka to koro gibed giwajibika. Kiswahili wacho ni giwajibika. Gibed held into account mondo cases machalo kaka magie kik timre kendo mbele kacha. Boniface, wachni mogik, waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Mapiyo piyo, wach moro omako wang'a kae matin kapok walore gazet mar Standard kae, shoplifters. Shoplifters moko nyo oyud kendo oyudgi mana Kisumo kocha, e supermarkets magwa ma Kisumo kocha. Akia ni ang'o marach gi dhano, samoro piny ema osebedo matek kabisa. But jogo madhi e supermarket kwalo gik moko to kano e nengni e law kasto giwuok e supermarket. Awacho, anyalo wacho ni magi tabia mwawerego kabisa. Wang'eyo ni piny tek, by the way. But wakaz mana kamba, tufunge mshipi mondo wakazre kabisa. Gik magi aibu mdogo ndogo wawerego kabisa. Ing'e ni manyo timre mana Kisumo wa kocha. Omiyo magi gik makuodo wich, kendo magi gik mwawerego kabisa. Otherwise, agoni erokamano kuom gwel makende okinyi machalo kamae, kendo ageno ni ibiro bedo godiochieng' maber. Erokamano ahinya, Boniface Otieno, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi walidh ne Nyakwa Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Kaluwore ni wan wamiyi mana siso mar mondo mi ing'e gigo manitiere e gazet. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo makawo gi sani taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukar ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyora kodi nyathini ang'ara chwo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oyawre kendo nyakwara Ramogi Ajwang' ageno nokinyi mari dhi mbele e yo makare gi e thuolo ni wadonjo e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Thuon wach ma bende wadwa twake otudore koda gigo ma bende timore e duond bura mar ODM. ODM ochung' kanye kata ochung' nade? Ma en kaluwore kod twak ma bende ODM ne ogolo odiochieng' manyoro kod jofwambo ka bende nyaka sani koro duond bura mar ODM okawo okang' makende mar golo e register margi mar ODM jood bura 5 ma bende nyaka sani giwacho ni otudore machiegni kod sirikal mano mar Kenya Kwanza. Ang'o momiyo magi timore? Ok ber ka in jatelo moyier to in e duond bura titudori kod duond bura machielo kose en ang'o matimore? Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod mano jakom mar ODM kata jaod bura mogwel John Mbadi. Wadwa goyo kode mbaka kata wadwa twak kode mar mondo mi onyiswa ni to nyaka sani duond bura mar ODM ochung' nade. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. John Mbadi, chiew nade? Achiew maber ahinya Joyce, kendo amoso jowinjowa gi joma nenowa. Ni oyawre uru ahinya, Nyasaye oyawnwa piny. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno nyakwara Ramogi Ajwang', mane wendo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono, jakom mar ODM John Mbadi. Kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono, nyakwara Ramogi Ajwang', inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live kaka pile, Ramogi TV, Twitter kata X ibiro yudowa at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Twitter handle mara ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kapok wachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono, we wawinj ane sigana ma bende nolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kotudore kod gigo matimore e duond bura mar ODM tok romo margi odiochieng' manyoro, mano romo mar National Executive Committee. We wawinj ane mondi. E romo mokawo seche 3 mochwe kom kod jakom mar ODM John Mbadi, ogai mar ODM Raila Odinga kod jodito mamoko mag duond buch ODM oweyo ka koro duond bura mar ODM ochako ayanga chenro mar thicho oko jood bura 5 mokelo kanyakla seneta ma Kisumu Tom Ojienda, jaod bura ma Suba South Caroli Omondi, jaod bura ma Gem Elisha Ochieng' Odhiambo, nyawadgi ma Bondo Gideon Ochanda, to kod jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalang'o. Kaluwore gi gik ma gisewacho gi kaka gisetimore, 4 kuomgi ne ok odhi kata mana notamore dhi komigi thuolo nyadiriyo mondo gidhi before disciplinary committee, ne ok gidhi. Disciplinary committee no recommend ma bende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. Party onego chak process migologi oko e party mondo koro gi lose position maggi kata members of the National Assembly magintie kata Senate. E kata kamano, seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokalo e mbui mare mar Twitter to mucho kore koluwo ni pod obiro dhi nyime kotiyo kod jatend piny William Ruto kata odoko ni ODM othiche oko. Jakom ODM John Mbadi olero ni MCAs 4 mawuok e kaunti ma Kisumu bende owito lemo maggi bang' ODM e chako chenro mar thulogi oko e duond burano. Kuom mano, Caroline Opar, Kennedy Ajwang', Peter Obaso, Regina Kizito, kuku mar party ong'ado, chama ong'ado ni mondo golgi oko e assembly ma Kisumu mondo nomination margi obed revoked. Gin MCAs mogwel to gi dhi ataro kata gibalo gi party. ODM bende ogoyo fwai jaod bura ma Uriri Mark Nyamita to kod nyawadgi Marongo Paul Abuor omenda maromo milion 1 kendo chikogi ni mondo gindik barua mar kwayo ng'uono duond bura mar ODM e ndalo 7. Ka luwore ni gin ne gidhi ma gidhi e mbele disciplinary committee kendo ne gichiwo ne gitemo chiwo gik ma giparo nomiyo gitimo gibehave kaka gibehave no kata gitimo gik mane gitimogo. To kata obedo ni kamano ni to party owacho ni nyaka migi siem mager ahinya kendo nyaka gikwa party ng'uono e ndalo 7 mabiro to kendo nyaka gichul fai mar milion 1 ng'ato ka ng'ato e ndalo 60, e bwo ndalo 60. E jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris ne ogoyo bade piny e nyim jodito mag ODM e kendo ywagore wach mane omiyo ogone atho kendo redhe fwai maromo 250,000. Esther Passaris bende ochik mondo ondik barua mar kwayo ng'uono e duond bura mar ODM. Honorable Esther Passaris ma bende ne nitie ng'ur kuome kaluwore gi kaka nogo kura e weche mag Finance Bill 2023 bende party nong'ado kaluwore gi paro manowuok kuom duol mochung' ne discipline ni mondo wamiye siem mager ahinya. Kendo ondik kwayo ng'uono ne chama e ndalo 7 mabiro, to kendo ochulo fine, wagoye fine mar 250,000. ODM bende okone gisiro twak madhi nyime Bomas of Kenya, ka bende gilero ni ginono matut gimomiyo gai mar ODM ne ok oyudo lemo mar jatend piny Kenya. The party oungo lwedo mbaka magore kata twak magore miluongo ni bipartisan talks me kind Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza Coalition. Okang' ma duond bura mar ODM okawo mar thicho oko jo od bura 5 ma giluwo ni dhi ataro kod dwaro mar od burano endo koro miyogi thuolo mar biro geng'o thichogi oko kata ooyo ponono mano ok otimore to kar jolut ombulu mowuok e kuonde chung' od burago biro bedo kod ikruok mar luto ombulu nyadichiel kendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mano sigana mabende nolos no odiochieng' manyoro kod Walter Nyambaga. Kwachako twak marwa jatelo odiochieng' ma kawuono, jood bura 5 mano moriwo Elisha Odhiambo mano mar Gema, Caroli Omondi mar Suba South, kaachiel kod Gideon Ochanda mar Bondo, kod Tom Ojienda, seneta e kaunti ma Kisumu, kod Felix Odiwuor ma bende ong'ere kaka Jalong'o ma en jaod bura ma Lang'ata. Nyaka sani koro iwacho ni okang' ma bende duond bura mar ODM okawo mar thichogi oko mano e duond bura mar ODM en kaluwore ni ne giketho mano Article 11 mano mar pen chike mano mar duond bura mar ODM. Kwachako gi kanyo, jood bura gi makosa margi hie hie nang'o? Oyiernigi mar mondo mi giti ne jo Kenya ka gitudore kod sirikal gikoso nang'o? Mokwongo gin makosa 2 and Joyce adwa nawach ne joma winjowa kata nenowa sani ni chik mar party nitie okang' kokang' moluwo, kendo chike mag party wachalo ka gima wan gi quasi judicial process. Judge kata koyudo ka ng'ato muko dukani ok obi kawo ng'ano to tweyo ni naneni kimuko duka, nyaka ng'ato bed gi ng'ur, nyaka ng'ur kel e mbele judge. Koro ng'ur nokel. Ng'ama nokelo ng'ur? Ng'ama nokelo ng'ur achiel kuom ji osekelo ng'ur ni mang'eny, but maparo ni ji Kenya ong'eyo ahinya en seneta ma Migori manokelo ng'ur ni jood bura gi oketho chik mar party. Kane okelo ng'ur, an kaka jakom mar party chik omiya thuolo mar ng'iyo ng'ur mokelni ni to be en gi lumbrone. Ka en gi lumbrone to atere gi e disciplinary committee. Ma mano natimo. Kaeto disciplinary committee omiyogi thuolo mondo gidhi e mbele gi mondo giler gimomiyo kata gima ging'eyo e wach ng'urno. Ma notimore kendo jowagi nomi thuolo nyadiriyo. Nitie joma nodhi to nitie joma bende ok odhi. Esther Passaris nodhi, Paul Abuor nodhi, to kod Mark Nyamita to gi Tom Ojienda. Ne gichopo e nyim disciplinary kacha. Nyim disciplinary committee ma gitemo siro okang' margi kata chung' margi. Jowa mamoko machalo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo, Caroli Omondi kaachiel gi Felix Odiwuor diriyo mano kuondgi ni gidhi kata ne ok gidhi. To kendo barupe mane gindiko bende ne nyiso achaya ne party. But kaduoko penj mane ipenjo ni to gin makosa mane? Chik mar Kenya ka mokwongo katiba marwa wacho ni Kenya is a multi-party democracy. Yani Kenya en piny mi duond buche itayo gi duond buche. To yieni bedo e duond bura moro amora. Kendo ka ok ineno duond bura ma pachi oriworego maber tibedo kaka jachung' mochung' kende. To kidhi e Political Parties Act mabe constitution katiba marwa emoyienwa mondo walos Political Parties Act. Kare mar 14A wacho ni ka in e political party nyaka ichikri gi political party no. Kendo nyaka iung lwedo isir motegno dwaro gi kwayo gi chung' mar duond burano. Ma kopo ni iriwo bura machielo, duond bura machielo mapiem gi duond bura ma intiere, to iwacho ni koro chal ka gima isewuok e duond bura ma intie. Kisungu luongo ni you are deemed to have resigned from that political party. Koro king'iyo jowagi, seche mane ineno gidhi ka gidhi State House, ka gidhi romo gi jatend piny owacho ma bende en jatend UDA, party ma wapiem go. Seche go ODM nosegolo chungi makende ka giwacho ni ok gi recognize jatend piny owacho kaka jatend piny owacho nikech yiero ne ok otimore man kare. Koro gin sechego be mane gidhi romo gi, jate, gi, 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 gi William Ruto ma wan kaka chama ne ok wa recognize. Mano namba achiel. Mane chik, gima, chik mokwongo mane giketho. Mane giketho. Mar ariyo, chik kendo wacho kisomo chikno kiriwe gi chik marwa kaka ODM ni ok oningo ipingi gima party oseng'ado e yo ma oluwo chik. Kaka party nobedo piny mowacho ni kaluwore gi kaka gik moko timore e Kenya ka, wadhi e ng'anyo. Tinwang'o ka jowagi nodhi mo address press conference ma giwacho ni constituencies ma giaye ni jodak ma kuondego kik dhi e ng'anyo. Manyiso ni gin gidhi pingo gima party dwaro. Kendo ma party oselando mose timo bura nikech watimo parliamentary group meeting, watimo meetings mag Azimio la Umoja ma be ODM achiel kuomgi, gin gidhi gipingo. Mano nyiso ni gibalo gi dwaro mar chama. Kendo adwa ni mondo amed ka bende ni jowagi ng'enygi inwang'o ka moko kuomgi osegolo wuoyo machalo mana ka gima gidwaro ni pando party olwar. Kaka ka jaod bura moyier gi duond bura mar ODM nyalo chung' mawach ni gidwa temo matek ni party leader marwa oweyo siasa chuth. Ma ok en ng'ama gero party, ma en ng'ama nikech party leader marwa e symbol mar unity mar party wa. Kendo chek teko wamiye nyaka mana nyiso party kama party onego dhiye. Miluongo ni chiwo policy direction. To ka ng'ama kamano ema member mar party wacho ni gidwa ni mondo owe, gidwa gole e siasa chutho. Mano nyisi ni ma en ng'at ma ok dwar siro chama. Nitie moko be ma be osewacho ni gin gidhi chako chama margi. So sama isewacho ni idhi chako chama mari, manyiso ni iwuokie e chama mane intie. So gin kosa makosa mang'eny. Tiwacho kanyo ni kaluwore kod jogo ma wanyalo wacho ni mane ochiwnegi fai. Iwacho kanyo ni Mark Nyamita mano jaod bura ma Uriri, kaachiel kod Paul Abuor mano ma jaod bura ma Rongo, kaachiel kod Esther Passaris, gin ne gichopo e nyim disciplinary committee ma bende noluongi. Tiwacho kanyo ni Tom Ojienda be nochopo e nyim committee ma kamano. Ang'o momiyo Esther Passaris, Mark Ogola kaachiel kod Paul Abuor to yienegi mar mondo mi gichul fai kendo gindik ng'uono, to Tom Ojienda to koro nyaka sani koro wach ni en to nyaka thiche oko e apisi. Po nono ketho manotimo duong' moloyo moko go kose? Ing'eyo ni sama ichopo e mbele kamati miluongo ni disciplinary committee kata kuma ng'iyo weche mag discipline, nitiere kaka gipenji penj. Koro kaluwore gi report mane gimiyowa, kamiyi mana mawiye, en ni Tom Ojienda kanobiro to kar loso kata tur dok piny ne ok otur ne party. Kendo medo thiano ni Onyalo wacho nok obolore, nonego bed ni gibolore. Koro en ochako thir gi party ma oyanyo nyaka the lawyer ma ochung' ne ng'ama nokelo ni mano junior ne mok nyal penje penj. Kendo owacho kanyo ni ok onyal biro nikech chik wawacho maler ni kibiro tibiro gi lawyers. Yes, oyieni biro gi lawyers, nyaka gibed lawyers ma members mag ODM. Nikech ok wadwar weche ODM mondo oyal gi joma ok jo ODM. En kobiro to owacho ni en obiro gi lawyers ma ok jo ODM nikech ODM en party mar joluo. Kendo lawyers okinde mane ODM gin okinde mana ma joluo. To en oonge gi osiepene ma joluo. Koro nyaka okel mana lawyers moa oko ma obiro nyaka ng'ato ni Nelson Havi manyo ochung' Westlands ka gi chama mar UDA. Koro nonyiso achaya ne committee kendo nowuoyo kata kuom party leader kendo marach e mbele jo committee. Omiyo jo committee no recommend ni mondo koro en nenore ni osebalo kendo ok oonge gi gimoro amora gi party marwa. Kuom mano onego miye thuolo mondo odhi obed kama ofeel ni en kare. Ng'eni wan wamiyo mana jogi thuolo mondo gi exercise their democratic right. Kech ok inyal tamo ng'ato democratic right mare. Ok inyal tamo ng'ato right of association. Ng'ato nyalo riwore gi ng'ama odwaro. But koro wamiyo gi thuolo mondo giwe chamo ni gidhi giriwre gi jogo. Ng'ato kaka Nyamita nobiro gi lawyers ma ok jo party. Kane okone no o release lawyers modong' kende and report ma committee omiyowa en ni nobolore kendo nokwayo ng'uono. Owacho ni en pok nodhi kucha mana mar manyo dongruok to ka gino chwanyo party to party mondo owene. Ng'ato kaka Paul Abuor Nokelo wach ni en gima ne chande gi party ni nokete e komiti achiel kende to jomoko nitie man gi komiti mokelo ranyisi nitie joma ni kata e committees abich oromo akia ni mano ranyisi mane manokelo. But party nowacho ni kata obedo ni okelo ranyisi wach mag komiti go, but mago excuse nikech nitiere channels mag party minyalo luwo kineno ni party ok dhi kodi maber. Esther Patharis bende nodhi moywagore. Koro ji adek gi nokawo thuolo mar wuoyo gi disciplinary committee e yo monego bed ni japati kofweny koyudi nikech makosa to ng'ato nyalo timo. Koro koyudi gi makosa to kiyie ni an ma natimo makosa to we koro mae kaka dwa wuotho to party ng'wononi. But jowa mamoko Ojienda ne ok otimo mano. Jowa mamoko ma ang'wen ma be odong' gi to ne ok obiro omigi thuolo nyadiriyo. Koro mana ka ineno ng'ato kaka Ochanda okoni en ok one gimomiyo iluonge e disciplinary committee kendo ondiko barua wan go nikech en odhi romo gi head of state kendo ondiko in bold manyiso ni onyiso party ni gik mowachogo ok obadha. Elisha to owacho ni chairman mar party ma en an onge gi thuolo mar luonge en National Assembly ema nyalo luongo go. Ng'ato kaka Karoli owacho ni en ok onyal biro e disciplinary committee nikech odich oloso yore e constituency ne. Koro ok wang'eyo ni Karoli Omondi en engineer mar loso yore. To kata ka en engineer oonge thuolo madobigo e mbele party mondo owach nikech ne adwa ni awach ga Joyce jogi nomi thuolo nyaka Nonego bed ni virtual. imigi thuolo nyadidi, omigi thuolo nyadidi. Well, chikwa ok owacho ni imiyi thuolo nyadidi. But gima chikwa wacho en ni ka chairman ose refer the matter to disciplinary committee, gin gi 30 days to tieko wachni. Mar chopo e nyim Mar committee chopo e kacha. committee. To Koro kopogore ma kod be, mano. ma be nonyisgi moyienegi. Adwa ni mabed very clear. Moyienegi kata appear virtually. Mano Ka kokalo ok e inyal yor biro, mbui. inyalo bedo e yor mbui. Mano pod ne gitamore. Koro ng'ama kamano, party dang' tim kode ang'o? Kopogore kod mano, wantiere kod MCAs mogwel e kaunti ma Kisumu. Mano moting'o Caroline Opar, wantiere kanyo kod Kennedy Ajwang', Peter Obaso kaachiel kod Regina Kizito. Mago bende gin MCAs mawuok e County Assembly ma Kisumu ma bende duond bura mar ODM nokawo okang' mar ni ogolgi oko kata othichgi oko mar ODM kaluwore kod gross misconduct kata wanyalo wacho ni tim maricho. Inyalo mana lero ne jopiny ni gin to ne gitimo ang'o hie hie. Ero jood bura gi wang'eyo ni gin makosa margi en dhi romo kod jatend piny Kenya William Ruto to ka nopenjgi gimomiyo moko kuomgi ok ne gichopo e nyim disciplinary committee to bende barua mar kwayo ng'uono nok gindiko e yo makare. MCAs ang'wen gi gin to kargi ochopo nade boriembgi e duond bura mar ODM kata omagi lemono mar MCAs mogwel e kaunti ma Kisumu. Erokamano Joyce. Ing'eyo jogi gin MCAs mogwel. Sama chama gwelo ji, chama medo nguvu margi. Achiel kuom gimomiyo chama dwa ni omed nguvu mare en ka nitie gima chama nie gidwaro to koro gino nyalo donjo e yo makare nikech jo gin gi nguvu e National Assembly. Koro MCAs gi ka party noseng'ado ni wan ng'ama wa support mondo obed speaker mar assembly ma Kisumu en Elisha Oraro. MCAs gi otamore gin gidwa go kura ne ng'ama chielo. Ng'ama bende party ne osebedo go gi ng'ur. Ok seche moko ng'ama chielo mane gidwa gogo kura ne ng'ama pod nono neno ka ne gineno ka bernegi kose nyaka ichung' It gi is not party. about berni. It's about the party. Ka En ok idwa party. ka ok idwa bedo e party ti resign tibedo independent to in nyaka nominated MCA. Ito koro berni nade to party to miyo thuolo mondo idhi e assembly kacha. Ang'o momiyo parties nominate? Ang'o mono ji kawo akawa ji wayudi ayuda kaka Joyce in ka kawi akawa teri assembly ma Kisumu. Ang'o momiyo mi ODM thuolo mi UDA thuolo mi parties gi thuolo? Nikech parties wan e multi-party democracy party nyaka bed gi teko e assemblies gi emomiyo iwinjo kiwacho ni assembly ma kama kama kata county government ma kama kama ok dhi maber to en mar jo ODM dang' obed mar jo ODM nade ka the assembly marwa jo ODM mantie ok nyal timo dwach ODM to bende ng'ama ne gidwa gone kura ni en ng'ama osebedo gi chochni gi chama kata sani en e UDA. Yes, no, en e UDA as we speak today. Gin ema coordinate weche mag UDA to nominated MCAs magwa party leader luongo gi mondo engage kodgi mondo ka ng'ato nigi paro ing'e ni ka in gi paro mopogore gi chama thuolo ma in go en dhi e bura mar chama tigolo pachino. Ji nyalo tagi pachino but isegole. So kane omigi thuolo mar romo gi none other than the party leader wuon, ok kata mana chairman, ok kata mana governor ma Kisumu. Party leader wacho ni kare wabi Kisumu arom kodi wawinj joma neno ni Elisha ok onego bed speaker mondo oler ane gimomiyo ok gidwa ni Elisha obed speaker. MCAs gi no instead odhi Nakuru e bura machielo to ging'eyo maler ni party leader dhi romo kodgi to gin nominated MCAs mag party. So gimiyo party wich kuot nikech party leader owuok Nairobi modhi Kisumu to MCAs mobedo nominated gi party. And adwa nanuo kanyo. Mobedo nominated gi party to nigi bura Nakuru. Kaeto gikelo excuse moro wacho ni notuo. Bura ni otimore tarik 19 to kinyne tarik 20 to gidhi assembly go kura. To ng'ato koni nyoro nyotuo ma nyok onya biro e buch party leader. And at the same time en Nakuru. Simbe koro giloro. Omiyo ne en achaye makende kendo ma then ka gibiro e mbele disciplinary committee gikwongo githiano. Koro ka gineno ka koro gini kare wach mabedo matek. Koro ka bang'e koro giwacho ni gikwa ng'uono. Ni ne gibedo misled. But koro nyisore ni gidwaro mana mondo mi gidong' gicham msara to ok gin jo party. Tiwacho ni MCAs ang'wen gi mantiere e county ma Kisumu gin kaka MCAs mogweli ne gipogore paro ahinya ahinya kotudore kod yiero ma bende ne timore e county ma Kisumu. Wantiere kod jaod bura e county ma Nairobi kae mano Esther Passaris. En gino momiyo nyaka sani koro omiye fai mano mar shillings 250,000 en kaluwore ni en kaluwore kod finance bill mano mar higa mar 2023 nopogore paro. Penjo nyalo bedo ni ka intiere duond bura, wang'e ni Esther Passaris to noyiere, en ok en nominated, noyiere. Ka in kata jago ma oyieri ka intiere e od bura kacha, party ok oyieni mar pogruok e paro kaluwore ni wawach kata finance bill ni ponono en korka kore neno ni en gino makare. Chama ok oyieni mar mondo mi isir gimoro amora tek ne ni chama pingo gino koso ang'o matimore mbali? Joyce, dwarore ni jood buchwa odhi e jurisdictions moko mondo odhi osom kaka party democracy tiyo. Itiyo atiya gi party democracy ma kata gimoro ok berni tisiro asira nikech party siro. Ing'e nitie gik moko ariyo, nitie chike mabiro e bunge tieng' diriyo. Nitie chike moko ma itiyo gi gima iluongo ni conscious, ma party ok whip members. Nitie gima iluongo ni party whip. Party whip ni ji pok owinje maber. Nitiere chike gik moko ma ok omako chama kata policies mag chama. Nitie gima iluongo ni policy mar chama. Mise ma chama ogede momiyo iwacho ni ma ODM to ma UDA. Ineno ka UDA nyo owacho tuch ka kia gi bottom up and all that. Wan kaka ODM wan a social democracy. Wan wang'iyo ga ngima mag jopiny to ngima mag jopiny chalo nade. Wan interested in growing the economy. Koro chike nitie chike moko kaka gay rights for example. Kaka weche mag abortion, weche mag animal right, mago ng'ato vote gi consciousness. Kata kidhi Westminster model, mane kaka gitimo. To nitie gimoro momako chuny chama, ma chama oluongo wabunge mare miluongo ni parliamentary party. Wan gi parliamentary party to gi party ma oko. Parliamentary party otelne gi minority leader, minority whip, en e National Assembly, en e Senate. Koseluong parliamentary party oluongo bura miluongo ni parliamentary group meeting, mowacho ni chik ni ji golo pachgi te, to wacho ni ma e kaka koro party onego otim ang'o? Ogo kura. Koro iluongo ni whip obedo applied. Sama whip obedo applied, onge gimoro kendo ni my disk ni an anene ni onego atime kama. Kinene ni onego itime kamano, the best thing mitimo en ni koro iwuok oko mar party. Kata idhi ng'i mana kaka Democrats timo in the US, kata ing'i kaka Republicans timo. Nitie gimoro ma party apply whip. Onge ng'ama dhi ataro gi party. Kata idhi mana Uingereza. Mano e kaka itime. Kenya kae ma pod waonge gi discipline. Kineno ni in pile ka pile chama ka okang' mok iyiego, the best thing minyalo timo en oyieni wuok e party. Kendo iwuok to kisewuok e party tidok e yiero either idok kaka independent or idok kidhi e chama ma ineno ni chamano pachi donjogo. Kaeto igoni kura. Nikech in gi ratiro mari. To jopiny mitelo negi be nigi ratiro. Jogem nogo kura ne Elisha Odhiambo kong'e ni en ja ODM odhi support weche jo ODM. Sama koro owuok oweyo weche jo ODM pok odhi openjo jogem. To kopo ni jogem emoyiene mondo odhi, nyalo mana bedo approved e ballot. Ka ji Koro- odok e eh, debe ka ji odok kacha. e debe. Koro odhi onyiso anyisa jogem ni ato to noyiera gi ODM. To chike jo ODM gi ok mora. Achiel kuomgi en ni gitama dhi kuom Ruto. Mar ariyo giketa ni mondo ago kura ne finance bill against finance bill to an ahero finance bill ni an adwa ni mondo oket osuru e mafuta eh? So jogem decide ni adieri MP wa ni obalo gi ODM to wamor kode to gone kura. To ok inyal bedo ka gi mandate manyo omiyi kokadho kuom ODM titimo go dwaro mopogore gi ODM tiwacho ni mano ratiro mari. Ka en ratiro mari jok mane ogo kura Gem ka gito ng'ama dhi chung' ne ratichgi. Joma nogo kura Suba South ka gito ng'ama dhi chung' To ne koro ng'ato ratichgi. nyalo bedo ni penjore ni weche ma kamano en weche mag disciplinary kose en democracy? Ing'e ni gigi oriwore. Giriwore e yo Disciplinary gi machalo be nade? democracy. Giriwore nade? Emomiyo nakoni ni wan gi gima iluongo ni multi party democracy. Samoro ok wawinj tie democracy. Ka democracy owacho ni bed e political party gi hechi, bed e political party gi hechi. Kineno ni pogruok ni e kindi gi political party, democracy oyie ni dhi e party machielo. So ok inyal bedo, ing'e ni sama iwacho ni en democracy, wan be koro kaka party wan be thung'owa. Nikech party be nyaka dongi. Ka koro wan gi, wakwano ni wan gi members of parliament, National Assembly nyo wan gi 86 members, okay? Kuom 86 members gi, ka members ochiko, apar, ok ochung' gi party. Koro wan gi 86 koso wan gi 76. So dwarore ni obed clear ni ka wan gi 86 to wan gi 86. Ka wan gi 76 to bed ni wan gi 76. Koro iwuok tidhi ichung' gi chama machielo mineno ni democracy oyie ni dhiye nikech onge ng'ama otweyi. To bende nyaka sani duond bura mar ODM bende nitiere kod democracy madwarore kaluwore ni ODM wang'e ni en Orange Democratic Movement. Bende democracy no nitiere e yo makare kaluwore ni nyaka sani ka jomoko kawo okang' ma kamae wach kara koro kaka Esther Passaris nokawo okang' mar siro finance bill. Wantiere kod jood burago ma nyaka sani gin giwacho ni nyaka wati machiegni kod jatend piny Kenya mondo wayud dongruok. Bende nitiere democracy kanye e ODM gi sani? Democracy nitie momiyo ineno ka ODM chiwo thuolo. Ni bi ler ane. Ng'ur owuok nikech ng'eyo Joyce gima ok understand ka Passaris odhi ogo kura ne finance bill to members magwa ma Nairobi mane ogone kura o complain ne party kendo Esther Passaris an gi barupe mowuok kuom members mag ODM ma Nairobi ni wan ng'at manyo wayiero gi party ni koro ndhogowa wadwa ni okaw ni okang' to an bende kaka jakom ni kidwa ng'e ni democracy ni ODM wachno ok atiek gi kuom awuon akwongo andiko ne Esther Passaris mondo oler ane gimomiyo okawo okang' machwanyo jok ma nogone kura gi then ondiko barua barupe ni gik mowacho ok aneno ka omo o convince akawo atero gine disciplinary committee disciplinary committee oluonge momiye thuolo modhi mowuoyo mong'ado ne bura bura ni ok orumo gi kanyo okele NEC NEC be nyogoye mbaka mabe en a member of NEC en ni sama ne wawacho wachni to nyaka koro nodhi oko nikech ok wanyal yale to Ok nyal yali to intie kanyo. So NEC oyale mong'ado in fact recommendation mane owuok kata kuom disciplinary committee was harsh kata ka koro ok adhi e details moloyo mane NEC omiye mano nyiso ni democracy nitie nikech NEC okone okay wawinje Kiwacho ni ne en harsh, po nono inyalo ngekonwa matin kose mano ok oyieni wacho? Well, ne en harsh on suspension and fine. Koro ne wawacho ni onge tiende suspend ng'ato ki fine go. So wa fine. Fine be ne giketo mamalo. Waduoko piny. Kata mana fine mar Abuor gi Nyamita ne ni malo. Waduoko piny. King'iyo kata mana joma chalo these other five, Ojienda, Karoli and the rest. Ne recommendation en gibed fined in one case. Ne gin gi cases ariyo by the way, most of them. Jok ma ineno bedo wawacho ni mondo ogol oko e chama gi. Moro ineno kowacho ni gibed fined, moko wacho ni koro wawacho ni ok inyal wacho ni wachako process mar gologi e party to kendo ikonogi ni gichul pesa e party. Onge tiende. To bende nyaka sani wanyalo penjore ni komiti no mabende otelne kanyo kod Professor Ben Sihanya, mano disciplinary committee, mabende jotelo gi nonego bed ni chopo e mbele gi. Bende disciplinary committee no nomiyogi thuolo moromo mar mondo mi ponono gichop kacha giler korka korgi kotudore kod gigo miwacho ni gidhi ataro mar chike mag party. Bende nomigi thuolo moromo minyalo wach ni yes nwamiu thuolo moromo to nok uchopo koro koro wang'ado bura ni wathicho wuok e party. Committee ni aparo ni an am very happy. Amor gi kaka committee ni wang' ni otiyo tije. Obena ka committee mokwongo cha nofelowa e case mar Aisha Juma. Nodhi oyud ni chairman Kaluongo committee en noromo gi Aisha Juma kende kaka chairman. Mano ema nomiyo kes Aisha Juma nofail. Nonego achake kendo. Committee ni nomiyo jogi thuolo in writing ma jogi okwayo ni all of them nowacho ni tarik momigi no ok ne ginyal biro jomoko ne nigi reasons ni ok ginyal romo Chungwa House nikech ginyalo bedo harassed gi jo party man kanyo. Koro ne gikwayo ni girom kamoro ma ok Chungwa House kendo date machielo. Ochako omigi date mar ariyo mane ok giromo Chungwa House kaka ne gikwayo. Kendo joma ne neno ni ok nyal bedo physically nomi thuolo ni kata ka tek ok ochuno ni tinde ji nyaka rom physically. Unyalo romo, unyalo wanyalo romo kokadho e mbui. Ma jogi no jok mineno ok obiro gi oro lawyers to biro to ok gibiro. Reasons momiyo ok gibiro ema ne asetemo lero mbele cha. To lawyers ma gioro ok kata members mag ODM. To chik to gin go. Onge ng'ata ng'ata ma kapok ibedo jaod bura gotiko mar ODM isomo chike mi sign gimiluongo ni code of conduct. Itimo agreement gi party. So ging'eyo chik ni jo ODM ok oyie okinde mawuok oko mar ODM. To gin gioro okinde mawuok oko mar ODM to be ok gibiro. To ndi, gima ndik kaeto response ma gimiyo disciplinary committee bende mana manyisa chaya. So jogi nomi thuolo moromo. Yeah. In fact, ka nitiere gimoro mokawo due diligence, para ne Joyce kuma ne wachni wuokie. Donge jomoko nyocha oseparo. In fact, members wa moko nyocha osebedo ka gonwa koko ni wan kaka party ok wa act ka nitie ng'ur mokel to waling' aling'a. Tutimo mos. Watimo Kata mos. But kamano, nwadwaro ni chik mondo oluw. Pogruok nitiere kanye? Koro ang'o monyiso ewi members ma pono nobedo suspended to koro ang'o maritogi? Koro what next for them? Tok ka koro party osewacho ni koro gin igologi e register mar duond bura mar ODM. Inini onego bed ni kawo thuolo maromo nade mar mondo mi golgi e register mar duond bura mar ODM to koro ang'o kendo mabiro bedo chal margi e kinde mabiro mbele koro en mane? Jok ma onego gol e register mag ODM nitie some processes moko mok adwa dhi e details ka. Mag nyaka luw. Nikech ok wadwa timo gima ok wadwa we loose ends. Wadwa ni wared kamba mondo wabed fair. To ng'e ni case no biro dhi nyaka e National Governing Council. So National Governing Council ok ang'eyo ni party nyalo chano. Ok en decision ma make kenda. Koro ok anyal wacho ni obiro kawo muda marom nade but adwa kase kaka an ng'ama ochung' ne weche mag discipline e party. Abro wabro work with the secretariat to ensure ni kaka ne party owacho ni wachak the process mondo wakas that process mondo wach ni orum wang'e kama wayienge. Ang'eyo ni thuolo nitie nikech wan gi ratiro marwa. Ginyalo dhi e political parties dispute tribunal. Awinjo kaka gisewacho ni gidwa dhi e doho. Gino nyalo dhi kata e high court. Wan bende kaka chama waikre ni kata kwadhi all the way to the Supreme Court wabro dhi nikech chama nyaka bed gi luor e iye. Mondo watek chama nyaka wanyis ji ni chama ok en gimoro ma balabala migweyo kabisidi. Nyaka ing'e ni kidonjo e party to nitie chike party ma nyaka iluwrigo. To ok wachuni ni nyaka iluwrigo. Ka ineno ni idwa weyo chike mag party to the best thing to timo en wuok e party no tidhi e party machielo. To nyaka sani wang'eyo ni jood buragi ma bende sani koro gima duong' ma iseyogi godo en tudruok machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto kata kweth mar Kenya Kwanza. Adier adiera wasebedo kwaneno ka nitiere governors ma bende tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Ang'o momiyo governors moyier kod duond bura mar ODM gin to onge okang' moro amora mikawo negi to mana jood bura ma wanyalo wacho ni gin 5 sani kata jotelo 5 ema sani koro duond bura mar ODM okawo okang' mani koro gidwa golgi oko kata idwa thichgi oko e duond bura mar ODM. Pogruok nitiere kanye kata ang'o momiyo governors ok utal, utalo mana jood bura kende? Ok ang'eyo ni governors adi misewinjo kawacho ni gidhi State House dhi manyo dongruok. To bende to bende State House ema en shida kose romo romo ing'eni ne wawach ne party nitie kaka no communicate relationship marwa gi UDA gi relationship marwa gi William Ruto. Ma party no communicate maber ahinya ni ok wa recognize presidency mar William Ruto sechego. So nyaka niluw mano. Mar ariyo, ineno ka jowa kana wacho odhi e media molando ni jo constituents gi kik dhi e maandamano. Akia ni neno governors adi molando mano. Then gima nyaka bende jowa understand Joyce en ni nitie relationship e kind national government gi county governments. Wan nyaka gi international government relations. Wan nyaka gi IBEC maketo governor gi deputy president. Yeah, wan gi summit maketo governors gi president. So nitie kaka chik oketo gi ni nyaka gitudre. Member of the National Assembly ok nyal wacho ni owuok nodhi manyo development State House ni mano e gimotere State House. Ang'e ken developments adi mawuok State House. En ani seche moko nitie weche moko idwa dhi into details, but adieri makende en ni jok mineno wacho ni gidhi manyo development, gidhi manyo wechegi. Gidhi Jomoko manyo? Wechegi, jomoko dhi manyo ohala, jomoko Ok seche moko ohala modhi manyo no odhi manyo ne jomochung' negi. Jomochung' negi to ohala konyo e yo mane? Ohala ok mana mari in ema oketo pesa e ofukoni. Yeah. And kata king'iyo matut, development go ni kure mabiro kuonde ma wan to ok wane ma ok dhi e kuonde mamoko. Jowa mamoko moko dhi State House gi gin ok giyo development. So development budget iloso e bunge and pesa ikete e bunge. Kata ka koro implementation ema ginene. Luw gi ministries, luw gi PSS implementations. Nitie developments moko mwasekelo kuondewa. Nitie projects mosechak e constituencies wa. Ok nadhi State House. Onge development masedhi a discuss gi State House. In fact, gige State House gin political, onge kuma giendie. Ma iwacho ni duond bura mar ODM nondiko ni ok giyie kata ok gisiro loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Mano emomiyo jogo madhi State House mar mondo mi omany kata owuo kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro udwa gologi e duond bura mar ODM. Wantiere kod governors, gitiyo machiegni kod jatend piny Kenya. Gin mano ok gikoso, adwa ni makna parono gi kanyo matin wakaw yueyo gi sani. Nyakora Ramogi Ajwang' wantiere e twaka kod jakom mar duond bura mar ODM, mano John Mbadi. Watwak otudore kod okang' ma bende duond bura mar ODM okawo mar thicho oko e duond bura margi jood bura 5 ma bende itudo kod kweth mar Kenya Kwanza. Wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak. Med chwalo ote magi kata penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Abiro bedo kasomogi tok yueyo mwakawo gi sani. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kama maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama, nyawana, adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende ni koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwak kotudore koda kaka duond bura mar ODM nyaka sani koro okawo okang' makende mar thicho oko e duond burano jogo ma giwacho ni gin andhoke gin jogo ma dhi ataro mar chike manitiere e duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'eyo ni gin jood bura abich ma bende ODM dwa kawo okang' makende mar golo nying gi e register mar duond bura mar ODM matiende ni koro ok gibi bedo jogo mantiere e duond bura mar ODM oyienegi donjo e duond bura mamoko kata ponono e yiero mamoko inyalo yienegi chung' kar kendgi. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod jakom mar ODM John Mbadi ma bende watwak godo. Anyisi ni inyalo chwalonwa ote penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomo achiel kachiel okinyi ma kawuono kokalo e ote muchwalonwa kokalo namba mar 2 3 6 0 0 kata e Facebook kacha. Duncan Ondiek ka ntiere Starlight Dandora Phase 4 wacho ni penjna Honorable John Mbadi ni jood bura kod MCAs mane othich oko go bende nitiere okang' machielo maginyalo kaka gavana kata jalupne kawo mar geng'o thiche mar geng'o thich mane othich gigo oko mag ma gidhi bedo ma gidhi bed medo bedo e duond burano. Openjo ni kapo ni nitiere okang' ma inyalo kawo ginyalo kawo mar mondo mi kik thich gi oko. Joseph Nyambori bende wacho ni riembo jokanyo jokanyono e chama to medo ketho chama. Kaka in Mbadi nyaka ibed e komni chama odok chien. Parie kaka Henry Kosgei norito chamani. Mano ote mag joneno magwa. Ochieng' Akibo bende wacho ni apenjo niya nikech osegweth oko jaod burago e constituency ma giwuoke bende dhi dong' nono maluong yiero kose. Mano bende penjo ma janeno marwa openjo kanyo. Paulina Koth Nyaimbo bende wacho ni penj jakom party ni en ang'o momiyo jotelo mag Luo emikumo dak gikume kabinde moko ma jo ODM. Mano bende penjo maliw ma bende obiro penjonwa ka obiro duokonwa kanyo. Kennedy Okore ng'ise ni Joyce Mosna jakom John Mbadi ayie kod ODM e 100%. Ka ng'ato paro ni en above party mane otere e bunge en richo. Political prostitution must stop. Mar ariyo, party ni kod jok ma practice impunity in the grassroots. Gimoro amora obed development, bursary kata mana climate change advocates are drawn from party loyalties. Penjo en ni nyithi jok mane party ma ok nyithi jok mane party ma ok ODM ok mi bursary nikech position mag jonyuolgi. Jakom ang'eyi maber konywa e ground. En Kennedy Okore Owiro owuok Awendo e county ma Migori. Adwa ni duok penjo go mondi. Ang'e ni ndiko moko ma bende joneno magwa penjo kinyi ma kawuono. Akia ni wachak kod mano mar jo ODM mane jo ODM mantiere gwengego mag Luo Nyanza ema ponono ikumo to kabinde moko to ok kum koso ang'o matimore. Wantiere kod jotelo mamoko ma bende ahinya ahinya mawuok e gwengego mag Kisii. Ranyisi wantiere kanyo kod Manduku, wantiere kanyo kod Kibagendi kaachiel kod Ogeto. Waseneno ka kinde ka kinde gin machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Giwuok e gwengego mag Kisii. Ang'o momiyo gin ok kum jood bura mawuok e ma joluo kende emikumo? Ok ang'eyo neno mantie moromo ni jotelo moko ma joluo ok kum nikech gima ang'eyo en ni mondo wakum ng'ato nyaka ng'ur bedie kata ywak bedie. Koro ka nitiere member moro amora mar ODM ma feel ni nitie ng'ato kata jatelo ma ok oluwo chik mar ODM, okel ng'ur. An nachako kawacho ni ka in judge kata inuang' mana ka ng'ato nego ng'ato ok inyal dhi ki, ok inyal tweye nikech ninene nyaka ng'ur bedie unless nibedo koro witness to ng'ato kaka Kibagendi ang'eyo very well en ng'ama ja party kabisa kendo ose support weche mag party ahinya king'iyo kata ahinya ahinya finance bill jowa ma MPs wa ma joluo gi adieri wawacho awacha ema nyo opogore gi chama ahinya to ok ni joluo kende mwa punish Esa Passaris ok ang'eyo ni en jaluo mawuok kanye Passaris kende mwanyalo wacho ni ok jaluo e list yes no. but king'iyo jowa gi ere jowa mane oko ng'e ni sama nogo kura e finance bill kata joma nolewo mane ok odhi e bunge nogo kura ne wachako negi process mar discipline including an ma party nong'eyo very well ni ne an Singapore that time ne an gine ne an Geneva at that time e tij parliament and ok wang'eyo ni bill no dhi biro e bunge e wigno wan waparo ni dhi biro e wik machielo mana atero wuoth madhi Geneva mbele mondo mi kama kaduog in time but kane koro party kawo discipline kata an ayudo barua I was the first one to respond to show cause letter mar the party members mang'eny noyudo barupe Babu Owino bedo Oundo to ne giduoko magi explain kuma ne gintie party nobedo convinced mowegi to king'iyo yawagi kata mana kura mane wachak wagoyo subsequently e finance bill nikech finance bill nokogoye kura dichiel nwago kura chieng'no wachak wamedo go kura even bang' ka giseyudo barupe pod gidhi ahead ma gigo kura against gima party dwaro to ng'enygi if not all ne gin ogandawa ma joluo king'iyo jomamoko ne gin jo parties moko ma ok nie ODM koro ok wanyal kawo nigi okang' wajumbe mawuok e parties mamoko Wiper ne nigi wajumbe ariyo manogo kura against the party position jo Jubilee to karibu te but Jubilee ng'e ni sani koro ok inyal kata kwano nikech in gi Jubilee diriyo so ok ginyal kawo okang' ne jogi but wan kaka ODM wabunge magwa ma ose manodhi state house wabunge magwa manowacho ni kik ji odhi e maandamano gin nama wajumbe mane watimo wakawo nigi disciplinary action gi wajumbe manogo kura ne against finance bill gin jogi koro ok ni ne wakawogi ni gin joluo ne wakawogi nikech ne gitimo makosa ka nitie mjumbe machielo sani nitie wajumbe ariyo nitie mjumbe achiel man in office ma e region machielo ma barupe osedonjo e mesana adilgo so ok abi wacho ni abiro tere kanye ang'iyo merits gi demerits ok ojaluo wabiro kawo ne action kaluwore gi neno mantie so gima wang'ni otimore ma pano buogo ji en ni king'iyo gine mokadho ne watero Aisha Jumwa e disciplinary ne watero the late MP for Msambweni ne ok gin joluo ne watero gi nikech ne gitimo makosa before that the other parliament ne watero Ababu Namwamba ne watero Mwahima ma be court noyudo ni gin gi makosa en ni nodong' 2 months kende titimo election dine wabedo gi by election Wadong' gi thuolo matin ahinya. Nitiere penjo moro nitie ma bende penjo joneno openjo moro kinyalo nopenj duoko ka. mana mapiyo piyo. Awinjo ka ng'ato nyithind joma ok yud bursary ka bursary ok onego chiw kaluwore gi weche mag political mag chung' Mag mag party. ji. Mano en tim marach ma kopo nitie jatelo matimo mano to we emomiyo wadhawo gi national government ka ni giwe discriminate against ODM nikech wan be wachulo osuru kata nok igo kura ne ODM in gi ratiro mar bedo yudo bursary e pinjewa mag luo or kamoro amora mag ODM nie gi teko to ng'ato nopenjo ka owacho ni party osedok piny nyaka nyabed chairman mano ok en adieri mano is very unfair to me. Oneno mano pache. Nikech en paro ma ok ni kare nikech sama akawo party mar ODM in 2014 party mar ODM kabedo chairman ne nitie problem ne en in shambles seche gi minyalo paro ma men in black ogwe gine depe Kasarani Kosgei was the chairman Kosgei ok obedo chairman malach e gine obedo chairman mana ka wan e sirikal kae to an makawo akawo party ka party barore joma nakawo go leadership Ababu noringo mowe party Ma an ema king'iyo from 2013, 207 to 2013, namba wa nodok piny, wabunge wa nodok piny. 2013 abedo chairman 2014, 2013 2017 be namba wachako medo dok piny, but 2017 to 2022 nyo wamed bedo ga sharp increase e namba mag MPs. To king'iyo parties te me Kenya ka, ere party mosebudho ma pod nigi lumbru ne ka ODM? Ford Kenya gini mane wantiere tinde thimba thimba iwinjo ma kikonogi ni gipan piendegi gidonjo e UDA. Chama machalo Ford Asili gin kure, chama machalo NAK gini ni kanyo, PNU gini ni KANU mane oloso independent bang' kaka ne Moi owuok e telo, ere KANU? So but ODM pod nitie. Kapok amedo somo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa, apenji kacha ni ang'o momiyo governors ka e kinde ma bende koro kata gi host jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mopogore opogore, moko kuom gi adiera adiera wacho ni wabiro bedo kwatiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto, to onge okang' moro amora mikawo negi. Jood bura to kotemo atema kama tero whip bedo cracked, igolo gi e duond bura. Wadwaro, adwaro ng'ama nigi ng'ur. Ng'ato moro amora ma nigi ng'ur An ochwalo. kaka jakom mar ODM, ng'ama nigi ng'ur moro amora kuom gavana moro amora okel mondo one ni ok act Ng'ur kaka onego bed dwarore. machalo nang'o? You see, ka nitie jachama, Joyce ok ang'eyo kata in be in ja ODM. Ka in ja ODM, tineno ni nitie gavana moro ma odhi ataro gi dwaro mar chama ma intie. Kaka ne jo Nairobi oro kwayo ni mjumbe ma margi mochung' nigi weche mag mine, Esther Passaris. Ka barua nodonjona molero ni notimo makosa, ng'ani otimo makosa machalo kama, otime tarik ma kama, and an gi neno marom Ma tiende ni ng'ama jachama mar ODM kende manyalo chwalo ng'ur. Kionge ODM to ok inyal chwalo ng'ur. Ng'ama onge ODM to donjo e weche ODM ne. Adwa ni wasom moko kuom ote ma bende joneno magwa pod ichwalonwa okinyi ma kawuono. Ok wanyalo mana somogi achiel kachiel kaluwore ni wadong' kod thuolo matin ahinya to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ok wanyalo kinyalo mana ketna otego achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo wawinj ane gima joneno magwa medo nyisowa okinyi ma kawuono. Zakayo Owuor Makokulo wacho ni a rebel is a rebel, let them go to UDA. They are not supporting party in parliament, so what are they doing in the party? Owacho kanyo ni go, go, go to UDA. Zakayo, mano erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Peter Thomas bende wacho ni Ramogi TV, an Peter Thomas Siongo. Oketo kanyo ni ODM party otimo gima kare kabisa kaluwore kod pend chike mag Political Parties Act. Joyce onego kaka ng'ato nyalo, onge kaka ng'ato nyalo bedo jakanyono mar party to gikoni to o support manifesto mar another party. Mano democracy aina mane? Magi e gik mosebedo ka ketho democracy e Kenya kae. Discipline mar party is paramount and non-negotiable. I support the party decision ka an Mombasa. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni Joyce kon jakom ni gidwa rokni. Dine girito nyaka IEBC bed properly reconstituted. Sani action margi ni dhi miyo rebels gi chance to launch smear damaging campaign against the party. Gidhi wacho ni ODM onge democracy to nyinge madiere en democracy. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada. Erokamano ahinya. Bra Kuku George bende wacho mar Thimlich Ohinga Migori County. Wacho ni Joyce penjna jakom Honorable Badi ni to ka head of state okelo ne jopiny ma otelonegi dongruok, owinjo adhi e romono kaka jatelo kose owinjo abal? Donge aparo ni development mar voters en ratiro mar jo Kenya. Ang'o momiyo iguro jotelogo giwegi? Dak ging'ade ni od burano te be koro oriemb e party mar ODM nikech giyie akawo dongruok kowuok kuom party mane ok gi support. Mano ote ma bende janeno Mbadi biro bedo ka duokonwa. Boniface Odongo bende wacho ni wekuru keto ji gi gik manono, wadwaro maendeleo. Prince Sami Bernard Oyugi bende wacho ni amor kod John Mbadi Nyang'a. Apenjo ni jok ma othich oko e chama gi be giikore moromo ni ka oluong yiero kuondegi, be giikore moromo mar yombo kuondego? Mago jomoriembi. Ka bende Collins Ojuka bende wacho ni penjna Mbadi ni disciplinary actions itimo mana ne joluo kose Simbarati, Otuoma kod ma Mombasa cha mano Abdul Swamad Sharif Nasir osewacho ayanga nyadinuoya ni gitiyo gi president. In fact, Arati nowacho ni gin gichiemo moromo. Aya, Festus Otieno bende wacho ni de jo ODM nyalo wito oko jogi ma ok tim dongruok e gwenge moyiergie, di koro wan mabor miwuoro. Apenjo ni Simbarati kod Otuoma ne osewacho alanga ni gitiyo kod Ruto. Gin bende idhi riembgi. Mago mana moko kuom penjo ma bende ambase penjo Mbadi kanyo. Ka bende Rastas Kwaka Oluoko bende wacho ni those MPs should leave ODM and seek fresh mandate. Governor's case is different, for they have a framework of working with the executive. MPs don't. Mano paro maliw kanye Rastas. Festus Otieno bende wacho ni Mbadi ero wacho ni ODM ok oyango Ruto kaka jatend piny. Koro wabunge mag ODM kik tudre kode mondo okel dongruok e gwenge to usuru ji duto golo. Ote mogik mar brother Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro mosna my political role model jaduong' Mbadi. Penjna godo weche adek. Mokwongo, bang' riembo jood burago, what next? Ka opo ni gidhi e doho ma doho oyienegi mondo giduog e party. Penjo mar ariyo, ka opo ni doho oyie ni mondo jood burago mag ODM ne oriembi gi kaluwore gi chik, will the party give direct party tickets to other cronies kaka ne gimiyo the expelled MPs? Penjo mar adek, ang'o ma omiyo en kaka jakom party oywak ni UDA kawo piny Luo and his party Raila fought for multipartyism? Kwani multiparty ni ok owinjo oti e piny Luo? Akia ni wachak mana kod penjo mabende penjo adek mabende Wilberforce openjo mana mapiyo piyo kwa tieko twak mar okinyi ma kawuono. What next? Kopo ni party gidhi e doho, joma oriembogo odhi e doho kacha to ponono doho wacho ni ok giwuog e party, giwin bura yani. Well, wabro dhi wambe wanyalo appeal. Bura ni nyalo dhi nyaka Supreme Court nikech it is all about interpreting the law on multi-party democracy. It's very important. In fact, wach ni any backbone mar our democracy. Respect my political parties. So we are prepared. Mano gima wawacho kata meeting, one prepared to the all the way. Nyaka kata Supreme Court. Nikech wadwa ni mondo waket discipline in the party. But kado otamore finally to ing'eni do ok wakadh chik mado mane biro bedo ni erumbe. Yes, so members biro neno kaka deal kodgi next time. Kopo ni gi tiek wadhi e yiero, ibi chiw direct ticket. Ok anyal ng'ado mano nikech ok an gi authority mar chiwo tickets. Wan gi National Elections Board monego bed ni ng'iyo kaka ichiwo tickets. Kod ichiwe direct, kod itimo nomination, biro luwore gi findings magwa kaka party gi kaka wanyalo win back. Nyaka waket candidate manyalo yombo candidates mamoko. Mar adek, the other mar adek issue, ne en wachno mar multipartyism. Jo ODM osebedo ka ywak ni UDA soyo tiende, wanyalo wacho ni stronghold mag ODM. Owacho ni jakom ywak ni UDA biro. No, onge kuma aseywakie. UDA kaka political party gitemo kaka ginyalo mondo gidhi e piny Luo. En ani an kaka jakom mar ODM kata pinje kuonde ma ODMs nitie, ahinya aneno kaka gitemo target piny Luo. Western baneno ka gitemo kuma wantie gi teko. Coast bapani gitemo matin. But an kaka jakom mar ODM ok anyal ling', aneno ka parties moko compete godo. Nyaka an bende awuo ne party. Nyaka nyis jopiny gimomiyo nyaka gi support ODM. And gima temo penjo en ni to ang'o ma kech gima UDA biro go ni gidwa kelo dongruok. So en aena gima kisungu luongo ni promissory note. Wabiro kelo dongruok, donjiuru e UDA. To an awacho ni ka gidwaro ni giyud jomoko e UDA, gikuong gikel dongruok. Then koro gibi ni ne wakelo dongruok ma gi ma gi ma, koro donjuru. To higa e koro rumo. Joyce, let me tell you, government moro amora kata ka in MP koyieri, higa manyalo ma determine koti dok en hiki mokwongo kaka ichako tich. Ji make judgment ma koro ok inyal loko in the next 2-3 years ok bi loko. Ka ji ose decide ni in irach ng'ama ok gidwar, Mondo ilok pachgi kata koro itim ang'o tek. So sani endi gi higa achiel ni nyaka nyo UDA donji. Ok ane kuma giseywayogo. Thuolo marwa ema neno ka rumo okinyi ma kawuono. Po nono ni jood bura abich gi ma ODM osekawo thuolo kata oseng'ado bura ni golo nying gi e register mar ODM. Po nono gibolore gikwayo ng'uono inyalo ng'uon negi kose kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Joyce, anyalo wacho ni ing'e ni gini pok obedo, pok watieke, pok obedo concluded. Nawacho ni wach yawagi biro dhi nyaka kata mana National Governing Council. Nitie joma oseng'uon negi e National Governing Council. I remember the late Dori. Nobiro e National Governing Council mokwa ng'uono. Ka party nose recommend all structures, disciplinary committee, National Executive Committee, makoro National Governing Council obedo. National Governing Council oriwo NEC gi jood bura, joma oyier gi chama. Kanyo ema nokwaye ng'uono, ma an ema nachuo kom e burano, ma ji manong'uon ne. So pod gin gi window. Emomiyo awacho ni party wa is democratic. It is the only party, by the way. Parties moko gi mineno processes mineno wan go e ODM kata bura ma ok gitim. Then the next question mane ipenjo ne ni Mana mapiyo inyalo mana tieko wachni mogik. Wachna watieko mogik. thuolo marwa ema neno An korumo. gima temo wacho en ni watemo kaka chama mondo waluw chike mag chama. And awinjo ka ji wacho demokrasia, demokrasia, demokrasia. Demokrasia oting'o gik mang'eny. Demokrasia ok olos ne ng'ato achiel kende in midwaro gik gima mori. Demokrasia be protect jok michung' negi. Demokrasia no protect party. Koro kineno ni tek party nigi chike matek ahinya. The best thing minyalo timo en iwuok e party no, imanyo party machielo kata idhi chung' kendi. To mogik en wach moro mawinjo ka ji osiko development, development, development. Kare development en ang'o? Ere development ma koro UDA osekelo kata e constituencies wagi, kata e gwenge wagi, ma dang' ng'ato wachi? Diyud mana gima ng'ato liere en project ma already nyo dhi mbele. So project madhi mbele ok inyal wacho ni ng'ato okelonwa. Project madhi mbele ochuno sirikal ni nyaka ketie pesa. Nikech ka contract osekel tiyo, chuno sirikal nyaka ket pesa kanyo. Ka ok giketo, gin ema gin ema gin gasara nikech fees midhi ng'adi gi penalties ma contractor dhi kwayo ng'eny moloyo kata ne gimi contractor no pesa. Omiyo gik ma ne dhi mbele ok inyal wacho. Wadwaro gik manyien mikonowa ni ero nadhi kura kelo. Party punisher to magi gik makelo. To Erokamano yawa gi ahinya. onge gik ma ginyalo kelo ni Joyce, anyisi Thuolo nono. marwa ema neno korumo. Onge ng'ama nyalo kelo ni gimoro maketni e mesa ka ni magi gik ma giyudo. Giyudo gigegi ma personal. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Thank you very much. Honorable John Mbadi, jakom mar ODM kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi wabed e twak kotudore kod ODM golo andhoke e duond bura mar ODM. Nyakora Muge Jwang' thuolo marwa manomiwa mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono ema neno korumo. Ote uchwalo mathoth ahinya, kata kamano ok wabedo kod nyalo mar somo gi duto. Wagoni erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo chenro mabiro en pok opogore. Kik idhi mabor. Machiegni e Penj Laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Ohala mar juice chunya noyiero nikech ayudo ka omiya yuto maber ahinya, omiyo nayiere. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e Penj Laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj Laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere en geno mara ni isewinjo thum. Obed mago mag injili kata mago mong'ere gi dho ngere kaka secular. Bende isepenjori kaka thumbe ma kamago iloso. Omiyo kiny ma kawuono wantiere chuny boma mano ma Homa Bay ka bende odaro rango pok mano mar loso thum. Nitiere rawera mong'ere gi nying mar Elijah Gift ma bende osebedo ka golo ngolo ne jothum mopogore opogore chutho chutho to mago mag injili. Mano pok ma bende wadwaro rango okinyi ma kawuono. Mana ka pile ibedo kodwa nyaka giko mano mar chenro ma kamaendi. Nyinga Sharon Ong'aro. Nyakwar Mgajwang' mana ka nasenyisi motelo ni okinyi ma kawuono wabiro bedo kwarango pok mano mar loso thum. Omiyo okinyi ma kawuono kata mana kineno toka asechopo e kambi mano mong'ere kaka GCTV Media House, achiel kuom kembe ma bende golo kendo loso thum e pacho kaendi. Antiere gachiel kuom jata chenro maggi kaendi ma bende arwako ni machiegni. Okuongo mon mana kinyalo nyiso Nyakwar Mgajwang' nyingi gimitimo joluo bende pakre thuolo en mari. Iluonga ni Elijah Gift Omondi, aja kumoro ni Karungu, sorry. Nying mar pap mong'ere iluongo ni Gift Mark Elijah. An Homa Bay County ema tiye. Dho Karungu sorry to yudore e Migori County. Gift mana kwanyalo kata mana nyiso Nyakwar Mgajwang' intiere county ma Homa Bay ka. En ang'o mitimo pok makelo yuto ma bende ikelo godo yuto mari? Homa Bay ka aja thum. Thum ma iluongo ni thum polo, akia ni dhok machielo nyalo luonge nang'o. But en gospel music. Mano e tich mwatimo ka kendo wan gi studio Homa Bay ka. Homa Bay County, Sofia. Koro wan ema wan e headquarter. Mana mar mondo mi Nyakwar Mgajwang' ng'e matut, nasenyisogi motelo, nying studio en mane? Nying studio wa iluongo ni GCTV Media. Mano abbreviation mare. But ki koro ijaze iluongo ni Golden Crown Talents Media. Gift pok mar golo isebedo kiwacho bende ni in jago thum. Golo thum, goyo thum, pok ma kamagi nichako e higa mane? Hey, en story mabor. Kel mago bed machiegni. Pok mar go thum nitie jatenda moro iluongo ni Jesse Ogola. Jesse Ogola ema wan go e kambini. Jesse Ogola ne jathum, ogo thum Tanzania, nogo piano. Koro wan diere mane wan e skul higa 2005 nobiro e kiche chokruok moko matimore mag adwen gi ogo thum. Koro ne wa admire kaka otiyo. Wan be kwadok dala iyudo kwago thum gi dhowa. Kata ka kwaye mawer dhi e kanisa imiye beat gi dhogi. Koro noyudo kwahero mano. Mano e kaka nwachako ng'eyo thum. Dala kidhiye kata an Homa Bay ka ji ong'eya kaka jathum, jawer, ok producer. Tito an producer. Nyaka thum ti watiyo gi maji. But dala kocha to ong'eya kaka jawer. Koro mano e gima nokela e music industry ka. Makoro mar mondo mi okelni yuto mari, pok mari, nichako karang'o mar keloni yuto? Ma chako koro makoro adonjo e music industry. Achako ng'eni katimo form 4 adhi Meru 2008. Meru notera kaka japuonj wer mar kwaya. Meru West. Meru West wabed abedo kaka higa achiel. Then ne wariwore gosiepa moro iluongo ni Dana Kong'o. Ne wang'iewo mashin nikech koro thum odonjo. Awacho ni to mwahero werni. Mwalowa kocha ji ong'e wer to ohero. Donge wanyalo ng'iewo mashinde mag recording? To ing'e ni mashinde mwa plan ng'iewo gi be wakia tiyogo. Koro ne wadhi wang'iewo mashin. Dhano okawo pesa odhi Nairobi okelo mashinde. Then wawuok wabiro Migori. Koro bang' biro Migori wabedo ngima be tek. Matek ma jang'ama inya record ing'e ni koka ichako. Ikia ni tichak gi kanye. Wabedo kanyo Migori wabedo kaka 6 months. Piny otuo. Bang'e awe marach ot mane wadonje kaka koro kuma wantie ni. Achulo deposit mar gi dweche 3. The same night mane wadonjo e odno, jokuoge nodonjo. Manyiso ni mashinde manonyiewo nokokwal. Koro ing'e ni ot kidonje man gi ceiling board, ing'e ni iwendo, igo rada. Wang'iyo malo, en wan gi osiepna moro kanyo ni Otieno. Koro oti, anyise ni omera, pod wawelo, wakan gigi mashinde gi ewi ceiling board. Wakano mashinde ewi ceiling board. Ne wan gi mashinde mang'eny. Koro wi ceiling board kanyo, kuom awi akia ni awi marach, awi maber, akia. Chuny saa 7 otieno. Ing'e ni seche go to waonge kata mattress, wapedho ginene iluongo na gik ma machine biro ka box. Joka nogowa, joka nogowa ma serious. Koro Jesse nodhi owinjo wachne. Jesse kowinjo, okawo kaka ndalo 2 3 to gochona. Nikech Jesse en e jathum mananyisi cha. Jesse kowinjo to wacho ni ata nyathini dwa tho nang'o. Nogochona. Omera in kanye? Ni an dala. Ni koro ne wadhi dala. Waa town. Onyisa ni kiny abiro Migori, kiny warom Migori. Akawo mashinde go. Koro Jesse nodhi obiro, oorona 1000, aa dala, waromo Migori. Okawo mashinde, asto ing'e ni ng'at moro ma japap. Manyiso ni mashinde go nokokwal. Nokodhi okwalgi. Joka kaka ne wan kacha cha, seche ma gidonjo cha, ne gidhi giwacho ni tajuru ng'ama ung'eyo Migori ka. Koro wan ema ne giluongowa kaka jokuoge. Koro kane watajo negi jakwath ma Migori West ni George Bala. George Bala en an advocate ma Migori. Owacho ni omera, mano kilo, waringuru. Koro kamano eka ne watony e lwetgi. Beti to nopadwago maratari. Koro ne wabiro adhi Migori, wandiko weche, Jesse odhi gi masinde. Bang' ndalo moko, koro oorona pesa, adhi Oyugis. Ne en ga Oyugis. Koro abedo Oyugis, ing'e ni abedo Oyugis to an bebu be kanyo. Nikech giga akia tiyogo, wuode moro ema nakwalo, to biro tiyona Migori, to dok kendo kikuo. Koro mano e kaka ne wa adonjo ir Jesse. Koro Jesse kwabedo go, ing'e ni kumoro kidonjo nyaka ibed ng'ama muol. Isomo pap, karingo nang'o, karingo nang'o. Jesse be nodhi ohera nikech nong'eyo ni ajawer. Gosiepna moro dho nosanindo machiegni Bala. Bala Fares ne osiepna mane wawergo. Koro ka wan gi Jesse kacha, Jesse be ing'e ni ng'at ma wendo ineno behaviors ge ginene nodhi ohera. Gift ang'e ni kwanyalo donjo e sigandi ahinya, wanyalo bedo ka nyaka macha to ng'a. Mano kwanyalo donjo ahinya ahinya e kit pok ma bende timo, mane county, mano ma Homa Bay ochopo nade, ma koro untiere gi studio, nying mano mar GCTV bende nugolo kanye? Pod watiyo gi Jesse. Ka ne wadonjo, ka nadonjo kacha, ing'e ni ji biro, kwa mfano wan ji 7 moko, ka wendo donjo potential, ineno ka ng'ani temo gi jok moko nowuok. Mwadhi wadong' gi Jesse kendo. Koro Jesse kane wadogo, dier go Oyugis stima ne chendo 2011. Ne wa osiepwa moro onyisowa ni omera stima ok chendo Homa Bay. Koro kane wabiro Homa Bay, to ne chuno weche mag music ing'e ni nyaka i register kambi. Diere go niluongowa ni Nyuma Kamwe. Koro ka Jesse notimo inquiry okone kambi ginene nonyiswa ni wamany English word. Ok Kiswahili ni nyuma kamwe. Koro Nyagol, Nathaniel Nyagol en jawer maduong'. Nathaniel Nyagol diere go Nathaniel Nyagol, Joel Anayo, mago jower mane kwano. Nathaniel ema notuch ni omera, gini chakuru ni Golden. Golden Crown. Koro wadhi wang'iyo waweyi, wacho ni gini wa, nikech thothwa tiyo ma en ma talent, onge ng'a osomo gini. Wabed gi nying mar Golden Crown Talents Media. Chon iluongo ni GCT. Kanyo cha koro machiegni ka wasebedo Homa Bay ka, watimo registration manyien koro mar kambi. Ne wadhi wamedo vicha mondo koro obed vision ma wan go. Dibed ni sir moro amora usebedo kuyudo nikech mar mondo mi ng'ato bed gi studio nitiere equipments mopogore opogore to equipments gi bende nengo gi ok yot. Nochopo kanade? Mondo wachop ka, iyudo ka seche mitiyo cha kitiyo ne ng'ato maber, ng'ama chielo dwaro, koro tije bedo mang'eny. Koro wasebet kwa identify talent ma ji mamoko opogore ng'ato nigo. Koro inyalo yudo ing'e ni inyalo dhi e chokruok, iyudo ka ng'ato wer maber ni iko kwano studio kacha cha ji kobiro ng'ato nya biro makia wer, odwaro backup. Koro ing'e ni kiyudo ng'ama wer igo kwano ni ng'ani kayude onya timo na backup. Aya studio kacha cha tich osemedore. Ng'ato achiel ok inyal timo printing, record, igo piano, itimo editing, imako video. Koro gigo tije ng'eny. Koro talents mane wa identify kuom owetewa, iyudo ka ng'ato biro, wakete, watimo ne training, jok moko be chulo. Manyiso ni Gift un onge hola moro amora ma bende nukwayo. Hola to be nitie support mag friends. Koro machiegni ka Equity be osebet ka osemiya loans moko 2 3 kama. Iyudo ka piny odhi mabor. Piny odhi mabor. Ng'ato dwaro, wan thothne wang'ere gi video. Then audio be ni ka. Koro ing'e ni idwaro machine moro to ok inyal yudo pesa moro dichiel. Kane adhi Equity osekonya diriyo, osiepna moro kanyo ni Edwin, kosgi e branch ma Homa Bay. Nonyisa ni Gift, ng'e nokwongo biro e studio. Kani ojiwo ji. This is good, watim kama kama, idwa pesa. Koro kane wagine ne mokwongo ne gitama nikech kaka statement mar bank na ja. Koro nyisa ni omera med pesa, med tiyo gi account. Koro osemiya pesa mokwongo. Equity nomiwa pesa akawo kamera moro. Marach kamera ing'e ni kuondgi be jokuoge kia ang'owa, kamechwa moro nitie manolal mok watiyogo kata. Kamera ing'e ni en ma 400,000 kocha. Ing'e ni kiwito 400,000 oduoki e loan. But nitie mochako miyowa, wachako wamedo go equipment. Koro Equity osekonyowa. Manyiso ni nudhi kaka group koso nomiyi mana kaka ng'at achiel? Nomiya miya kaka an. Omiya kaka Gift, ok omiyowa kaka kambi. Omiyowa kaka Gift, lakini hera ma wan go gi kambi ni. Ok inyal bukori ni nikech koni ema pesa aye. Ma e ofiswa mwachiemogo. Anya kawo loan to adhi ang'iewo go lepa moko kata ang'iewo go nyapuotha moro. But ikuongo ing'iyo ni to kambi kacha ema pesa aye. Kopo ni pesa ni aketho, to be abiro yudo pesa machiegni ang'iewo go kata machine machielo. Gift, dibed ni Equity nomi mana hola kende koso gisebedo bende ka giwuotho kodi, tiegruok moro amora ma bende gisebedo ka gichiwonu dibed mage? Kaka last loan momiwa, nitiere seminar moko mwabedo go. Kanyo gitiye. Wabedo gi seminar, ginyisi kaka inyalo manage business, ginyisi kaka onego bed ni i treat client kodonjo ofisi, kaka ofisi onego chal. Kanyo gisekonyowa. Okinyi ma kawuono chenro mar pok opogore nyikwa Ramogi neno. Clients magi, customers magi gin ng'a gini? Clients na to dhuro. Kane itajo ji ni koro wachak wacho ni ng'ani e client na, ng'ani e client na. Inyalo yudo ka ng'ato koro ang' manyi to Gift ato dak ne wacha. Gidhuro. Gift motelo ni isewacho ni usebedo kata mana kugolo thum ne jo gospel kende, mago jo injili. Jothum mamoko kata mana rawera mamoko ma bende dwaro golo kata mana secular nyalo penjore ni to wan bende karwa ni kanye studio ni? Wan onyuolwa e Adwen. Onyuolwa e Adwen. Koro Adwen ka ing'e ni kumochak puonji go dongo, mano e line miringe. Koro kocha to wakia kaka ji timo. Go mobiro to wakonyo akonya nikech ing'e ni recording to en mana macha macha. Wan e line mar gospel ni, studio ni Jesse nonyisa ni pastor noleme. Pastor noleme. Koro en wadwa mane odhi e yor gospel. Don kata mana ohala bende wachoga ni pesa ok iyier, koso maru ni oyiero mana jo gospel? Pesa to ok iyier. Ne marwa yiero. Pesa ok iyier. En mana ni nitiere, ing'e ni Nyasaye be kokwayi gimoro, kikwayo Nyasaye gimoro, to miyi. Onego bed ni kata in ema imiya gimoro. Gift tim kama, mano e gima nyaka tim. Kabaro, to nya bedo wach machielo. Mano emomiyo wan e gospel ka. Gift, customers magi hie hie gin jothum, jogo eko ma bende ugolo negi thum. En mana ni chudo mag gi to chal nade? Koso kila jathum nitiere kod rate mare? Samoro inyalo golo dok e itwa. Siling 1 siling 2 gi. Ka thumbe pogore, nitie customer mabiro, odwa ni igone thum, itimne recording. Mano kor audio kocha. Kibiro recording itimone programming mokwongo. Ing'e ni nyaka iwinj ng'ato kaka wer. Kisewinjo kaka ower, seche moko iriene, nitie vijana matimo mago ka te. Koro programming wachajo gi 1000. Kotimni thum cha, tieko. Aso wabiro e recording. Recording wachajo gi e wer ka wer siling 3500. Koro ing'e ni luwore gi kaka ng'ato be, ng'ato kawuono biro, kiny obiro. Ka ng'ato ogolo album, album chakore wende 8 nyaka 10. Mano wa treat kaka album. Album inya kawo ne ng'ato siling 30,000, 25,000. Mano e standard rate mar gospel recording sani. Koro ok ing'ine niya, ni wer achajo ni adi adi. To chudo, ka gichudo to gichudo e yo mane? Bende intiere gi till? Gichudo e yor till Equity account. Account wa en ichudo through paybill 24/7 24/7. Then indiko 199111 mana account wa. Nying biro biro ni kacha GCTV. Mane mwachudogo. Sani kila ng'ato ywak kaluwore kod pek mar ngima, ohendni ok osebedo katimo maber. Pok ma bende utimo e kaunti ma Homa Bay ni, bende intiere gi chudo, intiere gi yuto? Seche moko tek, miparo apara ni to omera wang'ni wago maka koso watim nang'o? Iye ka wang'enye. Jathum kobiro dichiel, ng'at achiel kobiro ogo thum, ang' ne wacham wate. Rent be dwarore. Machine be kokelo wiye nyaka itimne service. Koro obedo matek. Obedo matek, but wa move a move e iye kamano. Gift osebedo kwadhi nyime gi chenro mar pok opogore, mana kinyalo mana paronwa. Niwacho ni nichako thum karang'o? To bende inyalo mana nyiso kaka ohala bende nichake karang'o? Kaka ohala, 2009. Gift chakre higa mar 2009, sani wantiere higa mar 2023, gin higni mathoth. Manyiso ni kisebedo kitimo ohala ma kama kaluwore gi pok ma intiere godo, nyiso ni intiere gi yuto. Wachak anena gi ber, ber mane moseneno, bang' mano inyiso achiedh nade? Ber ng'eny. Ber odhuro. Chon ok wakunjre, tiyo gi ok wakunjore. Chon ok wakunjre, ni wuotho go pat mama ka ng'ato oromo godi ga. To tinde wanya iwuok oko kanyo to dani moro nyakwayi ni ero nyathi nyakwara konya gi 20 moro kanyo. Tiende ni oneno ka inyalo konyo. Koro ber ng'eny. Kata miechwa kocha cha ute ne onge, tinde wan gi ute moko inya wach ni aka ng'ane. Nyithindwa mamoko ma koro watiyo gi kambi ka. Donge ineno ka gin be koro giyudo opportunity, ginyalo chiemo. Ji nyalo pidho utegi. Koro thum ka to osebedo ka konyowa. Bende kik wiyi wile gi nyisowa achiedh nade? Achiedh nade mage moseneno? Challenges bodhur e thum ka. Ing'e ni wan wadonje gi wiwa ka ikia ni to kowuok kama to inya timo nade. Watiyo gi gige kompyuta. Inyalo yudo ka in gi project mag ji, aso drive kethore. Ing'e drive kokethore gi tije ji, iwuoyo gi joka, ng'ane gima kama otimore, ing'e ni jakwaya be ok understand gino. Ok owinj ni to okethore nang'o, studio. Chuno ni moko iduoko pesa, iye owang'. Chuno ni moko itiyo gi pesa ni idhi record kendo. To ka en video, video iyudo ka jakwaya ochulo location motime video no, tinde gin otende. Koro ka idok nuoye kopo ni tich nokethore, achiedh nade mokwongo en ni nyaka imany kaka iwuoyo kode, ichulne site, chiemo kia jokwaya 20 30, koro weche bedo mang'eny. But tinde wan keen. Ok wadwa ni kethruok moko wuoge mang'eny. Chien kocha Gift nisewacho ni bengi mar Equity bende osebedo ka tiegou kaka unyalo bedo ka uuso thum kata kaka usebedo ku utimo ohala ma bende usebedo kutimo. Lakini nyaka chop sani uuso GCTV ni media e yo machal nade? Wan kidhi e YouTube imanya amanya GCTV Media, ibiro yudo gigewa te kaka watiyo. Facebook wan gi nying ni Golden Crown Talents, then abbreviation mbele ne ni GCTV. Ibiro neno gik mwatimo te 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 gi tije mwasetimo. Thothne gin video. Koro audio to wandiko. To wan be iwok late. Nyaka jok mo record kuond mamoko. Nyaka e studios mamoko, studios ng'eny. Ibiro yudo kwandiko negi piny kanyo audio by koro wamaket nyaka jowa mamoko. Ok wamaketre kendo. To untiere mbui mage gi sani? Wan e Facebook, wan e YouTube, to gi WhatsApp ema iyudowa e. Jok man gi contacts wa, dho pok waya. Nitie page wa ma joherawa mag thum wan go e platform mar WhatsApp marwa. Bende tinde nene ang'e ni ohala bende kitimo ohala iye lach. Bende tinde lony kaluwore gi lony manyasani bende aseneno kata mana e mbui mopogore opogore ka ji goyo nyaka lives. Obed e liel, obed e arus. Akia ni mago gin achiel kuom gik mutimo. Live streaming watimo. Live streaming watimo liel, arus, events gi. Watimo gi kabisa. Gift rowere nitiere kod pok mana kaka in intiere gi pok ma bende kelo ni yuto mari rawera ma bende nenowa okinyi ma kawuono. En paro mane ma bende dichiwne jal mantiere gi pok? Talanta koro opogore. But an gima anya wacho e talent kata ka in gi rawera jiwe. An kane kaka mana kaka ne wawacho chon chien kacha ni Jesse kanobiro go thum gweng'wa piano ne wa admire. Mama seche moko mama wuori dhi timra kama in in e mesa igo piano iloso beats ni iriembi seche moko ichwadi. Mama ne kia ni diere mane oriembo go gine ne kare thum ni ema ne bedo ohandwa ma koro wachiemo go tinde. Kata babwa nok dwar. Owadwa maduong' nodhaw gi nyien Jesse ma jatenda ne konyise ni we nyathino dhi e college to nokia ni mae kuma pok nitiere. Koro nyathi ka in go man mi sa identify ni nyathina ni nyalo go thum, nyathina ni nyatimo gima kama, jiwe. Nyakwar Mgajuang' nasenyisi motelo ni okinyi ma kawuono pok ma bende warango en pok mano mar loso thum. Omiyo sani wadhi anena komachielo kocha mar mondo mi wane kaka Gift kata mana kambi mar GCTV kaka gisebedo ka giloso thum. Erokamano ne janeno na. Mana kaka nasewacho iluongo ni Gift Elijah, nying mong'i e pap Gift Mark Elijah. Ajiwi mondo ibed gi chuny modhil, chuny motegno e tich moro amora mitimo kaluwore gi pok ma imbe Nyasaye ogwedhigo. Kama abede ni ma wan e kambi mar GCTV, jal mapok ong'eyo kata mawinjo awinja to pok oonjo GCTV, kae ma talents nitiere. In jal man gi talent, bi walosi, wang'e ni in inya fit kanye. Kokamano to ng'e malong'o in janeno na ni e ngima e piny ng'ato ka ng'ato bedo ngas mar nyawadgi. Ang'e gimoro takonyogo ng'ama chielo abedo kaka ngasne, en bo biro malo. Koro wajiwre e wuodhni mondo talent mar ng'ato kik dong' chien. Kokamano, yienge mane GCTV Media. Koro nyaka kae ema jathum chakogo. Ka ibiro go record wendi, ichako gi beats ma itimo gi koro Nelson Mandela. Nyinge mong'ere iluongo ni Mandela. Koro Mandela ema timo gini te, ogo thum, biro gi wendi, orieni, oloso ni beats e kok wadhigo koro kor audio recording kocha. Okay, kuom nyinga niluongo ni Mandela, mano e nyinga mong'ere be. Koro an a programmer kata loso beats ma jokwaya wer godo. Koro an ema loso beats mar kwaya rie wer. Okay, koro ei programming kae ok en ga gima yot kaka ji paro, but oyot, but ok en gima yot nikech en gima aseng'iyogo. But koro adwa loso nu beat mar wer ma wer moro amora nikech wanya loso wer moro, wanya goyo wer moro amora mar SDA ema a specialize ago wende mag SDA kende. Koro ka wachako loso programming, waloso gi piano, waloso gi piano mar Yamaha. Yamaha, ma en Yamaha PSR S970 ema watiyo godo, though nitie other versions moko, but ma ema atiyogo mostly, ema watiyogo e studio kae. Koro e programming kanyo, ng'ato nyaka wer bedi mabedo programmed, ok inyal program gima onge. Koro kokel wer to wayawo kanyo, iluongo ni style creator. Ibiro e function kanyo, tibiro e style creator. Kisebiro e style creator, then nitiere that new style there. Idiyo new style no kanyo. Then kisediyo new style no kanyo, then iwinjo wer, iwinjo ni en e beat mane, en e tempo mane, yani ng'wech mare dhi nade. Koro wach for example, ng'wech mar wer en 155. Koro waketo waseto ng'wech ne no at 155 tempo, then wandiko nying wer. Wandiko nying wer kanyo kamano. Wach wandiko kata nying wer en Mandela. Wandiko Mandela there. To wasave. Kwasesave kamano, then wasebedo waseng'iyo tempo mar wer ni en 155, 155. Then wachako winjo ni werno oringo nade. Oringo nade mondo olos beat ne, oringo how mondo olos beat mare no. Koro wan gi tempo. The tempo is that time signature already is there on 4/4 and 155 tempo kanyo. Koro wan gi the channels mag programming ka. Wan gi rhythm 1, rhythm 2, bass, chord 1, that part and phrase, all that. Koro nitie gik miluongo ni bunde, drums. The drums michako godo. Koro nyaka ikwong set magi komondi mondo ing'e ni wendi dhi nade. En ema omiyo guidance e wer. Ochiwo guidance e wer. Kaka wer nikech the metronome ok nini, ok dhi bedo recorded. Koro kae ema wabiro kar drums, kam rhythm wakete, walose ninigo, walose drums no. Then wayiero drum, nitiere variety of drums minyalo tiyogo, nitiere power kit, nitiere brush kit, ging'eny kamano. Koro for example an adhi tiyo gi real drums. Koro abiro e real drums kanyo, to select the real drums. To adhi adok chien, then real drums nani kanyo koro. My real drums are there. Koro ada loso the nini, the nini, the beat. Waloso bane manigi nitie gima iluongo ni bedita pattern length. Pattern length en bor mar wer. Bor mar wer. Koro nikech wada loso beat madhi manuore over and over. Koro ok wada loso for the whole song mar wer te nyaka wer madhi 4 minutes. Ok wanyal loso nyaka 4 minutes. Waloso gimoro mana Seconds moko 3 kata mana mathin tu, then wamede waywaye. Koro kwasebiro kanyo waseketo the pattern length bor mar werno en main variation 1 kanyo ema wagoye wachako godo kanyo ma iluongo ni ei wer iwer yani ndani ya song. Koro we have this one is called art close reel. That koro art ma en original art close. Koro iwinje kama entie no en a bit malo then oko according to wende ma wagoyo oko nyaka miye gimoro nyaka obed tuned somehow mondo ofit kocha nikech en kaka mar adwenwa. Koro kama kar loso ginego iluongo ni drum setup. Ibiro drum setup ni the instrument there en art close reel en F sharp 1 level mare en 127 en center panning en center pitch mare ni 0. Koro iduoko this level there maybe wawach ni 70 let's say 64 65 65 ok rach. Then wamedo pitch mare iwinjo ka that is the original wabed ni mondo iwinje kimedo pitch mare obedo sharp but ok odwa nobed sharp ahinya bo ok odwa nobed moro ma ombekni be ahinya. Koro wadwa nobed e diere kanyo wawach kata ni the 77 kanyo ni fine. Koro wan gi mod chako go fast machako go this at close. Koro you have the tempo. That one. Koro wacho adago mana wer moro ma ji ma wach ni common chords ma jo SDA wero, the common one ma ji te wero. Koro wanyalo chako something like kama iketo your metronome then ikete start kanyo then you play. Okay, kal tempo ne just play something ma simple or gimoro ma complicated sana like then it will be repeating onwore e nini cha onwore pattern length cha. Then kisegoye kamano koro ing'eni wan dhano ok wan nini ok anya goye e nini like e wang'e modonji moringe beat. Koro kasegoye kamano tabiro e gimiluongo ni parameter. Parameter nie iye ka style creator kantie basic assembly groove channel parameter gi edit. Koro abire parameter abire actually abire channel then tire quantize quantize gi those things there. Then kama ntiere quiver ninigo koro imanyo ma quantize koro giketo gikete mondo odonje beat cha mondo kik okale kik obi ma nini. Then kise goye kamano you save nikech stima nyalo lal kapok isave to olal. Koro kise save you love this simple that one. Koro mano achiel. Then you come and add another one machielo. Let's say for example shakers mano ni shaker. Koro shaker be watimo the same thing watimo ne at close. Kose kawe kamano wabiro drum setup waya wambo waduoko nini ne waduoko the level piny wamedo pitch mathin then mana gima notime nini cha then we add on top something like that. Something like that. Waseloso the beat koro wamedo the length, the pattern length mondo rom maybe for stanza 1 peke. Waketo 16. 16 nyalo tero stanza achiel. Koro kick no dhi biro later. Later baadaye. Koro we still have the part mar beat mar mano. Then wachako koro go wer. Wabiro yiero voice achiel. Gin voices around 4 mwatiyogo e wer kanyo. Koro ichako gi wabiro e piano. Wakawo electric piano. Kisekawo electric piano, igolo ne things like reverb imiye matin too. Then nitie a little thing miseto kanyo. The chorus, iketo ne chorus. Biro e legacy. Biro e legacy there. Then ibiro something to do with Celeste hapa chini. Should be somewhere here. Yeah, Celeste 2. That chorus here. Then wamedo ne the reverb. Then wamedo ne Celeste. Ijoka yawe kind of inaifungua. Then wabiro roma penye ne wamedo ne delay. Wame delay kanyo te delay LCR2. Wamedo ne around 14. Ijoka ok en gi the delay ok dhi mang'eny like that, just a little manini koro kigo gimoro to ok ochung' ni tap tap tap. Koro omiyi that nini mondo iwuog e kod moro kidhi kod machielo. Koro wer ok ling e diere kanyo. We'll start this way. Then mano ose record iye kanyo. Koro kisetieke, you come and quantize the thing. Koro wer mane waloso chande, wasegoyo parts gi, wasegoyo stanza, wasegoyo chorus, wasegoyo introduction ne part introduction 1 2. Koro wada riwe mondo obed wer. Wariwe mondo obed. Koro wariwo nitiere after kise program kise go wende cha nitiere voices mimedo e wiye ma lead voices ma gik mamito mito kamano. Koro biro ikawo like half lead iketo there, i blend gi violin, yes, violin. Koro violin bedo piny, I mean malo matin. Then Gi nini the half wallet en guitar, guitar moro manigi nini distortion. Koro I make sure ni gin e the same octave. Ka en 0 0 gin e octave 0 0 se. Koro ibiro bedo gi machal kama. Koro that is en mo ka ng'ato winjo to winjo that like wer moro chakore, wer moro chakore, kitu kama hiyo. Koro we introduce wer, we introduce wer. Wer ok nyal chako ni pap. Nyaka imi the introduction part of it then kitu kama hiyo. Koro wachako gi roll, nitiere gimoro e iye kanyo ni feeling roll. Koro we just kete kanyo. Koro the moment must press ka, it starts. Koro let's do it. Something like that. Then after that, nitiere moro be migo mbele iluongo ni interlude. Nitiere introduction interlude. Koro ji wero stanza, ji wero chorus. Ka chorus ga gisewero diriyo. Then giyoyo matin ka giduogo e stanza 2. Koro that is the stanza. Koro we are waiting for nini? Warito the interlude part. Koro let's assume introduction nini interlude dhi chako mbele kanyo. Koro let's wait a moment. Kitu kama hapo. Then jiduogo in the stanza 2, then hizo zingine zinaenda hivyo. Uende magezi mostly stanza 2, stanza 3 na. Koro wase goyo, wase join song, wase riwo wer. Koro wer ni en e MIDI file form. Pod ok onyal bedo recorded ka en e MIDI file form. Koro waloke in the WAV form. Koro WAV form no beto duong' matin, but en ema inya tiyo kode e software matiyo go Pro Tools. En ema onyalo donjo kanyo. Koro wan gi the song, wan gi MIDI file. Wasekete key ne maber ma jo mok de jo kwaya, tempo maber mok mi jo kwaya yweyo magalagala. Koro ibiro kae, ibiro kisekawo, kisebedo gi MIDI file, ibiro e USB. Nitie USB player, nitie USB then, idiyo USB player. Nitiere kama ondik ni recording stop then, idiyo ka recording kanyo. Then i record gicha ka this way. Kawasa koma koro wagoye thum cha, wabiro ir timni. Mage jok ma koro rekode. Jawer flash cha, flash ni ema wating'e thum wagocha. Koro wamiyo. Ok inya miyo nagi. Kikame. Koro gikete computer kanyo. Wa kosakete e laptop kacha cha. Koro iwinje kone. Ok wawinje speaker kaka studio machon. Ne waluongo gi dhok moro ni analog. Tiwane digital world. Wawinje koro ka. Koro kotugo nwago kacha cha kane wan jower. To koro wawinje ka. Koro wawinje ka. Koro jawer dhi wer ka. Gimowinjo. Gimowinjo no beat cha ema koro wergo. Koro wawinje e itwa koro kamano. Koro kok wawer kode e microphone ka. Koro beat iwinjo kiwer. E iwinjo beat kiwer. Koro gima wawero ka ema gi rekode iye ka. Anaseka mara. Isaka mana kaka ikawe no. Koro ng'e dhogi bet chikori magi gini. Gini ma mageng'o teko mar yamo mawuok e muya midhiro go wer. To ging'e ni nitie moko olaw moko mawuok kirore. Koro ok gike microphone kuom wuon. To wawer. Kod gik mang'eny en geno mara ni sanitizer buketo. Nyak wathiny nigo. Kapok session moro amora ochakore to wasanitize gi maber. Kik iyud homa mar ng'ama chielo. Aso koro itimonwa editing thum wuok. To mane process. To mane process kende. Mana kaka ma watime mana matis no. To yudo thumbi maber e GCTV ka kendo ya gi thum ma ng'ato kowinjo to wacho ni adieri production no ber. Gift erokamano ahinya, injo ka beats ni kare, erokamano ahinya kuom kelo wa e kit pok ma bende timo e kaunti ma Homa Bay. Wan gi namba wa kidwaro manyowa, inyalo manyowa 07 22 999 271. Kigo mano idhi yudo director na iluongo ni Jesse Ogola. Kata 07 17 811 035. Mano kigo tiyuda. Gift bende wang'e ni ohala ka ohala nyaka ibede kiyudo competition kata mana piem manie chiro. Ang'e ni production studios ng'eny oko ka kata mana ma joluo nitiere godo. Pogruok mane ma diwach ni jathum obi e maru ni to ok dhi e mar ng'ato oko kucho? Productions ng'eny. E GCTV ka in ja kati penjo mar jal mosabiro ka. O charges wani ma ber kodi. Watimo nyaka promotion ka wasang'eyo ng'ane ni ng'ani chal kama. Moko nitie mwatimo nyaka nono chudo bang'e. Nitie mwatimo nyaka nono kata onge chudo ma jakwaya the record. Wasagolo be jothumbe mang'eny. Wasagolo jothumbe mang'eny. Jower kaka Joel Anayo, Nathaniel Nyagol, Lewis Okul. Mago jower ma tiyo kodwa ka. Koro wagwele gwela mondo imbi chale ga naye, chale kata gi Okul. Bi mana GCTV, ibiro yudo quality midwaro. To bende tiegruok bende uchiwo, wadak e piny ma iwacho ni skills, tije lwedo ma bende ji timo ma kelo negi yuto. Bende uchiwo tiegruok, kuchiwo, uchiwe nono koso nang'o? Mana kaka nasewacho chon cha, ni wang'iyo pok ma ng'ato nigo. Pok ma ng'ato nigo inya yudo ka ng'ato winjo winjo kata kaka ogo thum moro, ing'e ni ng'ani nigi talent, ng'ani nyalo fit e idara ma kama. Seche moko jawer. Jok moko be wakaka jawer to wal tiege atiega gini itimo kama, recording itimo kama, mobed ma embe obed koro ng'ama ong'eyo. Training watimo. Watimo training mar keyboard, watimo training mar duol, loso duol mondo ibed jawer. Inya bedo gi talent mar wer, but ionge duol cha. Koro ka in gi dwaro mar ng'eyo wer, watiego duol. Ka in gi dwaro mar ng'eyo gik mwatimo e audio, watiego mano, nyaka e video editing, mago watimo te. Koro charges emopogore, audio wabiro charge, nitie jok moko maa maboyo, accommodation to bedo mari. But Tiegruok kawo thuolo maromo nade? Tiegruok kawo thuolo madhi 1 month. Ja Afrika tiyo dech ma onyisi ni en odwa ma biro wik achiel kata ndalo 2. Koro wagombo mondo wanyisgi ga ni okaw embe thuolo moro matis mondo ing'e ok ia kinumu ahinya. Dwe achiel oromo ng'ato ma kata kidhi oko, ji wasagolo ji mang'eny ka sana. Kendo ng'ama oa GCTV, kiwinjo GCTV, ng'ani oa GCTV, mano ng'ama ochiek chuth ne tich mar production mwantiere ni. Gift Aguni erokamano ahinya. Awinjo ka thum osaso ita, en mana ni were mok anyal wero. Bang' ma ibiro penja kata ibiro puonja kaka anyalo wer, donge? Kaka wanyako romo ga jwange kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar pok opogore. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono nok wan kendwa ma bende nwaloso beats ma kama. Wantiere gi rawera mopogore opogore ka ma bende nakonyowa mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eu. Dong' unyiswa mana nyingu mana mapiyo piyo. Achak mana kodi. Erokamano iluonga ni Walter Inda. Edwin Omondi. Job Oyo. Erokamano ahinya. Puoch gi pak kaluwore gi kit tich ma bende otimo. Nyakwa Ramogi Ajwang' beats ber. Bang' koselosni beats to koro ibiro ka mar mondo mi iwer e kar werne ka. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono nwang'iyo pok mar kaka iloso thum. Ma kiwinjo thum e odi kanyo, koro ing'eyo kaka ilose. Mana ka pile chenro mar pok opogore biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mikelo kod an Sharon Ong'aw. Warar kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' chenro mar mbaka oromo koro nitie ka kendo koro wan e yamo mana mondo mi wakon gik mathoth madhi bedo kar kacha ka wamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Gin weche mage mantiere go kaachiel kachiel mondo mi wakoni ni gintiere kae e yo mane. Mano kama wantiere kodi kaachiel kachiel weche thoth mano kama wadarango gi kaachiel kachiel mana mondo mi wabed kod ng'eyo ni gin gik mage madhi bedo kata ka itimogi achiel kachiel. Machiegni e chenro masani ma bende koro chako ayanga nyakoro Ramogi Ajwang' nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango ada mana koni kani weche mage madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi ane ka dhodh nam chumbi nyakoro Ramogi Ajwang' kama bende wageno ni idhi yaw mano chenrono mano mar nyisruok mago wechego ma opogore opogore mano kotenore kod wechego mago mag nyisruok madhi bedo kata nyiso mwandu e kaunti ma Mombasa madhi bedo kar kata ka itayo kata ka itayo achiel kachiel kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyakoro Ramogi Ajwang' mano chenro bende mantiere ka okinyi ma kawuono madhi bedo kata ka Wach machopo nyaka sani en ni odhi bedo kacha ka ibage county mano ma Mombasa, ma bende dhi bedo kacha ka iluwo achiel kachiel, ma bende odhi bedo kacha mondo mi wakoni ni kanyo to gidhi bedo kacha ka gibiro ni e yo mane. Mago mabiro kacha achiel kachiel bende kabiro kuom jowa mago mantiere county mano ma Mombasa. Weche ma kamago bende ang' wayudogi achiel kachiel ka wantiere ka e wang' jowi mano mar Ramogi, mano ka watudore kod jojaoko e kinde mabiro. Odhi bedo kacha koyawo Mombasa ASK Showground odiochieng' ma kawuono are saa 4 mano mar okinyi ma kawuono. Wadhi nyime nyakwa Ramogi Jwang' kono wakoni gigo madhi bedo kacha chaka iluwo achiel kachiel mondo mi warangi ni magi gin wechego mago mag omenda. Ma bende nyakwa Ramogi Jwang' iyawo board, kata imanyo board, chenro mar manyo board kata jokanyo mano mag board mano ma ochung' ne aguch omenda mano mar NGCDF. Odiochieng' ma kawuono idhi bedo kata kitimonegi vetting kata kitemo itimonegi mondo mi opuodhgi e yo machalo nade. Mano gima dhi bedo ka kawuono bende iluwo kendo irango mano achiel kachiel mondo mi wayud ng'eyo ni gin jok mage madhi bedo e board ma kama. Nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' nitiere nyinge mane ochwal kacha e od bura ma bende dhi bedo kawuono ka gin itimonegi nonro kendo kipenjo gi penjo idayo dhoggi kotenore kod tich ma kamano monego bed ni gintiere go kacha. Mano ka warango jogo moting'o jaod bura machon ma Kisumu Town West mano Honorable Olago Aluoch, mano kamachielo nitiere jaod bura mano Janet Teia, mano bende ma jaod bura machon e county ma Kajiado, mano ka entiere kar kacha. Machielo bende mano woman rep manitiere kacha e county ma Kajiado. Kamachielo nitiere kar kanyo Ramogi Jwang' jaod bura machielo mano mane senator machon mano Naomi Shiyonga. Odiochieng' ma kawuono ichak dadhogi ka gintiere kacha Continental House e orofa mar 5, mano ka gintiere e od bura kanyo, kendo gino ma gidhi bedo kacha ka gilose mano gidhi bedo kacha ka gintiere achiel kachiel are saa 4 mar okinyi. Mano bende waluwo ni kendo wakelnigi e yo moro makare. Kamachielo nyaka Ramogi Jwang' kowuok e mago wechego mago aguch omenda mago mag CDF, wabedo kanyo ka waneno chenro mamoko ma pod nitiere kar kae. Ere kaka inyalo ber wechego mag thieth? E weche mag thieth nyaka Ramogi Jwang' ineno karo ka twak koro bedo kar kanyo achiel kachiel ka odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' en gima nochako kacha ka tarik 6 kawuono pod en twak kacha madhi nyime kiwacho ni macha en gino motis kacha ni the first Africa Region Biomedical Engineering and Health Technology Conference mano mantie kar kacha kachiel koda kanyisruok e gigo mopogore opogore ka koro olose kacha gi riwruogno mano mar AMEC, mano Association of Medical Engineers of Kenya ma bende nitiere kar kacha. Ere kaka itiyo kod teknolojia masani e bero thieth mano tok muoch mar midhusi mano mar corona. Mano bende nitie kar kanyo jogo madhi bedo kacha kachopo e twak ma kamano odiochieng' ma kawuono kod kinde moko mabiro kanyo ka onego bed ni orumo odiochieng' ma kiny mano tarik 8. Dhi bedo kacha Susan Akumicha dhi bedo kacha chief guest kaachiel koda ka wendo madhi bedo kacha karwako jotelo mopogore opogore mane moting'o gavana man Nairobi mano Johnson Sakaja. Kind welo mamoko madhi bedo kar kacha wakone ni chal mag wechego mag thieth nyaka sani ochopo e kidieny mane. Mano bende waluwo ni achiel kachiel. Wadhi ane kamachielo kendo wanon ane ni gin weche mage ma pod wabedo luwo ni kae achiel kachiel. Nyakwa Ramogi Jwang' kedo gi tuono mano mar ayaki kata mano mar HIV and AIDS mane counties wa ma Kaluo to ahinya e county ma Homa Bay kawuono goyo okang' machielo ka koro nitiere riwruoge mopogore opogore ma bende bedo kar kae kiwacho ni macha en National AIDS and STIs Control Program mano NASCOP ma bende oriwre kata kod jokanyo e sekta no mar thieth mar neno ni gigi bende ochopo e yo makare ka gichwalo thieth makare e county ma Homa Bay ma bende giwacho ni odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kata ka giyawo ayanga kata gichako ayanga chenro mano mar neno ni otiek kute mag ayaki e kind nyithindo mano ka gintiere e county ma Homa Bay kochopo higa mar 2030 mano 2030. En tiende ang'o gima bedo katimore kacha achiel kachiel ka gichopo kar kacha mago riwruogno mago mag jo NASCOP gidhi bedo kacha ka wantiere kodi achiel kachiel. Ali abich luwo wach ma kama bende ang' wamiyi mathoth ma bende timore e county ma Homa Bay. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang', wada mana rango weche matimore sani ka wantiere kodi kar ka. Inyalo penjori ni ere kaka isiro weche mag somo. Kawuono e county ma Migori, Wach mantiere mano wadhi nyaka e kar chung' burano ma Nyatike. Jo Juma leronwa okinyi ma kawuono ni bende nitiere romo ma dhi bedo kata katimore odiochieng'ni ma kawuono. Ka wawacho ni nitiere jopuonjre mohewo 150 madhi bedo kacha ka donjo e kuonde tiegruok mago ma malo mamoko moting'o wechego mag TVETs. Magi bende wacho kacha ni gin moko mosebedo kacha ka yudo wechego mago mag siro somo to ahinya mago machalo ka grant mano mantiere kar kacha. Omenda ma kamagi masiro weche mag somo bende osebed kacha ka chiwo e kaunti ma Migori to ahinya e kar chung' od burano mano ma Nyatike kendo Jojo mantiere kar kacha ka nyasi ma kamano chako ayanga odiochieng' ma kawuono ka idhi golgi ayanga mondo gidhi e kuonde mag tiegruok ka ichwalo negi omenda machalo kamago mondo mi gidhi nyime kod wechegi mag tiegruok mago bende wabedo kacha achiel kachiel. Jojo bang' miwa ler mathoth kanyo e chenro mar Mbaka Oromo ka wadhi go mbaka kod jopiny mano are saa 4 nyaka saa 5 mano mar onyango odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nyaka Ramogi Jwang' waranga ne gigo matimore e kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' saa osechopo kendo en saa 3 mar okinyi mana kaka nowayude kacha tielo mokwongo mano en ripod chal mibadhi e kaunti ma Nairobi. Ripot mantie nyaka Ramogi Jwang' en ni kochopo nyaka sani nitiere ripot mosebed kacha ka iloso mano kod komiti mochung' ne wechego mago mag tiyo kod omenda mano wacho ni Nairobi City County Assembly Public Accounts Committee odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha kachwalo ripot margi ne jakom mar EACC mano kachiel koda ka jata tije gidhi bedo ka gintiere Integrity Center mantiere buore Nairobi. Ripot ma kamano dhi bedo kacha ka ichiwo kod jakom mano mar park mar county ma Nairobi mano Shege Mwaura kachiel koda ka ji mamoko madhi bedo kacha kotene ka gintiere kacha achiel kachiel ma bende gikwayo ute fwambo mondo mi ochop kanyo mondo mi okele wechegi bende achiel kachiel. Ang' waluwgi kendo ka wayudogi chenro ma kamano ma gigeno ni dhi bedo kacha kachakore okinyi ma kawuono are saa 4 mar okinyi. Nyaka Ramogi Jwang' weche thoth kendo wamedo luwo ni chenro mar Mbaka Oromo mage moko madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen wadhi bedo kae kod weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo kod mano bende mano mar oimore. Mano kele giko anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo gwar mokinyo nyaka tsanga duogo gi twak. Twak ewi romo mano bag Nairobi mano kelo pinje Afrika kaachiel koda ka jokanyo kod jogo mantie e sekta no mano mar rito alwora kod lwasi mano mowuok e pinje maoko. Warito winjo ni gin gik mage mane giyiere, mage mane gikalore, to ahinya wan kaka oganda wa onagi. Omenda miwacho ni ichiwogi, ere kaka wanyalo yudo resruok kowuok kuomgi. Mano ema kelo e giko nyaka Ramogi Jwang'. Bende neno Mbaka Oromo nimar pod aduogo kod mathoth. Kik idhi mabor, an awuok mana matin taduogo gi mathoth e twak mar Mbaka Oromo. An jawer, an japuonjre, iluongo ni student, donge? Kendo an johala kae matiye. Ohala mar juice nanoyiero nikech ayudo ka omiya yuto maber ahinya, omiyo nayiere. An gi system ma every rangi mantiere ka nie system. Ma ka gigona simu magisa ni rangi ma kama gini onge, gima kuongo confirm e system ni to order mara ma last managoyo ang'o gang'o ang'o manitie. Wekelea na shabiki kaende kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande ya Dagoretti. Nashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Ne Nyasaye erokamano ahinya nikech mbesena mang'eny matinde onge. Kata jolubanga mar ariyo mar adek mang'eny ma onge. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okeloni chenro marwa manyien mar Gin Kanye? Kik bayi mana e Ramogi TV. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Nyakoro gi jwang' machiegni wantiere kar kae. Chenro mar mbaka oromo koro nitiere yamo kendo mineno sani ijahawi nimar iyudo thuolo mar winjo twagni kapod wantiere kar ka. Kendo gima watimo sani ochopo saa 3:35. Mae chenro mwayawo thuolo mondo mi wawinje pachi iwacho ni kaka gintiere paro ma ok ochungi mano kawuok piny kacha kama intiere in kaka japiny in kaka jahera mar Ramogi TV. Magi gin paro motenore kod reso lwasi ma pacho ka. Kendo kwaloso e weche mag reso lwasi, gin gik mage mosebedo kacha ka timore achiel kachiel. Arwaki ni machiegni. En romo mosebedo kaka chakore chieng' Jumapil, chieng' wuok tich, odiochieng' manyoro, oganda moko nyalo wacho ni oh, en romo mar wechegi mag alwora ma koro bende orumo. Koso en ang'o mabedo katimore? To koro mag jwang' romo gi ne gin e kidienje mopogore opogore. Ma orumo ni en summit mano mag jotelo mago mag Afrika manobiro kanyachiel. Nyaka sani, gima nitiere en ni jotelo gi nigi thuolo mar dok kendo giwinjre ane gik mage mane gikadho. Kata kamano, twak nochako kacha gi mano mag ojende. Nitiere mago mag thieth manodonjo odiochieng' manyoro. Nyoro ni nitiere rombe mamoko mane dhi nyime kar kacha kotenore kod wechego mag gedo kata chano bombe e yo madwarore, kaachiel koda ka tiyo kod teko makare. Nyakwar Ramogi Jwang' koro twak masani wachako en twak kotenore kod reso lwasi, duoko mar romo to koro en mane? Gik mage mantiere kacha mowuok manyalo bedo kacha ni adieri wanyalo wacho ni mae en gimoro manya bedo ni oganda wanyalo paro kata dhi kelo ber ne jowa. Arwaki ni machiegni chenro kiny ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokeyo nyaka Sango, kendo en mora ni pod in koda e chenro no wachak nyaka sani. Koro sani wachako ayanga chenro mar mbaka oromo. To mbaka oromo ka wachako ni mar an gi welo, ang' achak gi welo mantiere go e studio kar kae, kaachiel koda ka in janeno wa mar Ramogi TV, jofwambo wabiro kama intiere kar kacha. Antiere kae kod Clifford Omondi. Clifford Omondi en jalony e wechego mago mag kor lwasi, mago bende obedo kata ka orangogi to ahinya ang' okonwa ni lony mare koa e kor lwasi ka to entiere kanye. Mano e gigo mopogore opogore. Ang' amiye thuolo mondo omos ogandawa, okonewa ni en to koro lony mare hie hie to en kanyo. Kaw thuolo bende omose jodalage, en bende wachoga ni ok wamiu thuolo mar moso jodala kata mondo iyangri ni ia kanyo. Clifford, oyawre kendo machiegni Ramogi TV kendo. Oyawre ahinya Cleophas. Wago erokamano mar miyowa thuolo mondo watwag oganda kawuono. Koro amoso jokanyanam noyawre uru kumoro amora ma untie. An Clifford Omondi kaka osewachno. An gi lony mar alwora ma kizungu luongo ni hydroclimatology. Mano e gima natimo at masters level kendo mano e gima pod atimo at PhD at the University of Nairobi mana candidate. Kendo mano e gima asepuonjo e mbalariany mopogore opogore, Machakos University kata sani University of Nairobi. Kendo wa run a consultancy miluongo ni Green Space ma advise oganda, sirikende ma county on climate change. Erokamano ahinya. Ageno ni twak ma kawuono dhi bedo kakelo ne jowa ber mathoth bende kotenore kod lony magwa duto kama wantiere kar ka mondo warang ane ere kaka lwasi bende nyalo ber e yore mopogore opogore. Nyakwara Mogi Jwang' kama chielo nitiere kae kod Engineer Victor Okuna. Engineer Victor Okuna en jalony e wechego mago mag solar energy, nyabedo kata ni gin tekogo manyabedo kata ka nyuolo gik mopogore opogore kawuok e tekogo mano mar wang' chieng'. Kendo wantiere kode kachiel kachiel mano wuok Migori County. Arwaki ni oyawre kendo machiegni e mbaka romo kawuono. Oyawore ahinya. Nyikwa Ramogi Ajwang' amoso ni oyawore yudo kumoro amora ma untie. Iluonga ni Engineer Victor Okuna kaka Cleophas osewacho. An an gi lony e weche mag energy, teko mar teko mar chieng' ema atiyo tichne. Wa design weche mag solar. Koro kuma ji osebedo ka tiyo gi petrol kata diesel, gima waluongo ni fossil fuel. Koro wa replace gi gi teko mar chieng' mondo mi jo ogandawa oti gi teko mar chieng' e go pi kata mana e utegi kata mana e biashara margi. Koro mano e achiel kuom gik ma climate change dwaro ni mondo wane ka wanyalo dhi e green agriculture, green business, green energy, everything green mondo mi waduok chien iro miluongo ni carbon mosemiyowa midhiero nyaka kawuono. Achung' ne ariembo kambi miluongo ni Greenex Energy. Greenex Energy en kambi ma deal gi weche mag solar. Wa design solar, wa install solar, kod wa timo maintenance mag solar. Erokamano ahinya. Ing'e ni wadhi yudo thuolo bende mondo warangane ka waloso e wechego mago mag bero kendo mano mar rito alwora e yo makare. Nyakoro Mojang isewinjo wenda mantiere godo kachiel kachiel kaluwore kod lony margi mararieya ma gintiere godo. Bende romo mag galamoro mag pinje Afrika mano mosebedo katimore kuom thuolo mana e juma ma wantie mano romo odiochieng' manyoro mano mag jotend Afrika mano bende romo ma kamano ma pod e kidienje mamoko moko pod dhi nyime nimar pod en Africa Climate Week. Nyakoro Mojang kama wantiere sani kane ochopo e giko mare odiochieng' manyoro kane jotend pinje ne oloso gin gik mage mane giwinjore to ber mane manyabedo kacha ni nyalo bedo kawuoke odiochieng' ma kawuono rombe dhi nyime to nyoro Chris Owino ne oyuoro romono mabende osebedo kata koluwe achiel kachiel. Koro wawinj ane sigana manoloso ni kaeto bang'e wawinj ane ni gin winjruok mage mantiere kar ka to singo mage ma ichiwo ne pinje mag Afrika mago bende mawuok e pinjego mag jowagunda. Awinj ane. Galamoro mokwongo mar pinje mag Afrika ewi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo maduong' mar KICC ka jotelo mag pinje mag Afrika nigi geno ni rieko mane gisesomo kuom ndalo adekgo dhi konyogi e kedo gi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Distinguished participants, delegates, the people of the great city of Nairobi and Kenya, good afternoon. Hamjambo. Jambo. Galamorono mane oriwo jotend pinje mag Afrika 20, jodito mawuok e piny mangima kod jokanyo 3,000 mawuok e tunge piny mangima ochopo e winjruok ewi okenge manyaka go e reso pinje mag Afrika ewi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Successfully demonstrated that African solutions are not just appropriate for Africa's problems, they are necessary for global well-being. Our Agenda 2063 is an agenda for the benefit of all humankind, and the Africa we want aligns with the planet we need. These two events that have been mentioned, but before that we need to galvanize and muster all our efforts and bring in these dynamics. Romono ong'ado gi duol achiel ni pinje mosedongore nyaka duok piny tiyo gi gigo magolo iro mochido mag carbon maketho lwasi kaachiel gi chopo singo mar konyo pinje modhier gi omenda mar kedo gi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Mabiro kaluwore ni atamalo 85 mar kethruok mar kor lwasi ikelo kod iro mochido mag carbon mawuok e pinje mag jowagunda. Kata kamano, pinje Afrika ema okawo ting' mapek ewi kethruok mar kor lwasi kaluwore gi midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima yango ni ji milion 31 ngaji onuro e pinje mag Afrika e kinde ma jamni maromo milion 13 bende ne otho kaluwore kod oro mane okwako pinje mag Afrika kuom thuolo mar higni ariyo maluwore. E winjruok ma otisi kaka Nairobi Declaration, pinje mag jowagunda onyis mondo okaw ting' ewi kethruok mar kor lwasi mar miyo pinje modhier kony mar omenda mar kedo gi midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. The world needs to come together to make available accessible, adequate and affordable climate finance to the developing countries, including Africa, for effective climate action and meeting their NDCs. E romo mar twak ewi lwasi mane obagi e higa mar 2009 e piny France, pinje jowagunda ne ochiwore mar miyo pinje mag Afrika dola bilion 100 higa ka higa. Kata kamano, singo ma kamano pok ochopo kare. Pinje mag Afrika osemana yudo dola bilion 86 kende e higa mar 2020. Nairobi Declaration bende dwaro mondo tim lokruok ne chenro mar miyo pinje mag Afrika hola kaka yo mar duoko piny nyinyo ma imiyo pinje mag Afrika e kinde ma gikawo hola. Pinje mosedongore ojiw mondo mi pinje mag Afrika higni 10 mar chulo hola maggi. At the summit, we also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt in response to climate change, invest in energy transition. E komachielo, romono ong'ado mondo pinje mosedongore okony pinje mag Afrika e thedho teko stima ma ok chid kor lwasi kowuok gigawatts 56 nyaka gigawatts 300 kochopo higa mar 2030. Ma en chenro mar neno ni jodak mag pinje mag Afrika oyudo yot e yudo teko stima kaachiel gi medo kwan teko stima ma ok chid kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima mar 2020 yango ni ji milion 600 onge kod teko stima e pinje mag Afrika. Higni ariyo mabiro, pinje mag Afrika dhi bago galamoro machielo ewi chal mar lwasi mar menyo okenge ma gisegoyo e rakore kod midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Nyakura Jwang' romo katimore, oganda yudo ber mopogore opogore. Iwinjo omenda mantiere kar kacha, kiwinjo ni nitiere dola maromo 86 ma piny Kenya noyudo mana e higano mar 2000, pinje Afrika noyudo e kind higano mano mar 2020. En ranyisi machalo nade? Nitie gik mathoth ahinya ma gilose. Ka mokwongo iwacho kanyo ni piny jowagunda oyie kendo okawo ting' mar kethruok mano mar kor lwasi. Duoko mar romoni tiende nang'o? Achako kod Engineer Victor Okuna kama ibete ka irango duoko ni ka koro wan kode achiel kachiel. Kendo oganda wacho ni ma en thuolo machielo ma pinje Afrika yudo mondo mi gitimre nade? Mondo mi giti kod thuolo ma gintiere godo e yo makare mar bero kor lwasi. Kama intiere, duoko mar romoni korka kori ineno nade? Cleophas, duoko mar romoni en gima ber ne jo Afrika kata jo Kenya as a whole. Newach bilion 100 mane jogo promise ni mondo wa commit from mar tiyo mar kedo gi kor lwasi dhi miyowa kaka ne rais owacho ni gidwa ni mondo wapidh yien bilion 15. Bilion 15 gi ne nitie nyaka pesa ma nyaka kete minyalo pidhgo yien. To ka giwacho ni kaka ne giwacho ma giromo ni 100 billion shillings, I mean not shillings but euros, idhi kel e Afrika ka mondo mi okonywa thiro fight weche mag kor lwasi. Wadhi neno ni pesa ni dhi chopo nyaka piny e ground kocha. Koro an kaka an ja Migori, osingo piny kocha, yien oseng'adi kichwako godo ndawa. To mondo mi wapidh yien ni nyaka wadwar seedlings. Seedlings gi nyaka ng'iewgi. Nyoro nyoro president osekawo 7 billion, billion 7 mochiwo e counties. Pesa ni is one of the commitments mano ya from the climate action summit mane wabedo. Koro climate summit ma wabedo go ni en gima dhi bedo maber kendo dhi konyo ogandawa. To an akwayo mana ni pesa ni kobiro e ground kocha, wakawe mondo wamigo jok ma konyowa e kedo gi climate change. Kik wakawe to wasoye e pockets mag jok mochung' ne gino, to wakawe. Ka nitie ng'ama pidho seedlings mar yien, mong'e ni en gi seedlings 100,000, wakaw pesa mondo wamiye mondo ogol seedlings achiel. Ka nitie ng'ama pidho yien, jok mapidho yien, groups, community based organizations mapidho yien, wakaw pesa ni mondo wamigi mondo wane ni gipidho yien. Ka nitiere jok ma deal gi clean cooking, nikech sani ok wadwa ni mondo watedi gi charcoal, wadwa ni mondo watedi gi green cooking. Wakaw pesa ni mondo wa identify groups ma piny kocha, jok ma deal gi green cooking mondo wamigi. Kwatimo kamano, ok wadhi bedo ni wang'ado yien kendo wadhi konyo kor lwasi e higni mabiro. Mano e kaka entiere tiyo kod teko ni mano wacho ni maler kata mano mar clean energy kama ne achiel kuom gigo mantiere kar kacha. Clifford, kaka inene jotend pinje ochopo e piny Kenya ka mondo mi gitwag e wi lokruok mar kor lwasi kendo koro gitieko to gindiko recommendations mag kendo gitime kacha kiwacho ni en winjruok mag pinje mag Afrika. Tiende nang'o ka iyude achiel kachiel? Mano kama entiere, iwinjo ni nitiere magi de waher ni otim, machielo bende chako duok piny, mage monego bed ni medo, mage monego bed ni nitiere kar ka. Koro ka kori romo orumo, bende ochope kiwango mane igeno ni dhi chope, gigo mane gidhi mulo, bende gimulo? Erokamano Cleophas. Mokwongo adwa ni mondo aler ne jopiny ni romo mar climate change ni ok en gima nochakore kawuono. Kadok chien higni 20, 25 mokalo, jotelo mag piny mangima osebedo ka romo kendo winjruok itimo on weche mag alwora. Nochakore gi United Nations Framework Convention on Climate Change, wachak wadhi e Kyoto Protocol, kaeto ji odhi Copenhagen kuma wach mar COP ni nochakore 20 something years ago. Koro gisebedo ka giromo, iloso agreements, iketo pledges, to nitie gik mitimo to nitie gik mok tim. Koro e rombe gi jo Africa osebedo ka dhi as independent countries. Koro kane gibedo piny presidents ma Africa ka to giwacho ni no. Nikech ok wane ka riwruok ma wan go mag piny mangima kelo winjruok makare. Wang' ni wadwa dhi kaka jo Africa. To wadwa dhi gi duol achiel ni wan wadwaro ang'o. Koro e summit margi kaka heads of state ne giromo ma giwinjore ni wadwa bedo gi romo mar jo Africa kendwa. Nikech Africa ka climatic conditions chalre, weather patterns are almost the same. Challenges mwayudo kaka jo Kenya, samoro ema jo Uganda nigo, to samoro ema jo South Africa be bedogo. Koro emomiyo ne giwinjore to giwacho ni sani wadwa bedo gi summit mar Africa on climate matters. Ma ka wabo dhi e COP 28 ma wabo dhi e in UAE in November, to wadhi gi duol achiel kaka jo Africa. Koro gik machendo ka gin gik machalo kaka gope ma jo Africa nigo. Giwacho ni miyowa gope mang'eny to wachulo expensively. Koro gope gi, heads of states gi neno ni mondo obed gi new financing architecture mondo gopewa ma wan go kaka jo Africa waduok gi e nengo mapiny. Nikech gope gi are directly linked gi wach climate change. Emissions mwasafa kata consequences ma climate change ok obedo created Africa ka. Gases miwacho ni kelo liet e alwora gin gik ma in the western world. Koro nikech wahinyore, ngima obedo matek. To sama ngima obedo matek, niwinjo ka ker owacho ni ber mondo ibed gi gowi than tho kidhier. Koro chuno jo Afrika ni nyaka wabed gang'o gi gope. Koro emomiyo ne giwacho ni koro sani wadwa kono jo western world ni gopewa gi nyaka wa review mondo wachul gi e yo matin. To mago gope motenore kod wechegi mag lokruok mar kor lwasi. Not per se, ing'e sama Koso gin gope mage? Bende ginyalo wacho ni gin gope, to gin mana gope mapono ni kawo e dongruok mag sectors mamoko, kata mag gero apeyni, gin yore mamoko. To bende nitiere gope ma ichiwo, kata ma piny Kenya kawo mondo mi oked ane kod wechegi mag lokruok mar kor lwasi. Okay, gima timore ni kor lwasi en a nexus moriwo very many things. Sama ji nigi oro, kech bede piny. Sama koth chwe mang'eny, nderni kethore. Pi ma imodho onge. Koro gope gi are directly linked gi wach climate change. Koro emomiyo giwacho ni gope mabiro kata mabiro nikech weche mag kethruok alwora nyaka waduoke e nengo mapiny. Koro mano emomiyo gidwaro gimiluongo ni debt restructuring kata debt relief. Kaeto pesa biro mang'eny ahinya mar kedo gi alwora. To joma miyowa pesa gi be nigi conditions ni pesa mwakeloni nyaka oti kama kama. In ng'ama osebedo e sector ni, ing'e ni ang' wadhi mana mos mos mondo mi wayud ane ni gigi gitiyo e yo machalo nade. Yiena mondo mi kang'adi gi kanyo, akel ane Victor Okuna e twak. Iwinjo ka ni mana kaka Clifford bende lero kar ka, nitiere omenda michiwo, omenda moko ikawo makedo kod weche gi mag lokruok mar kor lwasi. Ikawo gi ga kanye? Iyudo gi kanye? Kembe mage machiwo gi? Koso ji giwegi ema oro kwayo mondo mi oyud omenda machalo kamagi? Penjo ma kamano bang'e ni Clifford ang' ibed kod duoko. Wawinj ane Engineer Victor Okuna mondi kotenore kod weche gi mag hola. Ikawo gi kanye? Jomage ma oro kwayo gi? Pesa ero wach kata ma kore lach ndi mantiere kar ka. Pod gin gope koso moko gin grant? To ka gin gope, magi monego bed ni ichulo e yo mopogore? Adwa wacho ni gope mikawo gi sirikande mag Afrika ikawo mondo otimgo dongruok. Kadwa duoko kuma section mantie mar energy, geothermal en ga renewable energy. Mondo mi wayud geothermal from 50 megawatts nyaka sani 900 megawatts, waseolo pesa kuom World Bank, African Development Bank, so gin banks mang'eny mondo mi watimgo dongruok. Koro that wach mar kelo stima gi renewable energy kaka geothermal, nitiere gope ma Kenya noseolo. Sama watiyo gi renewable energy mowuok Kengen Olkaria, waduoko chien tiyo gi tiyo gi wang'o fuel makelo iro miluongo ni carbon. Koro gope gi ema ne countries head of states ma Africa ne kwayo ni mondo wabed gi restructure. Actually an kaka energy engineer ne ok adwar restructure. Nawacho niya gope gi onego wene jo Africa. They should be written off. Koro mondo wachak achaka fresh, wach ni wasebedo gi 100 billion or 100 trillion shillings e Africa ka mwa jo e the north. Waluongo gi north nikech gin malo. Wan wakwayo gi ni mondo mi wabed gi restructure, mondo mi wakony Africa. Gope gi onego wene Africa mondo mi Africa ochak from chakre nono, I mean from zero. Wane to koro ere kaka dang' wakonyre kiwan mok waolo gowi. To kapod wan gi gope gi, interest mag gope gi ng'eny seriously. Koro kata kwadwa mana kedo gi kor lwasi, to ok wadhi nyalo nikech pod wan gi burden mar duoko gope manwasekawo. Koro sani wan e Kenya ka wan gi 9 trillion, kadang' wa give example. 9 trillion modwa ni mondo waduoki. That 9 trillion bende wadwa ni mondo wamany pesa mwadwa kedo godo gi midhiero mar kor lwasi. Mondo mi wakaw gigi te mwakony, ok dhi konyowa. Koro ema wakwayo niya, ochopo sama koro wakwayo the North African, I mean the North countries, the developed, ni mondo gikaw debts mag Africans te, mondo giruchi, mondo wachak afresh. Kapod wawacho gi mano, the first, the call mokwongo mar manyo jo African states owacho, ni wadwaro ni mondo wabed gi acceleration towards zero carbon emission. Carbon en iro migolo kapo ni wawang'o fuel, fossil fuel. Mondo mi wabed gi acceleration no, wadhi dwaro pesa mang'eny seriously mondo wakete solar, mondo wakete geothermal, mondo wakete wind. Pesa ma wadhi dwaro gi gin achiel kuom pesa mineno wadhi kawo kaka loan. Koro wakwayo ni sama wadhi dwaro pesa mondo watimgo infrastructure mar renewable energy, loans mane wasekawo chon ka mamiyo ok wanyal dongore, instead of bedo gi restructure, wenwa loans gi mondo wachak afresh. Kamano. Mago e gik mantiere kar kacha. Bende ka irange, Clifford, mana kama nokete kar ka, oganda gi yudo hola madonjo ka gi kacha weche mag dongruok miwacho ni onego bed ni imed dhire. Kapok wakawo yueyo masani, en ang'o minyalo medo e wiye kanyo kotenore kod kaka piny Kenya oikore mano mag chulo gope ma ponono gintiere godo? Iwinjo kanyo mano kuom ranyisi mano renewable energy ma bende Ida Victor Okuna wacho. Korka koru kaka un jogo mantiere e lony mag wechego mag alwora. Ponono ka irange, bende hola gi osebed ka ichulo giga kata pacho? Gima timore ni kadok chien matin, e wach declaration mar summit ni, the western world kata the global north osebedo ka bedo gi pledges mang'eny ni wadhi timo kama, wadhi miyou debt relief higa ka higa, to mano gima ok tim ang'o, ok timre. Koro mano ma emomiyo heads of states gi be wacho ni usemiyowa a lot of pledges, you've given us a lot of honor pledges, to ok tim ang'o, ok tim. Koro sani kaka wan jo Africa, wawacho ni kwadhi kwa move forward to pledges gi nyaka bed ang'owa, nyaka bed fulfilled, especially on wadhi timo kama. Iyudo ni samoro giwacho ni wadhi miyo 100 billion US dollars for a period of 5 years, to pesa no ok tim ang'owa, ok chopi. To gopegi idwaga ni ichulogi say annually, luwore gi kaka agreements obedo. To gima hinyo African governments en ni interest midwa nochul e gopegi bedo malo, ma kae to tamowa chulo kaka jopiny. Koro kosetamowa chulo, to emiwinjo ni World Bank wacho ni sani koro onge pesa michako imiyo jang'o, jo Kenya. Koro mano kelo gimiluongo ni economic strain on the government. Samoro sirikal ok nyal chiwo services midwaro, and especially on environmental matters. Koro kata alwora kethore, kaka watimo alwora otimre nade? Onge, nikech wan gi gope mok wanyal chulo. To the global north be wacho ni kok uchulo to onge mwachak watimou nade? Mwachak wamiyou. To pesa ni be idware mondo mi Pesa ni ochopi. be idware mondo ochopi. To migolo oko ma jo oko gikelo pacho ka en e hola miwacho ni koso en mana grant michiwo? Ing'e ni the global north kata omiyou mana grant, to nyaka nitie kaka ichule. Nitie maling'ling' mar chudo. Ma giwacho ni wamiyi mondo wan wayude ang'o kawuok kanyo. Gimiyi to giwacho ni kwasemiyi titimonwa kama. Aya. Koro samoro mano to ok land noganda. Ranyisi maber en pesa mabiro ni Floka Fund. It's a grant, but the government of Kenya chule. Koro komiye county government of Homa Bay, for example, ni government omiyi kata 700 million. Government of Kenya biro chule through central bank kaduoke ne the global north. Koro mano emomiyo sirikande gi wacho ni wan wachulo gowi kaka udwaro. To chudo mar gowi ni ni malo ahinya, ma hinyowa. Koro to nikech the most important thing ma heads of state are discussing here en ni wan wa suffer consequences of emissions from the global north. Aya, mak paro ni kanyo waduogo mondo wapenj ane ni onya bedo ni an hola ema jotelo ka kwayo gi duol mamalo cha, koso en ang'o mikwayo kinde mane giromo pacho ka mane gintiere ka jotelo mowuok e Afrika, kiwacho ni en pesa no madhi bedo kawuok oko, owuok obiro Afrika ka mondo mi okel lokruoge machalo nade. An aduogo achako kodi Victor Okuna bang' yueyo makawo sani ok Ramogi Jwang' wantiere ka mathoth biro kapod wantiere kar ka, kik idhi mabor. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ing'eyo kaka chalo, mama. Nyuola nade ting'eyo kaka chalo. Mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo. Sama koso pesa ting'eyo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e Skiza Code, inyalo diyo *811 *343# ibiro yude yo makare. Ma wan e Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mag onagi. Ero uru kamano. We love to share our cultures and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Aya, nyakoro mogi jwang' pod wantiere ka saa koro wantiere ka en saa ang'wen gi dakika adek mano ka wantiere kar kae mondo mi ang' wane gik mage mantiere ka achiel kachiel kidieny ma wantie ni ne wakoni kanyo ni ma e kidieny ma wuok kendo warango gigo matimore e counties kendo wabedo kae kod twak kodi achiel kachiel mondo mi warang ane ni gin gik mage madhi bedo kanyo ka waluwogi. Pod antiere ka gi welo ariyo, antiere ka kod Engineer Victor Okuna kaachiel koda ka Clifford Omondi ma bende wabedo ka nyakwar Ramogi Jwang' ka watwak e weche ma opogore opogore to ahinya magi mantiere e lokruok mano mar kor lwasi. Ka koro sani nitie gik mathoth ahinya motenore kod lokruok mar kor lwasi ma bende wamulo gi mana mos mos. To mokwongo ne gin weche gi mag omenda ma bende ne omi pek. Victor Okuna, mana kama ne nitie kuomi kanyo. Gimachielo bende ma nyalo bedo ni omako wang'i kaluwore kod weche gi mago mag yierruok kata winjruok mago mantiere kar kacha kotenore kod weche gi mag Nairobi Declaration mano e romo mano bag juma ma wantiere sani ni. En ang'o minyalo medo e wi jotendwa gi jotelo mawuok e pinje maoko e kinde ma gibiro pacho ka to gichiwo singo to kare en mana singo ma kata kichiwo moko biro mana e yo ma pod dhi hinyo jopiny nikech gin hola ma nyaka pod chul. Cleophas, adwa wacho, adwa kuongo wuoyo gi jotendwa ma Kaluo. Nikech mane jok ma wuoyogo sama wantie sani. Pesa osebiro kendo pesa moko pod biro biro, commitments moko bende idhi ketnwa kanyo. Sama wawuoyo sani wan gi 7 billion ma check mosemi counties. To wawuoyo wach mar lokruok mar kor lwasi. Adwa neno ni pesa ni otiyo e green agriculture, blue economy. Nitiere joluo mang'eny ma timo weche mag agriculture e dho wath nam mar Victoria. Jogi pod tiyo gi petrol pumps mondo mi gigo pi ka gitiyo godo e farms margi. Kapok wawacho kata pesa mang'eny mag 100 billion shillings mawuok oko, already wan gi 100 to 150 million shillings mobiro e county ka county. Kata bed ma Migori, wan gi wadhi yudo 100 million shillings mobiro kacha mondo watigo e weche mag kedo gi kor lwasi. Achiel kuom gik ma wadhi timo en neno ni wapidho yien. Mar ariyo, nadwa neno ni jok ma pod wang'o fuel, mawang'o fuel mondo mi ogo pi kawuok e nam mondo mi gitigo e farming, farming pidho nyanya, pidho kitungu e dho wath kacha. Wakaw counties otudre gi jo farmers gi, kata ka giriwore ji abich ma area achiel, to gineno ni ere kaka dang' wabed gi solar moro maduong' mondo mi wagol generators abich ma gisetiyogo mondo wagonegi pi kawuok e nam kadhi e puothegi mondo watim gima iluongo ni green agriculture or blue economy. Mano achiel kuom gik ma kawaseneno gik moko matindo tindo gi ema il gi maduong'. Koro kapok wawacho ni warito billion 100 ma bende wabiro marito bang' higni mang'eny, already wan gi billion 7 madhi e counties through FLLoCA specifically mondo wane ni wa mitigate go weche mag climate change. Adwa neno ni pesa ni oti kode maler mondo mi jowa matimo weche mag pur piny kacha cha e dho nam in the next 3 or 6 months gitiyo gi teko mar chieng' solar mondo gigogo pi kawuok e nam gitiyo godo e wach mar agriculture mondo gidwok chien iro miluongo ni carbon ma gigolo ka gigo godo pi. Erokamano ahinya. Mana ka miyo kar kanyo ang' mondo wakwanye gi kanyo bende ka wadhi nyime nyaka romo gi jwang' sani. Yiena mondo adhi ane kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori waritore kod jafwambo wadwa mane kaunti ma Migori, George Juma. George Juma oyawre nyaka sani, ang'e ni sani to walose weche mag reso kor lwasi kaachiel koda ka duoko mantiere. To kata mano nitie gik madhi nyime. Nyithindo dok sikul, siro somb jopuonjre kata siro wechego mag somo e kaunti ma Migori to ahinya kama nitie gwenge ma Nyatike. Nyaka sani gichopo e okang' mane? Mana koro sani kinya miyowa ler mathoth ka iwuok Migori. George. Erokamano Cleophas, awinji makare kwa wuok gwego mag Nyatike, kama bende wantie e ofisno mar CDF ma Nyatike, kama bende kinyalo ng'iyo toka kanyo ineno ka nitiere oganda mopogore opogore, to ahinya gin jopuonjrego ma bende onego bed ni koro donjo e kuonde tiegruok mopogore opogore e higa machal koda mae. En chenro bende nyaka sani koro chaki kod jood burani ma Nyatike ma bende dhi siro somb jopuonjre malo 100 madhi e kuondego mag tiego mopogore opogore. Ka bende ma en achiel kuom yorego bende koro chaki mag jolo jopuonjrego ma ng'enygi wuok e familia go maonge nyalo. Ka bende thoth jopuonjre mantie kae ng'enygi gin moko mane otieko penj nyaka higa mar 2018. Kar mano thothgi pok noyudo thuolo mar somo nikech pek mar ngima kata onge mar omenda mar somo. Kabedo ni moko wuok kod moko jopuonj mar ng'eyo ni to e kinde ma gisebudho e dalani ang'o mosemiyo pok giyudo thuolo mar dhi nyime kod tiegruok. Pek mane mosebedo to nengo mar somo chalo nade e piny Kenya. Ja Kenya ma kawaida bende nyalo bedo kod thuolo mar yudo somo e yono makare. Koro miya thuolo mondo awuo kod achiel kuom jopuonjregi mondo koro adwa ni ing'i kama kamera ni kacha. Adwa ni ichakne gi nyingi to wang'e ni to nitieko skul higa mane to ang'o mane osemoni dhi e kuonde tiegruok. In wawuoya makoni. Gi nyinga iluonga ni Susan Awino Owiyo. Natimo 2017 to kaluwore gi pek mar ngima mar koso fee, asebedo dala higni malaro 6. Koro aduoko manyalo mana duoko erokamano gi chenro ma Mheshimiwa Tom Odege ogolo. Kapok iduoko jo higni 6 gi isebedo kitimo ang'o dala kapok ne pok iyudo thuolo machal koda mae? Higni 6 gi asebedo ka natemo go kibarua mar tiyo e M-Pesa mondo kata ka ayudo matin matin. Nengo mar somo, kwa ng'iyo bei somo e piny Kenya sani, ja Kenya kaka kapa kawaida, nengo mar somo chalo nade? Nengo mar somo ni malo ne ja Kenya ma piny maonge yuto makare. Sama iyudo thuolo mar somo ni, somo mane midhi somo to in gi geno mane bang' tieko somo machal koda mae? An adwa dhi somo laboratory medical, medical laboratory technology to an gi geno mar dhi tiyo tich lwetano maber e laboratory mar osiptal mondo akony godo jok ma bende nyalo gi ni piny ma nyalo dwaro somo. Erokamano, erokamano. Chori machiegni gi ka. Adwa ni ma achiel kuom jopuonjre bende oyudo thuolo machal kod adwa ni chakna gi nyinge to wang'e ni to nitieko penj ndalo mane to ang'o mane itimo kinde ne pok iyudo thuolo mar dhi e kuonde tiegruok. An iluonga ni Maren Achieng'. Iluonga ni Maren Achieng' Orwa. An atimo penj 2020, asekawo higni 2 oko. To gima notama dhi mbele, babwa ne onge kaka ne nyalo timo nikech tibo ti to mamwa be onge nyalo, en be ong'ol kaka an ni. To agone Mheshimiwa erokamano Tom Odege kuom chance momiya manyalo dhi go mbele, ambe chieng' moro amak bad ng'ato machal koda kata mok chal koda mondo chieng' moro ambo gona erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano, we wawuo kod jota chenro machal koda madani koro ichori machiegni ka king'iyo kacha cha. Adwa ni chakne gi nyingi to wang'e ni chenro ni jopuonje maromo nade ma yudo thuolo mar somo machal koda mae? Nyinga en Felix Owino Olo, an jakom mar CDF ma Nyatike. Chenro ma wantie mar Mwangaza mwaterogo ji mawego ni, sani watero ji 183, joma nyocha apply moyudo C- kadhi nyime. En chenro mane wachako chien kendo wasetero mawego joma loyo ji 300 mosetieko. Kendo joma ni ka duto wan gi joma osenyombo, wan gi joma nyocha otieko skul mapok onyombo, joma osenyuom ma bende onyuom ka man Nyatike. En thuolo moyaw ne ng'ato ang'ata madwaro somo kendo nyalone ni piny. Nyatike en kama ongoro ma samoro weche mag somo chando jonyuol kod fees, jomoko tieko form 4 to budho abudha dala. To wagero kamano ne jaod bura ma Nyatike Tom Odege manokawo thuolo mar Mwangaza matiende ni ler mondo nyithi Nyatike oyud somo kendo law godo pinje mamoko. Wamor kuom thuolo machalo kama ka wadhi mawego mondo gisom. Ok ang'e ni pek mar somo chalo nade sama numanyo jogi eki, ji maromo nade monolo kwayo margi to ji moyudo thuolo machal mae? Jomoro kwayo maggi ne loyo ji 400, thothgi nigi D kadok piny ma ka gidhi e courses to gidhi timo craft ma samoro ni piny mar diploma. Koro nikech mawego sani koro en National Polytechnic, wakawo jo diploma mondo odhi otim diploma ka wachano ni jok man piny gi to wadhi timo negi ang'o e sama biro e college ma ginyalo donje. Erokamano. Mogik, nengo mar somo chalo nade? Kitemo kacha wasebedo lokruok mathoth e sekta mar somo, school fees nitie malo. Japiny ma kawaida be nyalo bedo gi thuolo mar dhi skul kok ojole kaka ujolo ni? E Nyatike wa ka Somo biro medo ka chando ji nikech yuto ni piny. Omiyo somo kaka nyokel weche mochako gundho mang'eny kaka ikelo pesa, wadhi bedo gi tabu mang'eny kendo waikore ni wadhi romo gi kwayo mang'eny mar dwaro basari kata dwaro somo kendo nyaka wachak wapar maber mondo wakony jowa. Somo ma Nyatike yuto ni piny. Omiyo jonyuol chandre mondo ochul fees, ibodo kiriembo nyithindo mang'eny to motieko form 4 mana ni dala. Omiyo waikore kod Mheshimiwa Tom Odege mondo wamed konyogi kaka thuolo biro medo nwang'ore. Erokamano kuom ler machal kamano. Kinyalo winjo mano moko kuom jogo bende oyudo thuolo mar somo kabende ywak margi en ni nengo mar somo osedhi malo. Kata mano thuolo machal koda mae miyo gi geno e ngima ni giko mar somo machal koda mae gibiro bedo dhano kaka oganda mamoko. Pod wantie mar go tach mar ng'eyo ni to giko mar chieng' machal koda mae weche dhi chalo nade kendo kod wechego mag somo e gwenge mag Nyatike. Erokamano ahinya Jo Juma kendo wakwayo negi hawi makare ahinya jopuonjre ma bende otieko somo chon ka koro sani gidok e sikul gibed kod semester margi bende makare mano ka giriwre kod TVETs kaachiel koda kuonde tiegruok mamoko mantiere e kaunti ma Migori e gwenge ma Nyatike. Nyakwar Ramogi Jwang' mano Jo Juma wuok kacha e kaunti mano ma Migori. Ang' wadhi bende warang ane counties mamoko ni gin gik mage matimore mana kinde ma wantiere ka sani. Koro waduog ane koro e twak ma koro wantiere godo ka achiel kachiel ka koro warango wechego mago mag romo mag rito lwasi ma bende koro sani waseduogo kendo koro pod wantiere e studio kar ka mondo mi warangi achiel kachiel kama gintiere. Jatend piny Kenya Clifford ne oloso e weche moko ma pod nitiere kar ka ka warango gi gin wechego mago mag bero kor lwasi. To ahinya iwinjo kacha weche mane owacho ni ero ochak keto wechego mago mag carbon tax. En ushuru ma ijuogo e yo machalo nade ponono. Jomoko kata nyalo wacho ni jatend piny Kenya koro ochako chiwo weche mag usuru gi ne pinje mamoko mag Afrika mondo mi ochak time e yo machalo nade. Mago nyalo bedo achiel kuom gigo bende mantiere mar dhiro ahinya jogo mawuok e pinje wagunda mondo ne ni adier gin jogo ma changia maduong' ahinya e weche gi mag lokruok mar kor lwasi. Erokamano. Mokwongo, ka wawuoyo e wach carbon trading kata carbon tax miwacho ni, gima duong' monego jopiny owinji en ni iro maketho alwora, gima duong' monego jopiny owinji en ni iro maketho alwora makelo gimiluongo ni rise in temperature mohingo 1.5 degrees Celsius biro nikech mashinde kata kembni mopogore opogore ma joloka tiyogo. Koro ka gitimo manufacturing in their agricultural production, in all their industrial mechanisms mag production, gi emit gases into the atmosphere. To wan ema gigo hinyowa moloyo. Koro mano emomiyo iwinjo ka jatend piny wacho ni nyocha waloko chik. Ne wan gi Climate Change Act 2016. To nobedo amended sani koro wan gi manyien Climate Change Act 2023. Ma ochiwo nonro mar kaka inyalo tim carbon trading. Tiende ni kigolo gas mar carbon dioxide, to nitie rapim mipimogo ni igolo maromo nade. To impact mare to jopiny kata to the environment chalo nade. Koro gima kelo pogruok e kind jotend Africa gi jotelo ma Global North en ni matrix ma mitiyogo mondo ogo kwan ni 1 ton of carbon nyalo bedo pesa adi kigo ohala no. Gin ema gichiwo. And then gin ema chalo ni gini dhi miyo gi advantage. Cause sama wach carbon trading oseyie, tiende ni ka en kambi magolo iro mang'eny ahinya, obiro golo iro go mang'eny kong'e ni odhi chulo. To koro gima kelo tabu en ni sama ichule ni, to piny ka piny nigi chike mopogore opogore on management and conservation of the environment, on forestry, on land cover, land use, land cover systems. Koro iyudo ni presidents gi wacho ni wan emonego wa determine kaka ichulowa iro ma o affect jopinywa. To joka be wacho ni matrix mwatiyogo en ma 1 ton of carbon idhi chule pesa maromo kama. So gin kaka jo Global North ging'iyo emissions ma gigolo as an opportunity to continue investing. Kech ging'e ni kokoni ni kiwito taka tidhi chulo siling 5 to in gi taka mang'eny sana midwa wito to in jamwandu mang'eny wito taka no kumiwite no ok bi chandi nikech in gi ability mar timo ang'owa mar chulo kumiwite taka no. Koro mano emomiyo iwinjo ka some civil society organization are against wach carbon trading. But the nexus is very complicated nikech gin ema gimiyowa matrix ni wabro chulou pesa ma kama ka wa emit gases maromo kama. Yeah. Koro jopiny oningo, okay, it's an advantage for investment kata ni county governments. Kaka koro sani ne wase amend Climate Change Act. Tiende ni legal and policy frameworks magwa be in the county governments be nyaka koro watim ang'owa, wadhi wa amend to align gi the amended Climate Change Act 2023. Mondo wambe ka carbon trading ni ochakore, to wambe kaka county governments nyaka wambe watime nade, wachak. Koro mano dhi miyo wi ok bi wil mar appreciating Governor ma Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga. Nikech in the entire summit, Homa Bay County kende mane nigi stall mobedo represented as a county government. Koro miyo mano ne en ranyisi maduong' ni Homa Bay is taking the lead in the country in as far as what climate change is concerned. Koro kanyo wa congratulate governor. Kabisa kabisa. Mamago bende lokruoge mantiere e counties wa. Bende waneno ka gik ma kamagi dhi chopo kare. Adiera okona e county miwuok e Migori kuom ranyisi bende oseketi e okenge machalo kamago koso gin mana mbaka migoyo mana malo kachopo piny to ibedo gimoro molal kata oket e tiyo. Adwa wacho ni carbon credit pok ochopo kata mana e Kenya ka. To weche mamoko magi mag chike matayo weche mag lokruok mar kor lwasi. Ya chike kata Migori osekalo Climate Change Act margi. Koro sani county ka county nigi chike margi. Actually kineno chike mag counties ka gichal gi almost chik ma wan go mar the national, the 2016 ema ne gitiyogo. But adwa wacho gimoro e wach carbon credit and then carbon tax. Kachako gi carbon tax, carbon tax nyiso ni kopo ni wang'o fuel, maybe itiyo weche mag go pi, titiyo gi fuel mang'eny. Itiyo gi fuel maromo lita 100. Lita 100 ni nitiere iro mogolo. Iro ma generator golo cha ema nitie carbon e iye. Koro carbon ni gineno to igolo carbon maromo nade. Koro kinyalo golo carbon maromo 1 ton, then gidhi goyi tax en kaka fine nikech itimo ang'o, ililo kor lwasi. Igolo iro mochido. Yes. Sama igolo iro malilo kor lwasi no, jo wadwaro ni mondo wachak tax nikech jok malilo kor lwasi gin jomage, gin pinje wagunda. Koro mondo mi gibed held accountable, wadwaro ni any gas ma gigolo wamiyo gi tax mondo pesa ma wa tax gi cha wabi watiyogo e 100 billion, 100 billion euros mwadwaro mondo mi wakonyre e pinje mag Afrika. To kindegi bende kinya neno kar kanyo nitiere pichni mopogore opogore mantiere kar ka kendo mago nya bedo moko kuom gigo madhi bedo kata ka timore mondo mi gigi ochop kare. Ere kaka itimogi mondo mi ores kor lwasi adieri kamano e lek ma gima nitie. Magi e weche moko monego bed ni itimo e counties. Yeah, actually kaka maneno kanyo mano aura no igoye gi petrol, ng'ato ne goye gi petrol. Gima wadwaro kama kaka jo activists mag climate change. Kogoye gi petrol tiende nang'o? Igoye en petrol pump. Ji te kidhi chakre Busia kidhi adhiya nyaka ichop Miuru, jok mago tiyo weche mag pur, the Wath Nam, I mean the Lake Victoria, gitiyo gi petrol pump nikech stima ok ochopo kacha. Koro gikawo petrol moro matin to giketo kanyo, gigoye seche 10. Koro petrol pump ni gitiyo gi I mean petrol seche moko lita 20, lita 40, lita 60 kata lita 100. Sama giwang'o petrol lita 100 ni, gigolo iro malilo kor lwasi. Koro gima watimo kaka koro maeni, wadwa ni mondo wa phase out petrol pumps gi te mondo gibed ni idhi gogi gi wind kata igogi gi solar. Sama igogi gi solar, nitiere kane itiyo gi lita 100 e wik achiel mar go pi, nitiere carbon mane nitiere iro mar carbon mane misebedo kigolo. Sama iketo solar ma koro igogo pi, chal ni koro igolo sani koro ok itimo i reduce carbon mane timo nade? Mane igolo. Koro carbon credit chande biro ni to iro mar carbon cha adi ma sani i reduce mok igol. Koro kane itiyo gi lita 100, then idhi kwano ni lita 100 e wik achiel nagolo tons adi mag carbon. Koro tons adi mag carbon ma sani asave mokagol mokalil godo kor lwasi. To koro ton go ema dhi convert to pesa miluongo ni carbon credit. To mondo mi wati gi ma, shida mawuok e wach mar carbon credit ni, data itiyo gi igolo how many kilowatts ma solar omiyi. Koro solar mis install ni nyaka i connect to gimiluongo ni internet. Ni odiochieng' chakre saa 2 okinyi nyaka saa 10 isebedo kitiyo gi solar. To itiyo igolo kilowatts adi, igolo units adi, itiyo gi teko mar stima adi, I mean teko mar chieng' adi mitiyo godo chakre saa 2 nyaka saa 10. Koro mondo mi wachop kacha, technology biro miluongo ni online data monitoring. Koro sama i generate stima gi teko mar kor lwasi, system mi install cha nyaka bed ni okawo data ma e system no otere gimiluongo ni GPS e jok madhi monitor this carbon credit. Mano e problem ma jo Africa nigo. Nikech wan sani idhi yudo ka ji install solar mang'eny sana. Actually ji ose install solar, kata magi gin solar. To mondo mi wayud data exactly madhi e internet onge. Mana Koro pek ni wuok kanye? Gin weche mag teknolojia kaachiel koda ka gigi minya bedo kacha kiwacho ni ma en gimoro ma opogore koso ma e gimoro manya bedo kae ka oganda moko dwa winjo to ok giyud thuolo mar winje kata yude e yo moro makare nikech ma en achiel kuom gigo teknolojia masani minyalo ti godo achiel kuom gigo mane idwaro mondo mi oket ane tim ka kaka pinje Afrika nyalo tiyo kod lony masani mondo mi gidhi kode nyime. Mana kanyo kinyalo mana duoke e yo makare. En teknolojia mapod ni mabor mondo mi jo Afrika yude kata ng'akela ni Clifford e twak bende. Yes, technology mar kawo data ni, mar kawo data e system mi install ni, kitere nyaka e internet ema pod waonge go. Nyoro nyo wawuoyo gi one of jok ma tiyo gi deal gi carbon credits. To ne giwacho ni adier e Africa ka pod waonge gi that technology. Koro en gima wadhi kwayo serikal mar Kenya ni mondo wakaw technology ma ka ng'ato dhi timo installation moro amora, especially e ground, e local level, to technology obed installed together gi system mo install ni mondo mi ng'ani o monitor ni within a week or within a monthly how many kilowatts, units adi mag stima mo generate kowuok teko mar chieng'. Erokamano ahinya. Ka waloso teko mar chieng', mano e gima mantie kar ka kendo ma bende oganda no lose ahinya mana e kind romo mane dhi nyime kacha Clifford. Waloso weche go mago mag hydro, wantie ka mag solar, wantie mag geothermal, wantiere kod mano mar wind. E kind ang'wen gi duto, thuolo ma gintiere godo mar neno ni gigi duto ochopo kare. In to iwacho ni ja hydro, e gigi duto kama gintiere. Miyo mana pachi kotenore kod tiyo kod teko maler, mano kaka bende wanyalo kete tim gi kembewa mantiere pacho ka, gige mwatimo kaka counties bende onego bed ni kete kama gintiere kar ka. Okay, erokamano Cleophas. Koro gima duong' ma oloyo momiyo ineno ka koro sani wadhi e green energy miwuoye ni en nikech osefwenyore ni tiyo gi chieng' dhi bedo maber moloyo nikech emissions ma koro ketho alwora marwa. Emissions gi biro nikech coal mitiyogo magolo iro mang'eny. Koro emomiyo wan kaka jolony wawacho ni mondo wa reduce rising temperatures nikech these emissions ketho gimiluongo ni ozone layer. Koro miyo piny kethore e dhok ma local. Koro mano emomiyo ikelo wach green energy. Koro green energy ni ka wa embrace at the local level gi technology ma engineer wacho, sama pesa obiro nyaka walok chike matindo tindo, legal and legislative frameworks ma within the county government gi policies mondo allow for access and usage of green energy completely. An kaka ja hydro kata kaka ja pi gi climate, gima anyalo wacho en ni nyaka wang'i restoration of the ecosystem. Nyaka wang'i ni to forest magwa bende wa conserve gi, to bende wapidho manyien nikech wan gi natural forests gi commercial forests. Koro within our boundaries bende wa restore the ecosystem, because ka wa restore ecosystem, akia nanya wache nade gi dholuo, tiende ni wadhi improve carbon sinks. Tiende ni yamo marach kata muya marach modhi e atmosphere cha, gima nyalo ywaye gin the green environment. Yien, obed mangrove, obed savanna grassland, ineno. Koro mago ema wanyalo advocate mondo otimre. To ni moloyo ahinya ahinya sani kuma wantie ni, gima county governments magwa onego o explore together with the national government en one advocacy and awareness. Kech kane wan e conference, ne wan e caucus gi governors, to gi ministers mag environment, water and sanitation ma the entire Africa. One thing mane wayudo ni a very big percentage nigi information of what they don't understand. Ji nigi information ni there is climate change, but they don't understand. Ok wawinji ni climate change ni en ang'o, en ang'o to timore nade. Koro mano emomiyo a bigger chunk of funding mabiro ni should go for and to address advocacy and public awareness. Nikech kata komiyi pesa, tikia gima idwa timo gi pesa no, pesa no ok nyal timi nade, ok nyal konyi. Koro county governments, especially within the Lake Region Economic Bloc, nyaka explore mano. Mondo jopiny, county assembly members, community members, and every other stakeholders onego bed ni nigi understanding. Nikech climate change en a science, is a very deep science. Wan diere mane watimo climatology Chiromo ka. Nitie students mane penjowa ni to kare usomo ang'o? Gimusomo ni tiende ang'o? Gionge kod ng'eyo. Gionge kod ng'eyo. To kawuono iyudo ka engineers kaka Victor giduogo e climate change. Iyudo ka doctors, ne wan gi all ministers mag health and public health from all over Africa. Ne gibiro yudo information on climate change. Iyudo ka lawyers sani oduogo timo environmental law because climate change is the way to go. En gima do affect the globe whether we like it or not. Jofwambo be wan kode. Jofwambo be sani odonjo e climate change. Be koro wantiere kode ka watwa kode. Ageni ang' mag paro ka nitie gimoro ma Victor damedo kar ka kaeto ikona kanyo nang' wadhi yueyo mano saa 4:30 mar okinyi. Victor mana mapiyo e wiye kanyo kaeto ka waduogo penjo mantie kar kaero ni jiwo jogo maloso teko ma olil mondo mi ojiw ane Afrika. Pinje mosedongore makelo lil mar aluora koro ijiwo mondo mi okony ane Afrika olos teko mar sitima maler. Tiende nang'o? Mano ang' wamako e tielo mar adek koro ka waduogo bang' yueyo. Adwa wacho gini tielo ariyo, adwa chako, adwa mana ngise matin ka ang' wachako waduogo alose baadaye, alose baadaye. Carbon sink mondo mi wati, mondo mi walos, mondo mi walos wach mar kor lwasi masani iluongo ni climate change. Adwaro ni sirikal opitisha bill moro mose bede parliament for long, iluongo ni net metering bill. Ing'e kaka sirikal osebedo ka tiyo gi weche mag teko mar stima. Wasebedo gi blackout, aparo ni weeks 2 mokalo ne wan gi national blackout. National blackout en results mowuok actually climate change. Owuok e climate change because sani kidhi Seven Forks mane golo teko mar stima gi pi, pi odok piny seriously. Actually pi sani teko mar stima magolo e Kenya ka wuok Seven Forks. To wasetemo kaka engineers and especially energy engineers. Wan gi group miluongo ni energy auditors, of which I'm an energy auditor. Nodwaro ni mondo net metering obed passed then sign into bill. Net metering ni gima dhi konyogo en ni in kaka Cleophas, dalani kuma intie, in gi roof, in gi odi. Roof ni cha inyalo install solar maybe even 10 kilowatts. Sama in Nairobi ka, maybe in gi family mari, itiyo gi just 1 kilowatt mondo mi otim fridge kata ka nitie gik modong'. 9 kilowatts modong' cha, inyalo kete to the grid, end of the month, ineno ni iuso ama itero units adi e Kenya Power. Mano e gima iluongo ni net metering. Koro meter ni chande, en obedo bidirectional. Nitie line makelo Kenya, opimo stima mowuok e Kenya Power, to onyalo kendo pimo stima mitero e Kenya Power. Ma dhi konyowa nikech during the day, ka jo Kenya 1000 kata 10,000 o install solar e utegi, kasto during the day stima mang'eny, I mean teko mar chieng' mang'eny, gi back feed to the grid. Wadhi bedo given over 1 gigawatts of power from solar. Koro ma miyo during the day, watiyo gi solar, watiyo gi geothermal, then watiyo gi wind. Sama watiyo gi teko mar teko adek mar kelo stima, hydros during the day wa preserve. Koro mondo mi kik wati gi pi ma sani ni piny ang'owa e hydros. Then godhiambo sama teko mar chieng' odok piny, then wayawo hydros, koro wabedo gi full peak e hydros, geothermal to koda wind. Those combination dhi miyo waloro kembni magolo teko mar stima gi thermal. Apa ni nyocha untie ka, I wish nene wayudo time mondo mi explain gimomiyo nyocha wan gi shida gi stima. Aya, wabiro yudo thuolo podi. Wantiere kar ka lokruok mar kor lwasi kelo gik mopogore opogore. Ponono kiwacho ni ero teko ma kamagi miyo gik moko ok timre, tiende nang'o? Kiwinjo ni nam oduono, pi oduono, to koro ero pi ok oduono to stima lal. Tiende nang'o? Pod wantiere kar kanyo koro mondo jwang' wakaw yueyo masani kendo ka waduogo watudre counties mamoko wawinj ni county ma Kisumu en ang'o matimore, county ma Homa Bay en ang'o matimore kod county ma Mombasa. Kik idhi mabor, mbaka oromo kaw yueyo masani. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Sometimes I feel like I don't wanna. Loso gi lwedo. Bring me down, I said. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Wekelea na shabiki kaende kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande ya Dagoretti. Nashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, niaruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Machiegni jakon moge jwang' en mor mara ni pod intiere kodwa kae chenro mar mbaka oromo ka wamedo luwo gik mopogore opogore matimore e kor gwenge ka sani bende wantiere ka kod nyawadwa Millicent Adhiambo ka ntiere Rabuor e kaunti ma Kisumu mondo mi otudwane gi jopiny okonwa ne mbaka oromo kawuono twak mwantiere godo mar reso lwasi duoko mar romo manobaga buore Nairobi juma ma koro rumo ni. Millicent Adhiambo, Kisumu chiewo yo machalo nade kama intiere kanyo e Rabuor? Sani koro inyalo wache yo machalo nade gi jopiny kaachiel koda ka sigana mamoko mapod iluwo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e kar dak mar Rabuor, kuma bende ane gi jopiny mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod twak ma bende dhi nyime e alap ma KICC e buore Nairobi, ma bende loso e wi reso kor lwasi kata kedo kod midhiero go eki ma bende osekel kod lokruok mag kor lwasi kendo osehinyo e alworawa e ondamo mamalo. Ka ok aketho seche, achiel kachiel abro teri ir jopiny mondo ginyiswa ni to twak masani kawuono chal ka gima en odiochieng' mogik ma bende jotend pinje Afrika mopogore opogore manoyuoro pacho kaendi dhi nyime kod twak ma kamago kendo kalo thuond weche mopogore opogore ma bende gibiro keto e tim e neno ni gireso kor lwasi dhi nyime. Gin kaka jopiny be giparo ni twagno biro kelo lokruok moro amora. Machiegni nyakwara Mogajwang'. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nyinge mondo inyisa ni kaka japiny iseneno kaka twagno nochakore tarik 4. Kawuono chal ka gima odhi rumo kendo noywayo jotelo mopogore opogore. Gisetwak ewi thuond weche mopogore opogore ma bende gineno ni ginyalo biro keto kare mondo mi gitem tiyo godo e reso kor lwasi. In iparo nade kaka japiny? Iparo ni twagno kaka odhi rumo gi gigo ma bende gilose dhi kelo lokruok moro amora e kor lwasi kata e alworawa? Erokamano, erokamano. Gi nyinga iluonga Willis Ochieng' Liech. Gi kinde manok masekawo maseneno kaka twak dhi nyime, anyalo wacho ni ka gik ma jotendwa kaachiel kod jotelo mamoko mag pinje duto osebedo ka discuss KICC Nairobi, ka giketogi e tim to gigi nyalo kelo ber kendo nyalo kelo lokruok. To mak mana kapo ni gin gina weche miwacho awacha, mana ka bende waseneno, wasewacho weche mang'eny mabeyo manyalo kelo lokruok kendo mabe nyalo ketho weche mag kethruok mag kor lwasi nyalo bedo kare. But ka gin gina weche miwacho awacha okinyi godhiambo to onge gima nyalo timore kata achiel, nikech wan wawegi kaka japiny gik moko ya malo kalor piny. Koro ka gimoro timore to gima timore nyiso ni nyaka gik ma malo nyiso japiny tim ma, to ka japiny otimo mano bende to lokruok bet abeta. To ka gin gina weche miwacho awacha machalo bul migone diel, mana ka be waseneno, to onge lokruok manyalo bet at all at all. Kuom ranyisi, wan kod yiende mipidho. Samoro iyudo ka nitiere groups mantie madwa pidho yien, to iyudo ka omigi yien matin kata yien mokel dhi specific kuonde mamoko ma iyudo ka ok owinjore, but nitie kuonde moko monego yiende opidhie. Koro iyudo ka mano bende ok nyal kelo lokruok. To kapo ni en adiera ni mago gik monego nyaka tim, kaka mana ka wacho ni yien kipidho to nyaka pidh yien. Kuom ranyisi kendo, jatend piny Kenya masani matiyo, Mheshimiwa William Samoei Ruto, nowacho ni nitiere kiwango ma kopidhgo yien to lokruok nyalo bet. Kuom ranyisi Kenya wa ka, to gik matimore mang'eny e regime mokalo ne wachako weche mag ketho tiyo kod jwala, tiyudo ka sani kata kidhi e markets magwa ma wantiere tiyudo ka jwala pod ji tiyoga atiya. To yo moro machielo ma be iyud ni koro wakawo gini koro en gima serious, wawe tiyo gi jwala, jwala ji tiyoga atiya. To kata mana ka bags manyo okel ma bende ber ma ber gi kor lwasi gibe gin agina tie, but ji ok hiny tiyo kodgi. Koro iyudo ka kata kadhi e chiro samoro ng'ato dhi nyiewo kata mana salad ne moro, ng'ato dhi nyiewo kata mana rabuonde moro, owe kata mana gima onego odhigo modhigo ting'o oweyo. Koro odhi ni adhi yudo jwala kacha cha. Jwala kosekel tiwang'e oyaye, tiyudo ka gin agina gik moke akeya kamano. Koro iyudo ka lwasi raracha. Machielo wayudo ka industries magwa, industries magwa ketho alwora marwa kabisa. Wan kata mana gi factories kata mag niang' kata kambe mamoko moko jomoko ong'eyo kata jowadwa mamoko bende ong'eyo. Iyudo ka gik waste mawuok e kambe gi bedo directed directly to the kata mana rivers kata water sources mantiere around. Koro iyudo ka mae kelo problem. Kata kawuono Lake Victoria samoro kiwinjo kochopo gimoro godhiambo kama muya marach, iwinjo ka Victoria Lake, lakes mago iyudo ka dung', koro kata mana rech tho. Yes. Erokamano, machiegni. Winjo kowacho kanyo ni ka ok ukete tim to onge gino mabiro timore. Kamano. Gi an nyinga en Jamolo Ngore, ma e gweng'wa. Gima anyalo wacho e gine madhi mbele KICC ni weche onego bed ni iwacho titimo. To kaluwore gi gima sani waneno, sani koth chwe, monego bed ni wapidho yien. To ka jotelo mamalo okelonwa ber piny ka, to wan be kaka wan japiny, wan be wanyalo winjo maber. Adieri waneno kanyo kata mana secretary maduong' mar AU nowuoyo. Kowachonwa ni sani endi ji obed gimoro achiel. Mondo gimoro achiel no ema loso gimoro. Koro wan wadwaro ni mondo gima ber ema jopiny odwaro. Gima rach japiny ok dwa. Kutimonwa maber, ka gitimonwa maber kuma gintie malo kuno, to wan be wadhi bedo gi resruok kaka wan jopiny. Kamano. Erokamano ahinya. Machiegni Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Ronald Reagan Onyango, a Kisumu County, Nyando Sub County, a Kadiption. Gi twak mane madhi Nairobi nyime KICC, aneno ka en twak maber. Mak mana ni jotelo go onego bed ni timo gimoro ma iluongo ni ginego bed ni gi involve the jopiny. Gima onego bed ni watimo en mana ni onego bed ni wapidho yien, onego bed ni watimo recycling, onego bed ni watimo proper disposal of waste. Iyudo ka kembni mang'eny mantie alworawa gitimo wastage mar marong gi direct waste e rivers kata e lakes ma mano nego rech to miyo pi lil. Kasto ka giwang'o takataka be miyo ITCZ kethore. Koro onego bed ni watimo proper disposal of waste, watimo recycling to wa plant trees. Erokamano ahinya. Aneno ka paro ma ker okelo, ker President William Ruto kelo en paro maber. Mak mana ni kik waket aketa meeting mang'eny KICC kanyo ma wadhi tiyo gi pesa mang'eny KICC kanyo to initially on the ground to onge gima watimo nikech meeting no inyalo time kata mana one week kata mana one month, lakini lokruok ok nyal bedo kapo ni jopiny ok obedo involved mondo watim physical and practical things monego bed ni watimo. Thank you so much. Machiegni. Okay, thank you so much. An iluonga ni Seth Onyango. An a forester by profession. The issue ma president okelo is a good thing. Gima natemo kwayo ni onego mi ane forestry, all foresters priority maduong'. Nikech gima kelo issue mar the extreme ni en about global warming. Ing'e trees mwapidho yien gi gitimo gin magi gi purify air. Koro iyudo ka sam ka global gases gi osebedo mang'eny e kor yamo to miyo koro extreme gi bedo nambe wa bedo heat faster. Koro gimiyo koro moisture bedo res mang'eny, koth bedo. Koro iyudo ka chieng' ka rieny to chieng' rieny to the extreme, koth be ka chwe to chwe the extreme. Koro mano ema nakwayo ni ka ginyalo timo then wabed jok moko ma gik moko iwacho tikete tim, not just words. Kwawuoyo kamano kata gima ne gine koro gi sensitize people, giwuo gi ji kendo gi ka government nyalo golo fund moro mondo gi provide people with seedlings mondo ji one ka then gi teach people about wastage management. I think that's the good issue. Thank you so much. Machiegni. Oh, an Moses Odhiambo, Kisumu County. To awacho ni meeting ber, but wasebedo gi meetings go mang'eny. To gimomiyo gisebedo gi gisekelo change en ni ok ketgi e tim. Gin gi very good policies, ji rado pile ka pile to ok ket e tim. Koro loso alwora chakore gi raia owuon kuma wadake. Gimitiyogo wastage iketo kanye? Nikech wayudo kaka wan jok ma the lake region, o source wa ma en lake iketho gi pollution, to ma timore nikech industries mwabedogo. To an bende an nyaka gi issue gi the meeting, nikech wayudo ka meeting no luonge nyaka industrialized counties, pinje ma oseendelea. To pinje ma oseendelea gi ema nigi kethruok mamalo mar mazingira, nikech gin e kuonde ma industries nitie madongo, to gin be ma gitimo investment e various counties, to ging'iyo mana their interest, ging'iyo mana gima konyogi kaka pinje moseendelea. Koro miyo na aparo ni kaka noket ni chokruok ne en mar jo Afrika, onego bed ni Afrika ma focus ahinya e pinje ma giaye, mondo mi sirikande mag pinjego oket gine tim. To kawuoyo e wach kaka ja Kenya, awacho ni sirikal ok onego wach mana gino kiwach, to onego kete e tim koa malo ir ker nyaka jaduong' gweng'. Kowach ni ji opidh yiende, kaka iwacho ga pile, ni onego bed ni area bedo gi acreage marom nade mar forest mondo otim conservation. Nyaka sirikal bed gi chenro molony kendo mong'ith mang'iyo ni gimowacho malo cha bende chopo nyaka e kor gweng', mondo gino chak timore e kor gweng' kadhi malo. Koa kamano piny biro bedo ma mazingira ok okethore, nikech wan kata kaka gima chalo ma gik machalo kata kaka yien en gima inyalo pidh koa e kor gweng'. gweng' to sirikal nyaka ket jo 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 jotend arita gweng' mang'iyo ni gimowach cha ok onego bed ni wawinjo gi mana e vyombo vya habari, onego bed ni oketgi e tim. Koro anya wacho ni meeting nyalo bedo maber kendo nyalo donjo e itwa, lakini kok oket e tim to en gima nono. Erokamano ahinya. Watieko kodi mana mapiyo, kik iwach mang'eny ahinya. Kamera. An Joshua Okoth Achola a Rabuor kaendi. Weche mawachore KICC go ber, to ka tim onge to onge gima gidhi konyowago kata achiel. Kaka alwora mar Lake Nyando, Lake Victoria kae, wasebedo ka flat rate mar kethruok mar alwora ng'eny. Nikech sani koro koth chwe, Nyando dhi muomo. Mar ariyo, nochaknwa koro dam Sosiat mondo mi okonywa flat madhi mbele ni. To ogik ok wane ka ikete tim. Koro mane kwayo mara maduong' ahinya mondo wan jo Nyando wabed gi kwe kaka jomamoko. Alwora wakethore e pi mar Nyando nikech Nyando always bedo ka daro ji kamoro amora. To koro Sosiat ni dhi konyowa korka pi maringo ei Nyando kaendi. Mano kwayo mara maka ne bed ne winjruok bedo gi jotendwa ma koro sani wuoyo KICC gi. Ginenwa area mar Nyando kaka pi ketho malit to macha dam manyalo stonwa pi koro pi bironwa matin mok wadar e yo mowinjore kaka wadar ni. Mano kwayo mara. Mana kamano Cleophas, mano paro mowuok kuom jopiny mawuok Rabuor. Ma bende iwinjo ka giwacho ni twak mobag e alap ma KICC ma bende noluongo jotend pinje Afrika mopogore mahewo 15 ma gitwak ewi kaka ginyalo keto kenge mag kedo kod midhiero mikelo kod lokruok kor lwasi. Iwinjo kwayo ma gin go mopogore opogore ma bende giwacho ni to wach ber kiwacho to ikete tim. Ka ok okete tim to bro chalo kanono. Odiochieng' manyoro bende wayudo ka joked ne ratich oganda bende nowacho ni e seche ma jotelo go wuoyo malo kanyo owindo gikete thuond weche wach tieko nek ma oyaye ma bang'e to iwito ringre dhano e bunge, e nembe, e aoche kendo achiel kuom gigo ma bende sirikal ok obedo ka miyo pek kendo keto e maino e neno ni otiek gik machalo kamano to magi achiel kuom gigo maketho e alwora ka giwacho ni gigo gin gige matimore e pinje duto te ok mana Kenya ka kende ka giparo ni kata aora Mayala bende ne en achiel kuom aoche go ma bende osebed ka yude ringre mokadho to mago gigo maketho alwora. Ka ok kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thoro wach ma bende wan godo kotenore kod reso alwora kata lwasi. Cleophas an kuomi. Aya, Millicent itieko wach. Erokamano ahinya kuom bango na twak gi jopiny e kaunti ma Kisumu e yo makare kendo ang' waweyi mondo idhi many weche mamoko manyien mapod nitiere kacha e kaunti ma Kisumu. Nyakoro Moge Jwang', wayud ane ote ariyo adek mantiere kar ka kaeto ayud wach madonjo kuom Clifford Omondi kaachiel koda ka Engineer Victor Okuna mantie go studio odiochieng' ma kawuono. Ote chalo kama. Mago ote mago ma osebedo kacha ka donjonwa achiel kachiel ka sani wanya bedo kae gi thuolo mana mag kalo e ote moko mantiere kae achiel kachiel. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni koro giket wechegi e tim. Waol kod extraordinary summits ma higni te. In fact, nochakore kod Prof the late mano Ouma Moga nyaka sani. Erokamano ahinya Jakanyada. Ote mari ochopo. Wilberforce wacho ka ni awinjo chenro ka an e boma kae. Owacho ni mosna my good friend Victor Okuna. Owacho ni penjna godo penjo adek. Ere kaka jothurwa nyalo konyore e weche mag summit manyoro ne orumo Nairobi ka directly going forward. Mana mantie kanyo ma mar ariyo mantiere kar ka wacho ni bende osegoyo mbaka kod our devolved units e weche e wechegi kaka a leader e kaunti ma Migori. Wacho ni Gogo Dam mantiere thurgi Migori County konyo jopiny nade. Ma chalo mana ja Arsenal. Wacho mana kanyo ni gin mana weche adek. Awuoro. Edward Ochieng. Wacho maoni matatu. Wacho kanyo ni Ramogi TV, Cleophas oyawre. Jotend Afrika dwaro mondo omigi dollars milionde mag tiyogo bero kor lwasi. Penjo en niya, adi kuomgi mabiro tiyo gi pesa no kaka dwarore? Wang'eyo ni onge jatend Afrika ma weche mag mibadhi ok omako. Edward Ochieng neno ka ni Komarok mano ote modonjo e SMS line wa ma en 2 3 6 0 0 0. Jared Konyango e ote mogik mantie kar ka wacho ni Cleophas nitiere geno mathoth kotenore kod romo manyotimore mano Nairobi ka. Koro en kuom sirkal mondo oket e tim gik manyo owachi kata paro manyoro jolony ne ogolo. Ibiro yudo ka counties moko timo to moko bende biro keto maggi e ofuko. Lit ndi. Erokamano ahinya kuom ote madonjo kar kanyo. Wan gi thuolo mar dakika 3. Wada poge waduto mondo mi watiek chenro kiny ma kawuono. Achako di Clifford, ka in gi penjo moro amora, wach moro amora mowuok e penjo modonjogi, imede kanyo gi wach mari mogik. Ote ne jotend Afrika, jotendwa mag counties ka ginyalo tieko omenda ma koro bende ibedo kata ka ichwalo. Kaeto ang' atieko kod Victor Okuny. Okay, erokamano Cleophas. Gima anya wacho ne sirikende magwa mag county en ni mokwongo nyaka wayiere ni climate change en an emergency ma nyaka wa address mapiyo kaka nyalore. To moloyo nyaka giket e tim gimiluongo ni keto wach climate change in all sectors. Ma obed Ministry of Health, obed Ministry of Education, all the departments in the county governments. Nyaka gi ensure ni gi work as a team nikech wach climate change ok nyal tieki gi ng'ato achiel. Mar ariyo, awacho ni climate change issue ni mbele kono dhi lead to fighting for resources. Aoche wa duto maluo Nyanza originate from the highlands. Mbele kocha bro gi kuma jo Kericho wacho ni wan pigwa ok bi mol kadhi kanye? Lake Victoria. Jo Kisii be bo wacho ni wan pigwa ok mol kadhi e Lake Victoria. Koro mano tiende ni nyaka wa conserve our own environment mondo wabed gi pigewa, wa make sure ni Lake Victoria bende olosi maber ma ok obedo polluted, waket into place mechanisms mag waste management, proper waste disposal and management, kaeto waket chike manyalo guide issues climate change within our county. On issues mag corruption, iwacho ga ni kamoro amora ma pesa nitie is a question of when mibro chame, ok how. Koro nikech pesa biro maduong' e county government, governor nyaka make sure ni nitie mechanisms mag monitoring kaka pesa go timo ang'o tiyo. Nikech ka mano ok otimore, to pesa go bo end up e ofuke ji, ok gibi konyo jopiny. To sama ok gibi konyo jopiny, to gima timore North Eastern biro chako timore Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, kama oro biro bedo malach. Katieko, Meteorological Department nochiwo warning mar El Nino. Wan kaka jo science wang'eyo ni we rely on data. Data mobedo analyzed to miyowa results makare. Koro nikech El Nino biro, jopiny nyaka ikre ni wadhi bedo gi floods, wadhi bedo gi koth ma ok chung' mapiyo, wadhi bedo gi tuoche matindo tindo mag pi. Koro the ministries, the departments concerned nyaka bed alert. Kik girit ni ka kosechak gol ji nyando, ka pi osechako ywero ji oluch kimira, koka ywak ni a governor konywa. Ji nyaka ikre. Erokamano. Erokamano ahinya Clifford. Mana mapiyo, wach mari mogik mantiere kar kanyo. Penjo Arsenal cha Wilberforce oro penjo kacha wacho mana matatu kama gintiere kacha. Nywana gi e gimoro achiel. To dwaga duoka penjo achiel kanyo to wa. Adwa nywando gi gik moko adek. Gimowacho, El Nino biro. Akwayo counties wa ni wadhi bedo gi power outages mang'eny. To sani ing'e ni health is devolved. Sama health is devolved, wan gi ICUs, county Kisumu nyaka Migori kocha. Akwayo ni directors mag health, energy and transport gibed piny, gine ni do we have enough power backup mag hospitals. Mano gima nyaka watim kawuono kapok El Nino chakre. Otherwise, koth dhi chako chwe, poles mag stima nikech mako kunyo ok ogogi gi concrete, ok okunygi to gidhi gore piny, ka gisegore piny, stima olal. Koth chwe mondo wayud technician kaya Nairobi, dhi chandowa. Koro counties wa nyaka gibed piny gineno to ere kaka wadhi treat El Nino in terms of power outage. Mar ariyo, koth chako chwe next week, I mean next month. Counties onego bed ni sani gin ready gi seedlings, even if it is 20 million, gise identify ready seedlings. Ma ka koth chako chwe nie, to seedlings gi bedo distributed in all wards, nikech wan gi county climate change ward. Wadwa neno ni county, ward ka ward o receive even if it is a million seedlings mondo mi ji opidh pi. Ma, I mean mondo mi ji opidh yien. Mane ka wadhi kedo gi midhiero mwaluongo ni teko, I mean climate change. Mogik. Kamano. Mondo mi walos, mondo mi wathiedh midhiero mar climate change, akwayo President Ruto mondo mi owuo gi other station, I mean head of station, walos gima iluongo ni continental grid system. Continental grid system en ni pinje 52 mar Africa obedo gi grid achiel ma kopo ni wan gi shida kata mana kaka nyocha wan gi shida gi Lake Turkana, wanyalo yudo power from Ethiopia, from Tanzania, from Uganda, I mean the neighbors. Koro kwa watime kamano wadhi bedo ni wanyalo kawo teko mar chieng' wakete grid. Ka wan gi extra wanyalo miye countries moko. Mano biro miyo walor kembni magolo stima gi teko, I mean gi ka wawang'o petrol kata diesel e kembni mag thermal power station. Erokamano ahinya Engineer Victor Okuna kaachiel koda ka Clifford Omondi kuom yudo thuolo mar kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakoro Magajwang' en moro marwa ni bedo koro nyaka sani makoro watieko dakika odong' 3 kende to romo saa 5 mano mar Onyango. Nakelo chenro ma kawuono gi jogo duto mane wantiere godo odiochieng' ma kawuono moting'o director kanyo ka wantiere kod Bob kod Bradley, wantiere kanyo koda Suza, Liz, Kev kaachiel koda ka Eriko gi nyawadwa Joyce Oduor mane wakelo go chien odiochieng' ma kawuono kod jamak duol mos mano sound engineer Ansel. Erokamano ahinya. Itimo tich makare kuom kelo chenro ni bende obiro kumoro achiel. Kiny an ka gi Joyce Oduor ka wagoyo mbaka kendo waru piny kodi ka e chenrowa mag ru piny kod mbaka romo ka wantiere kodi pile ka pile wuok tich nyaka chieng' tich abich. Mano ema kelo e giko nakelni chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango, oriti masani.